Migepe e lembo e tich Daktari Josephine Mburu mano kaka jagoro mongirore e migawo mar thieth mar oganda kaluwore kod mibadhi mag KEMSA. E lokruok mane timo odiochieng' manyoro mane olandi gi jatend jotij piny owacho Felix Kosgei, thuolo mar Daktari Mburu mano Dr. Mburu koro idhi kaw kod mano mar idhi kaw kata kod Muthoni Muriuki ma bende koro ogol kowuok e migawo mar arita. Esther Ngero ma yande otelo e chenro mag telo e apis Prime Minister mano koro oloki kendo dhi bedo jagoro mongirore e migawo mar arita kendo dhi rango weche mag bero jela. Peter Kiplagat Tum ochwal nyaka e migawo no mar tuke ka jagoro mongirore kowuok e migawo mar thieth. Jonathan Mweke ma bende ogol e migawo mar tuke ka itere nyaka e migawo no mano mar pith kod jamni. Harry Kimtai ogol e migawo mar pur kitero e migawo mar thieth. Bende Gitonga Mugambi ma osebedo kanyo karango weche mag kuoyo pi e puothe ochwal nyaka e migawo no mar rito bunge. Lokruok ma kamano chako tiyo odiochieng'no manyoro. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro ochikore gi chien ni romo margi kod jatend piny William Ruto e kuonde ma opogore opogore gin giko dira mokalo. Owacho ni nyok gin gino mane ochan. Raila okoni oonge gi paro kata winjruok moro amora mar donjo e sirkal mar Kenya Kwanza. Kanyo koro wayudane sigana makare. And Mr. Ruto also was coming there. We didn't know that he was coming. He didn't also know that I was going. We just met there as a chance at Kasarani, and we watched the tournament together. We did not invite each other. The following day, there was Mashemeji Derby at Nyayo Stadium. And I was going there because I'm the patron of Gor Mahia, Kogalo. And as we were coming around Madaraka Estate, there was a traffic jam. Then I asked, why is the jam today on a Sunday? I told, oh, the roads have been closed because the president is going to the stadium. That's when I knew that Mr. Ruto was going to the stadium. And we met there again in the stadium, and we watched the match together. In the halftime, we went down to the lounge. There's only one lounge. We could, and then we met there, and the pictures were taken. But we did not talk anything other than football. Jogi no wuoyo, ok giwacho weche mag opira. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo Raila Odinga kendo koro kwedo paro mar chik mageto medo juogo mar osuru pacho kae. Odinga okoni Azimio oikore mar nywando piny owacho mano e kwedo paro mar chikno ma wacho ni geto keto osigo mapek ne jo Kenya. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ka oloso kod ute fwambo e apisi mare ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation e boma Nairobi, jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga owuok apiaya mar medo kwero paro mar chik mageto medo juogo osuru pacho ka. Odinga okoni Kenya Kwanza e kumo jopiny kod paro mar chik. We said the bill prepared by the Kenya Kwanza regime is a punishment that Kenyans cannot and should not entertain. Odinga ochayo tend jo od bura mar Kenya Kwanza ma ok onego oyo korgi mar biro kalo paro mar chik noendo ma ok otimne lokruok. The top leadership of the Kenya Kwanza regime in parliament and the executive have pronounced themselves on this matter. They have said that the finance bill will pass as it is. They have said not even a comma shall be removed. Honorable William Ruto said the 3% housing levy to be deducted from the basic salaries is mandatory patriotism. Raila mane oten kod jatend na Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa mar DAPK e kod Mwangi wa Iria kanyakla kod Jeremiah Kioni kaduto koni Ruto ok nyal rwayo jo Kenya e kod chulo udi ma ok gidwar. If I want to invest, I must have a choice where I want to invest. I should not be forced to invest in this venture or this other venture. And if you're telling me that it is an investment, then you must tell me what kind of interest am I going to get out of it. Or I want to invest my money, put my money as a deposit in the bank to earn an interest. But there must be a choice. There must be consultations. Kenyans have not been properly consulted before these measures are being introduced. Gisiemo Kenya Kwanza mondo orang weche mag uchumi e kaka gino mochuno ne jopiny. Na wasiseme kwamba hawakuonywa. Tunawaonya na wajukue hii kama ni onyo kali ya mwisho ya Azimio. Raila koro jiwo Kenya Kwanza mondo omany yore moko mag manyo omenda mag solo osuru mar gero piny owacho. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga. Riwruok mochung' ne jondik tich e pacho kae mano Federation of Kenya Employers okwedo ng'eto mar 3% mar osach jotich kaka oketi mano e paro mar chik mar omenda mong'ere kaka Finance Bill 2023. Riwruok mag jopuonj bende mano mar KUPPET kod KNUT bende omedo kwedo paro makamano magiwacho ni biro hinyo jotich. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Riwruogno makedo ne ratiro mar jondik jotich ma ondiki e pacho ka, Federations of Kenya Employees, wacho ni ne owinjore lalruok obedie kind jokanyo kapok ochuo gi paro mar chik mar medo nduso osach jotich. Riwruogno wacho ni osara mag jotich nyaka sani ijuogo osuru mathoth mokalo. At this point, the Federation finds it difficult to support the housing levy as proposed. Our members are complaining. It is coming on the heels of very many other proposals that constitute taxes and levies to us. We've just implemented the NSSF at 6%. There are discussions about NHIF going to 2.75% of an employee's salary, and we haven't even talked about the finance bill. Gichwalo kwayo ne piny owacho mondo we jotije thuolo mondo ochul osuru makamano mana kuom hechgi ma ok ochun-gi. Could we make it voluntary? That is what the Federation has asked. I think government can withhold some of the planned projects and give us some reprieve until the economy picks up. If enterprises are performing well, then they can pay taxes. Korka korgi, jotend riwruog jopuonj, KUPPET kod KNUT to seyo sirikal kuom chano mar ng'ado osach jopuonj e yor osuru kapok okaw pachgi. When we talk of housing levy, this one has really saddened the teachers. They are very saddened. They are shocked about that thinking and pushing it down their throats. There needs to be a sober roundtable sitting to consider ways of cushioning teachers from this endless rate on their payslip. Nitie mine moko madongo makoro ni Nairobi ka to gidwa dhi dala. Gisegedo ute gi dala kucha. To koro gimomiyo ichako ichuno gi gi ot maka onge. Omiyo giwacho ni ok gidwar 3%. Jopuonj ool. Gichalo punde ting' mama tine ot be dhako kucha. To kendo ng'ato nyako mayi matin momise micha. Kaka nasegero oda, kadwaro ot. Dwaro mar KUPPET kod KNUT en ni kuong med jopuonj osara gi 45% kapok oketnegi osuru manyien. So imagine losing 16% in terms of pension, losing 7.5% again in terms of superannuation contribution. That is a major decrease in the teacher's payslip. My call on the government is to consider having a salary increase for teachers of at least 42%. Koro kaka jopuonje ma mine, wakwayo mine mane i parliament, gin mine kaka wan. Ne watero gi kacha mondo gikonywa, gichung'nwa. Bill machalo kamano kokele i parliament, nyaka gigo piny, gigo bill piny. Ok wadwar gi onge yes, it is a no. A very big no to 3%. Magi duto biro bang' jatend piny William Ruto ne lando dwarone mar biro ng'ado osach jotich gi 3% mar konyo e medo gedo mag ute ma nengogi ogonyore mong'ere kaka affordable housing kaka oketi e paro mar chik mar hik omenda ma higa 2023-2024. No salary increment, no 3% deduction. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Aya, nyakoro Ramogi Jwang', mane twak man go kawuono e Mbaka Oromo. Konwa ne in kaka jatich Pachi en mane? Pek mar ngima ne oganda koro oseduoko piny tudruok mano e yor goyo simu kama koro kwan nyiso ni thoth oganda oduoko tudruok e yor goyo simu piny. Edwin Okoth kolonwa bug omenda mar kambi tudruok mar Safaricom ma bende yango ni kwan jogo ma koro kawo hola kokalo e yor ong'we yamo bende koro medore. Chudo yudo bende yulo mano ka omenda ma bende inyalo holgi bende koro dok piny. Oganda ma ok tin ne milion 43 tiyo kod lain Safaricom e goyo simu, oro ote kata chwalo omenda. Kaluwore kod kwan manie bug omenda mar kambino e thuolo mar dweche 12 ma orumo dwe mar adek higani. Pek mar ngima ma odiyo ogandago ne oyangore e ripod Safaricom, kama e thuolo mar higa achiel mosekalo, dhano ne oduoko chien kaka gigoyo simu kod atamalo 2.6. E okang' mano mayo Safaricom bilion 2 gi milion 100 ka opim kod thuolo ma kamano higa mokalo. Oganda manyo yore mamoko mag tudruok. Kiketo credit ma 20 bob, to credit ma 20 bob ok inyal wuoyo godo kata mana for 3 minutes kapok orumo. Iyudo ka ng'ato amua to dhi kaso ong'iewo data to onyalo nyisi ni bwana wawuoyo WhatsApp, orna gi message ni e WhatsApp nikech sani ngima osebiro matek. Ndalo adek an awuon kapok akol ng'ato. To gima kelo gini kabisa, ka ok idich gi ng'ato kabisa, tineno ni siling 10 no dikonyi kamoro. Kaluwore ka uchumi chal, uchumi ong'awore malo gimoro amora oidho. Nikech ok inyal goyo sim samo gima dakonyi. Ng'eny ji sani ni e manyo. To sani mimanyo to en hand and mouth to rumo kamano. Nyiepo mag simu e dukni mag Safaricom bende ne olwar kod atamalo 20. Kama omenda ma kambino loso ne olwar kod siling bilion 2 gi milion 800 nyaka siling bilion 11 gi milion 400. Dich matindo tindo kaka nyiewo teko stima ne odhiro oganda mokawo siling bilion 701 gi milion 500 e yor Fuliza, medruok mar atamalo 40 ka opim kod higa mokalo. Ma tiende ni oganda ne kawo chiegni siling bilion 2 pile ka pile, kata siling milion 81 sa ka sa odiechieng' gotieno e Fuliza kende. Ne jogo makawo hola, en gima ochuno gi achuna kata bed ni obiro kod wich kuot seche moko. Loan e gima orimbo go ohala. Loan asekawo mang'eny mang'eny kabisa. Kata sani nitie mara nitie moko magombo kawo to pod an godo. Nitiere kembe moko mok abi luongo nying-gi. Iyudo ni ka in gi pesa gi to gimanyo next of kin machiegni kodi to jogi kopo ni deko kata godiochieng' achiel. Kasto nitie moko madhi as far as chako goni simu kata gi ndalo 2. Koro en aena simu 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 satema kidogo tu. Koro en aena simu simu satema ok nyal. Iyudo ni kata na mari samoro gone simu ni bing'e ng'ama kama kama wabandhe pesawa. Nokonya nikech nachulo stima, naolo siling mana 300 tu. Koro kwa makosa wiya odhi owil. To richo mokwongo ni simba no nodhi olal. Koro kana renew to message oduogona noseketa e CRB. Chieng' monego bed ni aduoke pesa ok ne an kod pesa. Jokande otieko ndalo 2 to gochna to nogona simu kanene ariembo pikipiki bok namako. To kendo to dhi ogochi ni ng'at mandiko asevo nying mamawa ni Mbuyu. Koro dhi ogochi ni mamawa kithreaten ngimane ni wuodi nokawo pesawa to tamre chulowa, wadware wadwa make. Chudo bende ne ok ber nikech mana siling bilion 671 kende ema ne ochul, kata bed ni gowino en ma onego ochul e thuolo matin e dwe achiel. Lwar e yuto mag oganda bende ne oneno e omenda ma inyalo migi kaka hola. Mano oduok piny kod atamalo 26 e thuolo mar higa achiel mosekalo. Safaricom mane yuto mare odok piny kod atamalo 22 nyaka siling bilion 52 koro biro chuno mondo omany yore mamoko mag loso omenda. Ka pek mar ngima medo dhiro oganda mabor kod nyiewo credit mar goyo simu kata chulo hola ma gikawo e yor ong'we yamo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Aya, koro mago jwang' kowuok e sigana ma Edwin Okoth okelo kar kanyo. Warange moko matimore e gwenge ma Shakahola. Ringre ji 10 ne okuny oko e liete ma Shakahola odiochieng' manyoro ka ji mamoko 3 ne oresi e bungu ma Shakahola kama chenro mar menyo dhi nyime. Kane oloso gi jofwambo, komishona ma kadho nam chumbi mano Roda Onyancha owacho ni kuom ringre 10 go, 2 kuomgi ne gin nyithindo. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, ji mamoko 610 pok oyud ndachgi. Apisas kod jokanyo mamoko monywako ne reso ji kod manyo ringre liete manie bungu ma Shakahola noduogo e tij reso oganda kawuono tok yueyo mar ndalo 2. E chenro ma kawuono, ringre ji 10 okuny e puodhono ka 2 kuomgi gin ringre nyithindo. Ma ochwalo kwan ringre duto ma osegol e liete nyaka 211. The forensic team has managed to exhume 10 bodies today. Our desk of missing persons or those who are reporting their loved ones has not increased. We still remain at 610. Kaluwore kod komishona ma kadho wadh Nam Chumbi Roda Onyancha, apedha ma kawuono oreso joma chuo moko 3 kapod ngima. The search and rescue team managed to rescue 3 men, 3 male adults, unfortunately in critical condition, and they have been taken to Malindi Sub-County Hospital for stabilization. Obila bende ondhiyo jomoko 4 mitudo kod ketho mar konyo jadolo Paul Mackenzie e iko ji ei bunguni. We've had 4 arrests, and they are all male and in custody, assisting the investigation team with investigations. To e limbe marwa e kar ot moro ma yangore ni mar jadolo Paul Mackenzie mane otiyogo e kinde mane olimo jokanisane, jikon ni kod ranyisi ni tedo osebedo kadhi nyime. Ka chich nitie ni dibed ni jadolono to ne ilosone chiemo ka jolemo mag din mare to tweyo. E laro mar odno bende nitie dag pi moro ma bende nenore kama ne jadolo Mackenzie tiyogo kane olimo jolemo mage. Kata kamano kar jolemo go to ni kod picha mopogore. Dwe achiel nyaka ne chenro mar reso oganda kod kunyo liete ma Shakahola chakre, piny owacho pod oniano isoko ei bunguno kimanyo oganda ma pod ichich ni nyalo bedo ni nitiere iye kanyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jadolo Ezekiel Odero koro ochwalo kwayo e doho ma Nairobi ka odwaro ni mondo miye thuolo mar lodho omenda maromo silings milion 50 kowuok e agulu mage mag bengi. Ezekiel ywak ni oonge kod nyalo mar tayo chenro mag sikul kod kanisa mare nyaka nyocha lor agulugo gi doho. Kamachielo bende doho ma Bungoma oweyo thuolo Eliud Wekesa ma ong'ere kaka Yesu ma Tongaren, mano manyocha bende itudo gi chiwo puonj magalagala. E doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi, okinde mag jadolo Ezekiel Odero mano Danstan Omari kod Cliff Ombeta ochwalo kwayo mar dwaro resruok ne jadolono ewi agulu mage mag bengi ma olor. Jadolo Ezekiel okwayo doho mondo mi oyiene lodho omenda maromo silings milion 50 kowuok e agulu mage manyocha doho ogolo chik mondo mi olor kuom ndalo 30 kaluwore gi nonro mano ma obila dhigo nyime ewi kaka otawo chenro mage. E kwayono, jadolo Ezekiel wacho ni loro ne omendago osekelo hinyruok ne kanisa ne to kod chenro mag skul mano mar Kilifi International School. To komachielo ne en mor ne Eliud Wekesa ma omiyore nying mar Yesu wa Tongaren bang' doho ma Bungoma we thuolo nikech onge mar neno manyalo tude gi chiwo puonj magalagala kod tayo chenro moko tok chik. Shukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi sapa, na nashukuru Wamalwa Simiyu, na nashukuru Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Chakoya Chinza ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kasi ya Mungu imetendeka. Eng'eto mare, jang'ad bura Tom Makolando osiemo obila mondo mi obed mabor gi rocho chenro mag lamo mag jatongaren wirani koro en thuolo kendo oonge gi ketho moro amora. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed. Okil mar Yesu wa Tongaren George Wajakoya osewajo siasa mosebedo kakeyo weche moko ma ok odhi kare ewi jatongaren no. When we see political interference with men of God, religious leaders who are allowed by the Constitution to preach at their own wish, at their own whim. And you see politicians like recent remarks by politicians from Bungoma County, one of them who has been charged with murder, alluding that Yesu wa Tongareni must be arrested. For sure, where is this country? Yesu wa Tongareni hana chochote. Kama ingekuwa kama wale mapasta wengine ambao wako na mali, mungeona watu wanaenda huko kutafuta mali ya huyo and glorify themselves. Jatongaren koro kwayo mondo mi jo-Samaria mang'won ochiwne kony mano mar siro somb nyithinde. Alafu naambia Wakenya, msione Yesu wa Tongaren ana trendi sana mkafikiria ana mali. Hiyo narutia kabisa. Mimi si YouTube content creator. Mimi nimemaanisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yesu ameweza kuambia wasiwasi, ameweka wasi. Yeye hana pesa na hana mali, mali yake ni ndefu mnayoiona hii na nywele. Hasa naomba tu uzao wa Yesu, ako na watoto 8. Mahali mlipo mkaweze kunisaidia sana sana katika elimu. Wamekuja nyumbani wengi sana. Leo hata nilikuwa naomba wanahabari pia mnisaidie kazi kuka, hata msaidie msichana wangu simu. Anaenda leo na hakuna. Na anaenda leo hadi shule. Nyakoro Mokejwang' wawuoge mago motimore e kaunti ma Mombasa, mago bende motimore e kaunti ma Bungoma. Yesu Matongaren koro oyudo loyane mochopo kacha e doho ma koro ero ogole. Sirkal ma kaunti ma Siaya osingo mar golo ayanga ripot margi ewi weche mag mibadhi ma jalup gavana mano mar kaunti no William Oduol ogolo. Mano ka otudo sirkal mar jatende James Orengo kod mibadhi ma kamago. Ma biro mana e kinde ma William Oduol to koro ne obuogo mar chwalo neno ma entiere godo ewi kuo mar omenda mag jopiny kod sirkal ma kaunti ma Siaya ne duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC giko jumani. Poni County Assembly ma Siaya orem ka okang' ewi neno mane omiyogi dwe achiel mokalo. Owinjane koro kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Oduol koro medo mana seyo Orengo kuom maye jorit kendo mage kachiel koda ka geche mane omiye bang' goyo koko ewi weche mag mibadhi madhi nyime kaunti ma Siaya. Kuom thuolo mokwongo, od bura mar kaunti ma Siaya owuok oko kendo golo duondgi ewi weche mag mibadhi mosebedo ka imieno godo sirikal mar kaunti no kod jalup gavana William Oduol. Jakom komiti mochung'ne weche mag chike e kaunti ma Siaya Francis Otiato oyango ni komiti mare dhi golo ripot margi e chak dwe mar 6 bang' MCS wuok e yweyo machuok. Tarik 14, mano 2 days bang' ne tarik 14 dwe mar 4 ema nyocha nokele documents. From that then, assembly okawo about 2 weeks mondo process those documents. King'iyo one by one each document, and finally on 4th May, on 4th, assembly ondiko ne jo executive mawa adversely mentioned on issues magamisa. And once we are done with the committee meeting, we hope before the end of recess, recess, before the end of recess, committee complete its transaction with those particular documents. A report will be ready, and in that report then there will be recommendation. Mabiro e kinde ma William Oduol obwogo mar chwalo ng'ur mare e nyim duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae e giko jumani. An aja process, aja systems kod procedure. Kapok nago koko, awuoyo gi James Orengo dweche 3 e wach mag kuo ma Siaya. Awuok mana oko kaneno no koro gini omuoma. Bang' mano atero evidence e assembly ma Siaya. Koro sani koro en tarik 16 kawuono. Natero evidence tarik 14 dwe mokalo. Okalo dwe achiel, nyocha miyogi time, thuolo, mondo ging'i evidence ka. Wigni korumo ka assembly onge gimotime, tabro tero report no ni EACC. Tiende ni adwa ni internal mechanism, achako kod executive, aita dhi assembly, nyaka dhi external parties kaka EACC kata DCI. To pesa mar japiny to ok gibi chamo ka deputy governor Siaya County. E twak mare kod Ramogi TV, Oduol oseyo piny owacho mar Governor James Orengo kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny. Milion 5.4 mar jopiny okwal dwe mar 12. Dwe mar 3 higani milion 2.5 mar japiny okwal. Dwe mar 11 milion 13 mar Universal Health Services, pesa mar donor neno cham. 6.5 mar ka agriculture neno cham. William Oduol kata kamano ogoyo iye piny ni ok obi gwe tawo ka owacho ni gwe tawo mare dhi yawo rangach mar mibadhi e sirikal mar kaunti ma Siaya. Ok anyal yiene nagwe tawo mondo gikwal Siaya. Afadhali abed ja opposition nanyiso japiny gik madhi mbele nikech ang'e ni sani kata gikwalo to gikwalo ka giluor. Bende onge gima ginyalo tima nikech gima nene onyalo timo ne gisetimo. Ne gimaya Cheska, ne gimaya security, sani mafuta bende ok gimiya. Awacho ni onge wach. Onge ber mabiro mak lit obetie. An ka an kor japiny, bende an ng'ama orita en japiny kod Nyasacha. Ok adwa security. An wach ma mibadhi ma Siaya County konega kende ya kaka bi wuoye. To gwe tawo ka ng'ato paro nadwa gwe tawo, ging'iga kod deputy governor margi higni 4 mabiro miluongo ni William Oduol Denge. E giko juma mokalo, lweny e kind gavana Orengo kod jalupne William Oduol ne onyiedhore e lela e liend jakom duol mandiko jotije e kaunti no. An gi evidence manachiwo e assembly. Mokwongo assembly tijgi en oversight. Tijgi ok en kowo governor e liete ka giyanya. Sani governor oketogi ni miyogi allowances. Ni tijgi en ni gidhi liete ni gidhi yanyo William Oduol Denge. Tijgi en ni gineno ni pesa mar japiny oti kodo e yo ma oriere. An amiyogi evidence, awacho ni Chris, ni kawachone ni golo milion 5, milion 10, tarik 28 dwe mar 11 higa mokalo, to nene gitero milion 21 imprest. Imprest en account ma petty cash, ma emergency pesa 200,000, 300,000. Sami golo ga milion 5 ni itimo kode ang'o? Nang'o kokali IFMIS? Jopiny e kaunti ma Siaya koro kwayo gavana kod jalupne mondo obed piny kaka yo mar tieko ywaruok manie kindgi. Magi timore kinde jolony e weche mag telo dwaro mondo tim lokruok e pend chik mar miyo jolup gavana tije kaka yo mar tieko midhiero e kind gavana kod jolupgi. Kaluwore gi chik matayo sirikal mag counties kare 32, jalup gavana biro konyo gavana e tijege kendo gavana nyalo miyo jalupne tich moro amora moyiero. Kare 179 yango ni ka gavana onge apisi to jalupne ema dhi mako lemo makamano e yor kojolo. Kata kamano, jalup gavana onge kod teko mar gwelo kata riembo e tich jatich moro amora e kinde ma omako lemo makamano e yor kojolo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Komiti ma ochung' ne weche mag somo e od bura mamalo mano koro ogolo chik mondo mi migawo mar somo kaachiel koda ka duol matayo penj ma pacho kae KNEC ondik lipot ne tend sikunde mag sekondar mano ma paronegi ni ok owinjo gitamre e oboke mag jopuonjre mag klas 12 ma pod nikod gope mag sikul. Kane giloso e romo mane okelo gi kanyakla mar twak ewi budget mar hik omenda mar 2023 2024, ng'ur ne owuok ni rem pod nitiere ahinya to ei omenda ma ichwalo mag somo mago mag junior secondary. Judith Omondi nikod ler mathoth. En ng'ur mabiro bang' jalup jakom kamiti mar od bura golo lipot ni higni buora bang' timo penj mar klas 12. Nitie lipode 3 mane ochwalne ni oboke mag penj mag klas 12 ne nikod ng'ikruok e kit chwech mar jogo mane otimo penj. Kata kamano, jata tije mar duol matayo penj ma pacho kae ne oseyo wach mar ni ng'ur machal kod magi ne ochwali e mesa mag gi higni buora kata bed ni duolno miyo jopuonjre ndalo 60 mar chwalo ng'ur po ni rochni nitiere oboke maggi mag penj. Oyangore ni thoth jopuonj madongo tamore chiwo obok mag jopuonjre man kod gowi e skunde, wach mane ochuno kamitino mondo mi ogol chik ne migawo mar somo mondo mi gindik lipode ne tend skunde duto ewi wachno. Governments are always they succeed one another. And there was a directive by the former president that principals don't hold certificates. They hold. And this is something that is, you are aware, and I think by then you are the PS. It looks like the principals are defying your orders, PS. Can you ensure that all certificates are released to the respective students? Or do you issue a circular again telling the principals to hold them? Can you respond to that? We shall still do circulars to our heads that it is illegal to hold a certificate of a student. Magi gin mana moko kuom weche mane owuok e kinde mane jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang ne ochopo e nyim kamiti ni mar lero kaka gichano pogo bajet mar somo mar hik omenda mar 2023 kod 2024 e kidienje ma opogore opogore. Somo mar junior secondar ne owal ne omenda maromo bilion 15.4 kama japuonjre ka japuonjre ne owinjo oyud silings 15,000. Maromo bilion 3.4 ne oket ne kuonde timo nonro ne jopuonjre mag junior secondar. Omenda madwarore ne somo mag sekondar ma ok dagi owinjo obed bilion 88, paro mane ochwal ne siro bilion 65 kod rem mar omenda ma ok tin ne bilion 22 makoro migawo mar somo koni dwarore mondo mi gichiw ne jopuonjre ka japuonjre silings 22,000. Gwenyruok kata kamano ne obedo e paro mane gichwalo mondo mi omedgi omenda mar tieko gedo mar kan nono penj manyien kaachiel kod apisi moro KICD ma kamitino ne okoni gibiro mana puodho ka giselimo apisego. It was on this committee you requested for 500 million. That if we approve 500 million, Mitiani House will be complete and for use. Now we are shocked. Fortunately, I'm still on this committee, that you have come now to ask for 350 million to continue some constructions. Is this some game that the ministry is playing with the treasury, with the country, that this is a cash cow? Migawo mar somo ochwalo paro mondo mi medgi bilion 42 mar tayo chenro mag somo kaachiel kod bilion 1 mar tieko gedo mag gi duto. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, gi ripot mar Judith Omondi no mondo mi walore gi kanyo. Mane ma bende koro ang' wakawo thuolo mar mondo mi warangi gik mathoth mapod nitiere kar ka. Ang'e ni mokwongo nitie weche mathoth ahinya moikore odiochieng' ma kawuono. Mago bende mano koting'o wechego mago mag jonjore, jolweny kaachiel koda mago makedo ne jamni e nyandwat mar Hoho mar Okak. Kendo ang' warang mano mondi kapok walore odiochieng' ma kawuono e weche manyien. Jolweny makedo kod kuo jamni nyandwat mar Hoho mar Okak bende koro onego jokuo jamni 3 manyo temo monjo gweng' moro e kaunti ma Samburu. Mano koro ka obila 9 bende ne oyudo hinyruok mar magina e kinde mane girakore kod mane girakore kod jonjore makamago mane temo luwo jamnigo. Magi timore e kinde ma koro luoro pod medore e gwenge ma Angata mano mantiere e kaunti no ma Samburu kaluwore kod nek mar achiel kuomgi mane manotim kanyo kod jokuo jamni mano e kinde mane gidatemo kwalo jamni makamago. Moko kuom jodong oganda ma jo Samburu sayo piny owacho mamalo kuom rem chwalo obila moyiedhi mane gisingo ni biro temo konyogi mondo mi gitiekre ka girakore koda jokuo jamni makamago. Aliwawa akiwa anachunga ng'ombe pale Angata na Nyiki, na ng'ombe zimeenda, lakini kwa bahati nzuri KPR walipambana na wesi na wakaua moja na wakarudisha ng'ombe. Kindiki na serikali wanasema tuko na haki ya kulinda wana Kenya na mali yao, na ni Wasamburu tu peke yao ndio hawezi kulindwa. Hivi kwamba tunakufa kila siku, wanyama inaenda kila siku, na haiwezi kuwa recovered pia kuwa raided na serikali kurudishia Wasamburu ng'ombe zaidi ya 2000, mbuzi zaidi ya 2000. We assess the patient with our general surgeon, Dr. Dalma, and we found that there was bleeding from the abdomen after we did our ultrasound scans. So after the scans, the decision to do an emergency laparotomy was made. So we did the laparotomy, and we opened the abdomen and found out the injured organs. The liver was injured. Nyakura mogo jangi report makamano muki kaunti ma Samburu no mondo mi walore gi kanyo. Mane makelo e giko mar weche manyien. Ang'e ni waduogo mondo mi warangi weche mathoth mapod nitiere kar kae. Ka wagoni erokamano kuom ketowa kamoro achiel kod okinyi ma kawuono ka ote madonjo kar kacha e mbui mar Facebook wantiere, ka SMS bende medo mana donjo wantiere kanyo. Wacho ni oyawre mana kaka pile. Awinjo yo makare chenro mar piny wachiewo yo makare Kisumu Nyalenda Katuoro kae. Wacho nyisa joka buoch duto mantiere e taon ni piny oru makare. Owacho ni chon eh, giwuog awuoga gidhi adhiya awira mano jo East Polo kani Katuoro, Kisumo, Nyakwa Ramogi Ajwang' gi ote mamoko mantiere kar ka waduogo mondo mi warangi ane okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny kik idhi mabor. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa. Penjare penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Chemi chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thum Dag Mor ni raha peke yake. Rizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Yawajo wadu matondisoreni. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum Dag Mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. Tukishikana We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Jokoro mag jwang' machiegni wantiere kae nonro mag gazet gazet ma kawuono warangni ni gik mage mantiere kar kae awacho ni kawuono githoth ahinya to adwa teri mana ng'wech ng'wech we ibede kod ng'eyo ni gazet mara The Standard wach maduong' en mane kawuono ang' akoni e pogruok kind okwach kich kod ofwamb kich wan gi DCI wan gi NIS tich mane ma Nurdin Haji oyudo ka koro owe bedo DPP Mano e tich mar ofwamb kich, jatelo mar ofwamb kich. Wantiere kodi kaachiel kachiel. Ibede kod ng'eyo e kinde ma koro warango gazet mar Daily Nation kod ma bende mar The Standard okinyi ma kawuono. Kawuono an kodi kae kenda. Ada time kendo gazet. Wakoni akona mage mantie ka ma omi pek okinyi ma kawuono mana ka wadhi kode nyime kar kae. Gazet ma kawuono gazet mar Mano mar The Standard ma wada chako godo okinyi ma kawuono inene kar kae. Iwacho ni ka koro wantiere kod gazet mar The Standard twak mokwongo ma bende wach momi pek, weche momi pek gin ariyo. Ka koro sani nitiere Spy Master inene kacha kaka Nurdin Haji. Nurdin Haji niseng'eye e yo machalo nade? Nurdin Haji wang'eye kaka ogai mar jomin buche kata DPP. Tije maduong' en mane? Yudo ni adier nitie bura moromo kose chopo kacha ichwali e doho mondo iduok ane penjo mantiere kar kacha. Odiochieng' ma nyoro koro jatend piny Kenya William Ruto ne oyiere kaka ogai mar ofwamb kich. Odhi kawo kar ng'a? Okawo kar ma koro wuok e apisi mano Meja Jener Mano miluongo kacha ni Philip Kameru. Philip Kameru en achiel kuom jogo ma bende osetiyo e sirkalno bende kuom thuolo moro malach ahinya ka nitiere e lemono mano mar jatelo ka ofwamb kich mano ma pacho kae. Sigana no mipek e ite mar ang'wen, kata kamano bende ang' warange e ite mamalo kae kineno weche ma bende imiyo pek kar kae gazet mar The Standard Kanyo ema nitiere sigana gi. Iwinjo kanyo ni nek ma Shakahola sani koro odhi e yo machalo nade? Nitiere oganda mosebedo nyakwar Ramogi Ajwang' ka kunyo buche kata ka kunyo gigi. Iwacho ni gikunyo ringre ka gigologi e liete ma opogore opogore. Nitie sigana ka ite mar aboro kod ite mar ochiko. Gikonowa sigandgi ni ere kaka gigi duto bende osebedo kacha katimore. Nyaka sani gisebedo kanyo ka giluwo chenro mage ma ponono nitiere kar kacha ka koro sani giwacho ni ichulo ng'ato achiel siling eluf adi? 1000 odiochieng' mana kuom timo tich machalo kamano. Ka giwacho ni moko nitiere e liete moko mathany thany michako achaka kunyo kama tiromo mana gi ringre. Giwacho ni mano kumoro mantiere kanyo golo keto chunygi bedo mapek ahinya e kinde ma gitimo tich ma kama giyudo olo olo mar chuny olo mar paro iwacho kacha ni gintiere shallow graves shallow cult graves kaachiel koda mago bende ma iwacho ni tijni bende koro drain gi kata miyo gibedo kod olono ma giwacho ni physically, emotionally koda spiritually. Gik mage ma pono nitiere kar kanyo ma giromo godo ang' wanegi ane kar kae. Warang ane malo ka ni weche mage manitiere. Koro ka waneno gi nitie weche gi mag tax. Jatend Azimio la Umoja odiochieng' manyoro wacho ni odhi loso kod jopiny mondo ne ane ni adieri jopiny okwedo wacho ni paro mar Kenya Kwanza tiyo kod kata keto paro mar loko parono mar chik ma higani miluongo kanyo ni Finance Bill 2023 odhi bedo e yo machalo nade. En kanyo gi paro mar neno ni adieri mano bende ochopo kumoro makare. Iwacho ni koro kar kae, thor wach machielo nitiere kar ka, ma en special report. Special report ni en mar KEMSA. Iwinjo malo kanyo ondikni kacha ni the KEMSA mess. Ang'o motimore e KEMSA kacha? Iwacho ni ka koro gitimo anatomy of rot. Osechake kama chalo nade? Nitie wechego mago mag warning shot nochiw kata siem kaachiel kuma ni machielo mopogore oganda nochako bedo penjo chako mana nyuolore ni en ang'o mane otimore kar kacha. Ka koro nitie jok moko bende mane otam maromo jotije 400 mane otam chopo kanye? Chopo e tich. Mano iluongo kanyo ni wasted man hours. Jogi ne ni kanye? Ne gin dala. Ne gichamo omenda maromo nade? Bende nitiere kar ka. Gazet mar Daily Nation ondiko kanyo ni jogi oganda matiyo kanyo bende noyudo omenda moko mathoth ahinya ka gintiere dala madhi milionde. En ang'o mane otimore kar kacha? En ang'o mane okelo kuo mar omenda machalo kama? En tender ni mane kelo siling bilion 3.7. Tender ma kama nyakwar Ramogi Jwang' iwacho ni nochiwe kanyo bende momiyo koro jogo ma koro ne ne gin jodito e sekta no mar thieth ahinya keyo yedhe kaachiel koda gigi mag thieth e kuonde mopogore opogore. Mano kod kanyo kod PS mano ma ochung' ne public health mano Daktari Josephine Mburu koro bende noriemb e tich. Ka oriemb e tich lokruoge bende koro neno. Lokruoge moneno bende waneno kar ka mano nitiere wiye kae bende e ite mar 4. Ruto shakes up PSS wacho ni names replacement bende koro nitiere kanyo mar Mburu ma bende noriemb e tich. Mano bende oketo kanyo kaka wadanene koro mana ka wadonjo e iye ka. To wach maduong' mineno kar ka nitiere suna gi net. Mano tiende nang'o? Weche mag suna kata weche mag malaria bende manomiyo tenda ma kama ochiw. To ka ochiwe iwacho ni ero koro bengi no mar piny mangima bende obiro kata kod paro ma opogore opogore. Wadani koro bende akonie gik mantiere iye kae matin matin. Akonie iye kacha ite mar 5, 21 ka wadhi mana nyime bende ang' wakoni akona kanyo e iye ka. Iwacho ni e ite mar 2. Ite mar 2 kanyo bende nitiere gik moko ma koro nitiere oboke mowuok Nairobi, nitiere Azimio says no to finance bill. Mano bende nitiere kar ka. Sugar prices, nyakwar Ramogi Jwang' sukari nengo ne oidho malo ka. Isome kanyo paro mar Azimio ka gikwedo weche mag usuru, sukari bende oidho. Nyoro akia ni kama intiere ochalo nade, iwacho ni sukari, weche mag mandas, kidhi nyiewo gik mopogore opogore bende nyalo bedo kata ni nitiere kama chalo nade. Jok mohero mandas bende kodhi kacha inyalo pono ka mogo bende omedore koso ooyo. Okinyi ma kawuono iwinjo kanyo ni ka bende koro nitiere sukari ma bende koro omedore e gwenge mopogore opogore madhi kata nyadiriyo. Jok mane nyiewo sukari 180 nyoro winjo ka giywak ni sukari odhi nyaka 220. Ponono kama intie kanyo mari idhi nade? Mano ka intiere kar kacha. To iwacho ni ahinya gin e gwengego mag Western kod Nyanza ma bende koro iyudo ni kanyo iwacho ni jous sukari bende koro timo nade? Gimedo mana kano sukari e kindego bende. Aya, bengi mar Equity nitiere kar ka. Ne gigolo quarter 1 margi odiochieng' manyoro. Kane gigolo odiochieng' manyoro, tiende nang'o? Giwacho kanyo ni gin bende koro gichano donjo e wechego mag chiwo okumba ma opogore opogore kata mago mag insurance. Ineno kanyo mano James Mwangi daktari ma bende nitiere kar kanyo. Aya, nitie jogo mane oyudo hinyruok mopogore opogore ka gintiere Khartoum, mano kane gintiere e pinyno ma Sudan. Mano Sudan Army kata jolweny no e piny ma Sudan bende koro iwacho ni ne ochiwo bom. Bom ma kama ok ochiw kata koba kata komuoje kumoro amora okelo hinyruok mopogore opogore. Kae koro nitiere iluongo ni Sudanese Army kaachiel koda ka Rapid Support Forces mano mara nitiere eastern part mar Khartoum ma bende kanyo lweny bende osebedo e kinde moro malach. Sigana no omiye pek e ite mar 26. Ng'e ane chal mar wach matimore e pinyno mar Khartoum kaachiel koda ka weche moko ma oko. Johera mag weche mag tuke to ahinya mago mag basketball uwache nade? Malo ka nitiere Lakers koro owacho kanyo ni LeBron James ema koro gin kata ma koro ting'e sulwe gi malo. Akia ni ng'ato kaka Gregory inya wacho ang'e e wach machalo kama. Wacho wacho adhi winji. Iwacho ni koro ka gintiere kar ka. Iwacho ni kanyo koro ka en mano ja higni 36 LeBron James ma bende koro nitiere kar kacha kiwacho ni odhi e yo machalo nade. Nyaka sani gisewito tuke mage? Gisewito mana tugo achiel kanyo ka koro sani gintiere e season gi ka gintiere ka. Tuke duto monego bed ni gigoyo gin adi? Gin kanyo tuke mag basketball monego bed ni kanyo 27. Mano e kinde ma gintiere kar kanyo. Nyakwar Ramogi Ojwang' e kinde ma gintiere kar ka, ibedo kod ng'eyo ni e ite mar 37. Kik ibed ga maluor somo gazet kata tuke go matimore e pinje maoko, nimar koro e kinde ma gintiere kar ka. E gazetno kiyawe iye kanyo ibo yudo maber ni koro kar kae osebedo kacha jatugo ma sulwe ahinya ne klab mare no mano mar basketball mong'ere kaka Lakers. To koro sani en ema koro oting'o Iwacho ni oting'o lek margi e kinde ma gintiere kar kae ka koro bende gidhi gichomo kama koro rakruok margi ma, malich ochomo gi mbele kanyo. Mago duto mawuok no e pinyno mar Amerka ka gintiere kacha California. Ang' irango gi nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere weche mag uso bende ing'e gik matimore kar kacha to nyaka sani mano e chal mar wach. Oboke mowuok Nairobi wacho nade? Wacho ni a letter from Nairobi mano malo ka Iwacho ni en ang'o manyalo bedo ni timore e kind eh, jogi Raila Odinga kaachiel koda ka Ruto. Iwacho ni gin uh, ka gichwanyore kata ka ok gichwanyore to en winjruok moro machalo ka gima oganda mathoth onego bed ni kopo kendo nyalo gombo ni mondo mi gidage. Mano ka gintiere kar kacha. Iwacho ni bang' ka nosenegi kacha ka gintiere e ot moro achiel ka gibedo, ni ponono uh, ni gisebedo e winjruok moro makare. Ponono ka gintiere kar kacha, mano bende sigana mantie kar kae. Ondike e yo moro makare ahinya e gazet mar The Standard, mana ka ang' ichake ma itieke. Ondike kacha kod Victor, Vincent Orinda. Iwacho ni Echoes from the Past bende nitiere Ole Tipis. ma bende nitiere kanyo mane orango chenro mopogore opogore ka nitiere kacha kod Daniel Toroitich arap Moi e gigo duto mane timore kanyo kod Ramogi Ajwang'. To sani kata kapok wadhi nyime nitiere wach mane okelo ne odiochieng' manyoro ite mar adek. E ite mar adek kanyo ma nitiere wechego mag WhatsApp. Ne wakele mana e yo mamalo malo odiochieng' manyoro, sani koro nene go nyakwar Ramogi Ajwang'. Ma WhatsApp. Iwacho ni sani e, inyalo pando messages meki. Bende idwa pandogi Iwacho ni samoro i chat ga gi jomoko bathe kacha, samoro iwacho gi kata kaloso gi Bob director mara to wan gi group moro kanyo ma wadhi, joma dhi chamo diel weekend to ok idwa ni ng'ato obone diel no weekend kata kuchomo gwenge mopogore opogore kata Kajiado kata kuchomo Kiserian jogo mochomo bombe mopogore opogore bende WhatsApp no koro ka urange nitiere gima opogore opogore manya bedo ni donjo kacha. In gi WhatsApp mari idhi yudo thuolo mar loro chats moko kata jog ma iloso godo inyalo loro ne chats gigo kumoro ma kata ka ng'ato biro kacha en oneno simbi to owacho mana ni ooyo ng'ani ok wuog e weche moko to mondo mi yawe idwaro fingerprint mari nonro mari mar lwedo bende nyaka kaw kata kosekaw en eminyalo yawo godo message machalo kamano manyiso ni Ng'ama chielo ok dedonj kacha ma ne kata som message ma kamano ka ok imiye thuolo mar timo kamano. En achiel kuom yorego miwacho ni kambi mar tudruok no mano mar Meta, mano ma e wuon Facebook, e wuon WhatsApp, e wuon Instagram, e sani bende obiro kod paro machalo kamano mondo ne ane jok miluongo ni snooping individuals. Gin gidwaga mana neno gimi chat, gimiloso, gimiwuoye. Eh, koro sani olornegi nyakwar Ramogi Ajwang'. Mano e gima nitiere kar kae. Mano bende sigana mondik kar kanyo. Ah, malo kanyo nitie sigana ni mar Wanjigi. Ah, mar, mar Wanjigi ni nyakwar Ramogi Ajwang', ka inyalo mana nene, mano, mano ka wantiere kar ka. Ang'e ni wachore gi koni. Achore gi bathe ka kama mondo inene go koro kaka entie. Aya, ka koro ber. Iwacho ni koro ka nitie jasiasa kod ja ohala Jimmy Wanjigi, ne nitiere kod lowo Kendo osebedo kacha kod bura mopogore opogore matude kod iwacho ni wechegi mag mibadhi kata kawo lobe mopogore opogore. To mano bura nyakwar Ramogi Ojwang' mosebedo kacha e thuolo moro malach. Are higa mar 2018, nitie gik mathoth mosebedo kacha katimore. To odiochieng' manyoro koro noyudo fuong'ruok. Fuong'ruok ma kamae obiro ne Jimmy Wanjigi, jaode mane iluongo ni Irene Nsiza, Nsiza, kaachiel koda ka joma moko auchiel, mano mane koro owe thuolo kaluwore kod wechego matudore kod yudo lowo e yo moro ma ok ni kare kata lowo moro ma bende iwacho kanyo ni nengone romo kanyo omenda milion 56. Mano director mochung' ne wechegi mag mino buche, mano DPP, bende nowito oko gik ma kamagi, iwacho ni bura ma kama. Kowacho kanyo nade? Oonge kod neno moromo. Neno ero chako donjo kar kae. Mano kane gintiere Milimani, court mantiere e buor Nairobi ka, iwacho ni Bernard Ochoi ema nochiwo weche ma kamago. Kane ochiwo kanyo ni Nurdin Haji mondo mi ochiwe paro mopogore opogore ka nitiere kanyo kaachiel koda ka jogo mane otudo jogo mane nitiere e kes ma kamano moting'o jomoko ma nitiere Manya bedo ni gin jomoko ma joindi ma bende nitiere kar kanyo. Ineno John Nyanjao Njenga nitiere, Norani Hussein nitiere, Velji Dodhia nitiere, Kaniz Norani kaachiel koda Mohamed Hussein Norani nitiere, Mohamed Husnali. Kamachielo be nitie Kairu Augustine Thuo. Mago bende jogo mantiere bura ma kamano nyaka sani. Koro burano bedo kanyo ka onge ka iwacho kanyo ni title deed mar lobno bende nochiw kacha higni mang'eny mokalo. Nyaka sani higni osekalo kanyo 30. Gik mage mapono nitiere kar kanyo monego bed ni rango e yo moro makare. Ang' warangane kacha, ing'e ni ite mar ariyo, e ite mar adek, WhatsApp ero nitiere wiye kanyo. Ang' warangane kamachielo bende e ite mar 4, ite mar 5, tich manyien ma Nurdin Haji bende koro yudo, replacements moko bende nitiere ka gi ka ma bende ang'e omiye pek ahinya. Wechego mago mag Daily Nation emochiwe wechegi e yo moro maler. Kata kamano, mae sigana mano loso thuon wach e gazet odiochieng' ma kawuono. E kinde mantiere kar kae, Ruto ero koro oyiero Haji kaka obedo achiel kuom jotelo go mag ofwamb kich. Tiende nang'o? Odhi bedo kacha ka en ema iwinjo ni ong'weyo kendo gik ma fuong'ore ka gi ka bedo ni ong'eyo maling' ling' mantiere kar kacha. Mano NIS, mago jo fwamb kich. Gin girango aranga kacha ni gik mage matimore ka, bende gik moko dhi e yo moro makare, nonro ma ka gi ka, koro nonro matut ma iye lach nitiere iye kar, kar kacha. Iwacho ni nyaka kar kae, iwacho ni gik ma obedo mano e kind Nurdin Haji kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod winjruok mare kod sirkal mar Kenya Kwanza ochopo e kinde machalo nade. Iwacho ni kaka ne gitemo nyaka kelo kwe e kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta, achiel kuom yorego ma bende nene kaka jal machielo man gi lony mararieya tiyo ka ofwamb kich ma okangone kinde mokalo bende osetiyo kar kacha kaka jalup jatend kata ogai ka ofwamb kich mano ka NIS, ma bende kete thuolo moro maber ahinya mar chopo kar kacha. Kinde moko bende nyakora Ramogi Ajwang' nitiere sombe lach ahinya ma bende en achiel kuom gigo ma wachore kanyo ni omiyo oyudo thuolo mar yudo tich machalo kamano. Atimo nonro machalo kamano, entiere kod masters gi kaachiel koda ka degree mage kowuok e pinjego maoko mag jo asungu, ka bende en gi master machielo mar ariyo ka orango wechego mag timo nonro. Iwacho ni wechego bende mag bero chenro mopogore opogore, wechego mag timo nonro kaachiel koda ka mago mag mino buche. En bende en gi masters go e wechego mag chike ma bende kete okang' moro manyime ahinya mantiere kar kacha. E kinde mokalo, nyakora Ramogi Ajwang' ne gitemo mar tiyo kanyachiel gi jal ma koro en godo e picha kae, ma bende wawinjo ka jatend piny Kenya wacho noriembe tich kano okone ni mondo owuog e apisi kaluwore gi bedo machiegni kod wechego bende mag siasa. Mano George Kinoti kaachiel koda ka Nurdin Haji ka gintiere kacha kanyachiel ne gitemo kedo mager ahinya mondo weche mag corruption kata mibadhi orum, kendo ne giduogo gibedo jogo mane onge kendo e winjruok e kinde mane koro gitieko tich. Mano e kinde ma gintiere kar kae. Koro kar ka, nyakora Ramogi Ajwang', nitiere mago manya bedo kanyo ni nitiere jogo miluongo ni ghost learners. Wan ga gi ghost workers, wan ga gi ghost, wan gi ghost. Koro ghost ni ema ji ong'eyo. Sani koro nitiere moro mobiro ka ni koro nitiere ghost learners. Un gi jok moko man mana e buk ni ondik gi ni gisomo, to jogi ok som. Sirkal ochoponu weche mag somo, giwacho nade? Kar kae koro weche mag somo, sirkal koro chiwo siem ne jotend sikunde. Jotend sikunde isiemou ka mondo mi jogi ma gin ghost learners kik chopi e gini miwacho ka iwacho ni ghost learners bende chopo e gino miluongo ni capitation. Capitation ni en ang'o? En omenda ma iketo e wi japuonjre ka japuonjre. Koro ka iyudo japuonjre achiel e sikul achiel nigi jopuonjre 10, to jatend sikul oketo kacha ni gin 15, en gi jatend, en gi jopuonje, jopuonjre manyawawa kata ghost learners maromo 5, japuonjre ka japuonjre. Kuom ranyisi ero kanyo koro ka wantiere e sikul sekondar ma Adundo, mano junior secondary, gino mantiere kar kacha en ni japuonjre ka japuonjre, capitation mantiere e wi nyathi ka nyathi en siling 15,000. Mano jogo mantiere junior secondary school. Mano tiende ni japuonjre ma nyawawa achiel yudo siling 15,000. Ka en nyawawa nyiso ni oonge, en mana nominal, nyinge mane mana kacha. Iwacho ni mano tiende nang'o? Kendo japuonj maduong' mar sikul emong'e kama omenda no dhiye. Osiemgi. Circular ma kamano nochiw tarik 2 dweni mar 5, kendo nochiwe kacha. kod jagoro mongirore e migawo mar somo mano Belio Kipsang ma bende notere nyaka e County Directors of Education mondo mi otiek ane jopuonjre ma Nyawawa gi koromo tarik 26 mano chieng' tich abich mabiro cha kata chieng' tich ang'wen mondo mi orang adier ni gigi duto orumo kendo ochopo e yo makare. Aya, wang'i ane piny kae kae to ang' warang mar Azimio cha. Aa, mano koro ang' warang aranga bathe ka mondi. Warang aranga piny ka mondi kata ang' odhi ka Azimio. Piny kae nitiere wechego mag Ruto. Ruto koro reshuffle PS. Iwacho ni piny kanyo koro lokruoge mobiro ma opogore opogore. Mano nitiere piny mogik. Mano ka nitiere kar kae. Koro nitiere kar kae nyaka ng'ama okawo kar Mburu. Mano Josephine Mburu daktari ma bende koro nitiere kar kanyo kane itudo kod wechego mag mibadhi ka KEMSA. Mano e wach mantiere kar kanyo. Ka koro sani jatend piny Kenya mana kaka ne wasekoni, nitiere jogo ma bende koro chopo kar kacha ka koro lokruoge gi bende koro chopo ma oganda bende koro nyaka tim ang'o? Nyaka yude lokruok e gigo mopogore opogore. Jatend piny Kenya oyiero jal miluongo kanyo ni Faith Njeri Harrison. Mano bende madhi bedo kar kacha PS ma ochung' ne wechego mag performance management mano e apisno mar Prime Cabinet Secretary. Nitiere lokruoge mobiro mopogore opogore. Mokwongo cha ne en wacha mar Mburu. Ng'ama okawo kar Mburu mano jal ma koro ochung' mano ochung' ne Correctional Services mano Mary Muthoni ma bende koro okawo kar Daktari Josephine Mburu. Mano ka inene kar kanyo. Kaachiel koda ka Harry Kimtai mane en PS mar livestock kaachiel koda ka mago mag jamni. Koro nitiere ka okaw kare ineno kanyo gigo mopogore opogore mar Engineer Tum mar Medical Services bende koro ochopo kar kacha. Harry Kimtai ema koro okaw kare ka koro Tum dhi e mano mag tuke. To kodhi e mag tuke nyiso ni Jonathan Mweke bende koro ogole tuke kendo okele wechego mag jamni kaachiel koda ka pith mag jamni. Mano ka gintiere migawono mano mar pur. Mano ma Ephantus Kimani bende koro ne nitiere forestry kar kacha kendo koro odhi nyaka mano mar irrigation. Gik mage matimore wantiere kar ka. State departments gi to thoth ang' warangi mana mos mos mana kaka wamedo mana dhi kodgi. Sa to medo mana sudo nyakwar Ramogi Ajwang' ka sani oseromo sa 1 mar okinyi. Ong'e maber ni wendo ang' donjo kae samoro amora to ka ang' ochopo ma bende osedonjo kar ka awasekoni mago motimore e gazet mar The Standard, warang ane matimore e gazet mar Daily Nation mana e ite mokwongo kar kanyo mondo ine suchgi ni gin to gin jok mage to KEMSA ni gik mage ma ponono ne otimore manyalo bedo kata ni buogo oganda. Wadhi e gazet mar Daily Nation. Mano ka warangi kar kacha ite mokwongo iwacho kacha ni new faces mago mantiere Health Ministry kacha kaachiel koda ka migepe ma opogore opogore kaachiel koda ka KEMSA omenda maromo nade mane olal. Ang'e ni weche gi giket kendo gichal mane madani wachak godo okinyi ma kawuono kinene kar kae. Mae Esther Ngero mochung' ne performance management kaachiel koda ka wechego mag loko timbe ka gintiere kar kacha e migawono mano mar arita. Peter Tum ma bende ne nitiere e wechego mag thieth bende koro ogol kanyo nyaka e wechego mag tuke. Kinene kar kanyo dhi kata ka jagoro mongirore. E migawo mar tuke, jagoro mongirore Jonathan Mweke bende koro owuok kanyo kitere nyaka e mago mag jamni kod mago mag pith mantiere e migawono mar pur. Mano nitiere kar kanyo. Ephantus Kimani bende koro ogol e forestry nyaka mano mar keyo pi e puothe. Mano bende omiyo pek kar kanyo warange yo makare. Harry Kimtai bende ma koro okaw kar Peter Tum ka entiere kacha owuok e livestock kodhi kacha nyaka medical services. Gitonga Mugambi owuok e irrigation odhi e forestry. Mano tiende ni okawo kar Ephantus Kimani. Lokruok ma kamagi. Jogi ok olalo tije, en mana loko apis kaluwore kod lony mari ponono. Mary Muthoni koro owuok kanyo correctional services to odhi nyaka public health. To kodhi e public health, mano tiende odhi kawo kar ng'a? Odhi kawo kar Daktari Josephine Mburu mano riemb ka itudo kod chilo mar mibadhi mane make kacha e bad migawo mochung' ne keyo yedhe gik mamoko mag thieth mano ka KEMSA. Faith Njeri nitiere kar kanyo nominated PS ka koro nitiere kacha odhi kawo kar madama koro odhi kacha e correction services mano mane nitiere kacha e performance management mae ma koro oyudo mano Esther Ngero. Malo kanyo mantiere wechego mopogore opogore mano mi pek e ite mar 11 ang' isom mondo ibed kod ng'eyo. KEMSA omenda maromo milion 870 ne ochul kanyo in a rush. Kiwacho nochule piyo piyo ne oganda mopogore opogore. Jomage mane ochul pesa gi nyakwara Muge Jwang'? Warangi ane kar kae. Nitiere James Juguna Kuria, iwacho ni machacha nitiere La Miguela Holdings Limited. Mano ka wantiere kar kanyo, iwacho ni kama entiere kanyo mane gigo en oyudo kacha omenda maromo milion 90 ka James Kipketer Chelule bende nitiere kanyo milion 498.7 kaachiel koda ka Mishra Palavi wacho ni Medilife Biologicals Limited en co-owner kendo noyude kanyo omenda nochule omenda kanyo maromo milion 110 kaachiel koda ka Irene Chemutai Rop mano nitiere kanyo mano Pasaiba wacho ni Tourmaline Tourmaline en co-owner mano mantiere kar kacha wacho ni farm mare kata kambi mare ne ochulo omenda kacha maromo milion 4.5 mano higa mokalo Oktoba mano higa 2022 chudo go duto time higano yuda ne isoma ne gigo mantiere kar kacha weche mag somo bende nitiere kar kae iwacho ni nitiere bilion 22 mano e gazet mogik tok gazet mano ka wantiere kar kanyo iwacho kanyo ni 22 billion budget shortfall ero koro keto kacha free education plan in doubt mae twak montiere godo odiochieng' ma kawuono to bende en gimoro mwada penjo adieri mar wach ponono nitiere kanye ka koro omenda machalo kamae bende nitiere kata mae manya bedo ni en gap makama inyalo buge e yo machalo nade mondo mi oganda owach adier ni gima kamae en gino manyalore ni inyalo chop kare wechegi mag somo. Adhi bedo kae kod wendo mabende osedonjo kar kae wada mana rango budget ma kamae kaponono mae paro ma skunde nitiere godo oganda chomo kama chalo nade koro mae e gino mwada rango ka koro sani iwacho ni nitiere omenda mantiere kar ka koro nitie medruok e wechego mawacho ni capitation grant mane program no mara free primary education ka oromo kamae 960 milion 964 mano mantiere kar kanyo maponono idwaro mondo mi weche mag somo gi ochop kare oganda dhi chopo kama chalo nade nyakwara Muge Jwang' we walore gi kanyo mane modani okelwe giko mag gazet ma kawuono yude thuolo mar somo gazet momori ka yawo iye kanyo weche mag osuru weche mag ohala mopogore opogore mademori time gimoro iwacho ni mano bende e gazet ma kawuono jogo duto mochopo kodwa kachiel kachiel mondo mi warange gazet ni wacho ang'o aduogo kae kod twak mokwongo twak ma wantiere godo mano kotenore kod wechego mag somo omenda mar somo ni kanye omenda gi kidwaro nyaka mag feeding program be waneno gi e skunde kiwacho ni en free secondary education how free en free iwacho ni en free maromo nade mano bende wadarango okinyi ma kawuono antiere kae kod mano executive secretary mano mar Kupet bade ma Nairobi mano Moses Mbora mano Moses Owete en bende wantiere kod okinyi ma kawuono kik idhi mabor nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango warom bang' kinde machuok maka oywe masani ka onan kenda pod aduogo mana kodi kar ka. Mchele asepuro mok tin ne higni 25. Chon kane Waganda pok obiro, to ne wanyalo loso kata mana kilo 800 urego dichiel. To kane Waganda obiro, tinde kwareg mang'eny to nyalo bedo kilo 50, kilo 70. Ochele ni golo gimoro ma iluongo ni husk, meudhwe, mago pesa. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar iyano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo mokend gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Oyawore nyaka romo gi jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono ka wan wantiere kae tarik 17 dwe mar 5 higa mar 2023 odiochieng' machielo bende nyaka romo gi jwang' mantiere kodi Mondo mi wakoni ane ni gik mage mantiere kar ka e sekta mar somo to gik mage matimore to ahinya okinyi ma kawuono wadalose e omenda mar somo pek mane manitiere nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kacha to ahinya nitiere budget mano mar piny Kenya iko omenda mar 2023 2024 mano iko omenda marumo sani kaeto nitie iko omenda machako e budget manyien nitiere paro mopogore opogore e migawo mar somo to ahinya gik mage monego bed ni rango ni adieri mae ka otim to sekta mar somo dhi chung' e yo moro makare mana kaka nakoni e gazet ma kawuono e sigana mane otim kod jofwambo mane e gazetni ma bende waneno kanyo kondiki kacha kod David Mchungu sigana machalo kamae bende notim kod nyawadwa mano Judith Omondi kendo e sigana ma kamae wada mana neno wada mana ng'inje mana matin matin iwacho ni e budget no mano ma mondo mi gigo ma jopuonj dwaro kata e sekta mar somo chop kare nitiere bilion moro maduong' mantiere kar ka ma po nono onge omenda ni dhi wuok kar kanye bende odhi chopo kacha e yo moro makare to bende lek ma jo migawo mar somo nitiere godo bende lek mantiere manifesto mane oket kod Kenya Kwanza gino ma Kenya Kwanza ne dwaro ni mondo oket kare e sekta mar somo ne gin mage. Koro okinyi ma kawuono wadabedo kae gi thuolo mondo mi warangi kendo wago tarubin ni gin gik mage madhi bedo kacha ka itimo e migawo ni mar somo. Antiere kae kod jal mantiere awacho ni e sekta mar somo to ahinya nitiere riwruok mag jopuonj mano mar Kupet. To e kinde ma nitiere kar kanyo e migawo iwacho ni sekta mar somo riwruok mag jopuonj mano mar Kupet ahinya e bade ma Nairobi en bende ong'eyo gigo matimore bende e sekta mar somo bende kuonde mopogore opogore. Mano e gimomiyo wadaloso okinyi ma kawuono kod jagoro mano executive secretary mano mar Kupet bade ma Nairobi mano Moses Mbora. Moses Mbora arwaki ni oyawre kendo machiegni e chenro mar Opiny okinyi ma kawuono. Ichiewo nade? Achiewo maber. Erokamano kuom rwaka e studio ka mondo wawuoye weche mag somo mag nyithindo Kenya kae. Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni kindegi bende nitiere mago ma opogore opogore madhi bedo kata katimore. Jopuonj osechwalo ng'ur margi e weche mag housing levy kata mano omenda bende mano mag gedo mag udi. To ang'e ni mano wadhi bedo godo e twakwa mar ariyo odiochieng' ma kawuono. To kata kamano e wechegi mag somo mano ka warango nyaka Ramogi Jwang' ni gik mage ma ponono nyalo bedo kacha ni nitiere. Wanyarangane sani gigo manya bedo kanyo ni omenda gi kata mago mag education funds gi gin mage. Wanya neno mana kuom ranyisi bende mana kaka iyudo gi kanyo achiel kachiel mano e wang' jowi mari okinyi ma kawuono. Omenda mar somo mano mar junior secondary wacho ni omenda ma owal ero nitiere kar kanyo mano bilion 15.4 mane omenda mantiere kar kanyo ma owal. To chako omenda mar gedo romo nade? Omenda mar gedo endo be nitie kar kanyo bilion 3.4. Kamachielo bende wadayudo thuolo mar neno kendo yudo ni jopuonjre madok pacho mano korango bende ni mar somo mano mar day school. Ka en day school en gimane mantiere kar kanyo. Omenda ma owinjo wal en kata bilion 87.5. Omenda ma owal kindegi en mano maromo bilion 65. Rem manitiere e omenda machalo kama kata e dwaro mar omenda gi mago mag jopuonjre madok pacho en kacha bilion 22.2. Kendo mano bende ema miyo pek kar ka. Iwacho ni mano mar free education cha en kanye. Mano bende wadabedo kanyo ka warango odiochieng' ma kawuono. Kamachielo podi ka gintiere kar kanyo mago e wechego madito mwadamulo ahinya okinyi ma kawuono. To bende iwacho kanyo kod Ramogi Jwang' ka chenro mopogore opogore gi magi mag neno ni chopo kare. Nitie jogo mane sekta mano mar somo ma bende osebedo kata ka golo paro ma opogore opogore. Kata sani bende ka wanyayudo thuolo mondo mi wawinj ane wechegi mago mag somo ni jogi mano kanotelne kata kod Belio Kipsang kane nitiere nyim komitino mochung' ne wechego mag somo e od bura mamalo. En ang'o manowacho kotenore kod rem ma ponono nitiere kata kok en rem chal mar budget margi mar wechegi mag somo nyalo bedo ni en mane. Wawinj ane kaka Belio Kipsang ne oloso kar kanyo Mano e duol mane wamako odiochieng' manyoro kendo sani wanyalo winje kata kapok wachako twak okinyi ma kawuono. Governments are always, they succeed one another. And there was a directive by the former president that principals don't hold certificates. They hold. And this is something that is, you are aware, and I think by then you are the PS. It looks like the principals are defying your orders, PS. Can you ensure that all certificates are released to the respective students? Or do you issue a circular again telling the principals to hold them? Can you respond to that? We shall still do circulars to our heads that it is illegal to hold a certificate of a student. It was on this committee. You requested for 500 million. That if we approve 500 million, Mitiani House will be complete and for use. Now we are shocked. Fortunately, I'm still on this committee, that you have come now to ask for 350 million to continue some constructions. Is this some game that the ministry is playing with the treasury, with the country, that this is a cash cow? Mano e wach manyalo bedo ni nitiere kar kanyo, koso nyalo bedo ni en paro ma opogore. Moses, en ang'o minyalo wacho kotenore kod chenro mag loso budget? Ineno ka omenda moseketi, nitiere oboke mane oor odiochieng' manyoro, kinde mane chwalo paro machalo kamagi gi dongruoge matimore e sikunde. En ang'o minyalo wacho? Ineno penjo bende nitiere omenda ma jopuonjre pok ochulo e sikunde, certificates gi bende imako. Ang'e ni wamaki bedo odiochieng' ma kawuono ka wadhi nyime kod twak, to nyaka sani budget ka irange kar kanyo ochalo nade mana e sekta ni mar somo? Ok en wach maber ka budget inyalo bed ni timo, to budget motim ni ok nyal chulo gik madwarore ni mondo oran ochul gimoro amora madwarore e program mar nyathi ka nyathi e skul, to gigero skul. Omiyo kanyo jogi oreme. Dwarore ni sama gitimo budget, budget no onego bed ni imiyo pesa moromo, to kendo onego bed ni pesa go igolo e wang' sa. Kaluwore gi gima winjo ka jakom mar Education Committee to gi jagoro mongirore Belio, penjo jagoro mongirore Belio, to gi jok moko mapenjo iye kanyo ero. Nenore ni wach rem mar pesa ni ok en gima ochakore kawuono, en gima timore higa ka higa. Koro onego bed ni gisebedo piny ka gibedo gi paro ma ging'iyo ane ni to pesa ma bedo ka rem higa ka higa ni en ang'o ma otimo e education sector kae, impact mane ma en go rem mantiere kani, mondo gibed ka ginyalo ng'iyo ni ka rem ni nyalo miyo somo ok dhi maber, ka rem ni ema nyalo miyo nyithindo ok nwang' dongruok maber e somo ka, to onego bed ni en gima kizungu wacho ni closing the gap. To onego bed ni gimbe giseko, sirikal bende oseng'eyo ni kama e shida ma wan ga go, onego bed ni wamanyo pesa ni, sa kochopo to wachiwo pesa no. Koro mokwongo remno ok ber, mar ariyo remno nigi impact marach kuom somo mar nyithindo ei Kenya ka. Nitiere chenro mopogore opogore ahinya madonjo kar kae. Waneno ka nitiere rem e sekta mar somo. To ang'e ni koro ang' wadhi adhiya kata ka wadhi kode mos e yo machalo nade. Nitiere chenro mopogore opogore. Nyalo bedo ni inyalo lero nyakwar Ramogi Jwang'. En gimoro mosebedo katimore nyaka e budget machon. Nikech isebedo kanyo kineno gi bende sirkende mopogore opogore ma osebedo. Sani nitie maluongo ni bottom up economic transformation agenda. Nyo kacha okete ni en mano iluongo ni beta kaachiel koda ka vision 2030. Kata kodoko ni budget ma kama sani iloso, gino manitiere en ni ochopo kare lek ma sirkal nitiere godo. E kinde ma mani timore, bende en gimoro minyalo wacho ni sirkal ka sirkal biro gi chenro mage, to wanya neno dok chien kata omenda michwalo kaluwore kod agenda ma gintiere godo? Sirkal ni kanodonjo, jok mantiere e sirkal sani, kanodonjo onego bed ni ne giseketo paro ni Rem mwaneno ni onego bed ni en rem mwatieko nikech wan gi jatelo mane nitiere e sirikal. Koro onego bed ni sama noketo joge madhi konye tayo sirikal, nonego bed ni jogi ong'eyo. Nikech aneno jatelo ma Belio Kipsang kae, ong'ama osebedo e sirikal kendo ne en PS kaka sani en PS. Koro onego bed ni no osekuodho ne jatelo wach. Rem ni wasebedo ka wan go, rem ni onego bed ni koro en gima watieko wachni. Sama bende jatend piny ne timo campaign, nowacho ni rem mosebedo ka nitiere e sekta mar somo ni, ma rem modhi tieko. Koro kaka ma budget ne mokwongo, nonego bed ni en gima okete chunye kabisa. Ma kane deficits miwacho ni bedo gago, nonyalo bedo no onyisowa ni higni mokalo gi magi e deficits mosebedo. Koro higani to adhi kete nus mar deficit ma osebedo ka nitiere kata manyocha nitiere higa mokalo, to kochopo hika mar ariyo e telo tadhi tieko gini. To ok onego bed ni koro wachako budget ne mokwongo to kendo wachako mana gi ywak ma osebedo ka wan godo. Omiyo ok en ranyisi maber ni gima chal kama pod nyalo timore. E kindegi bende nitiere mano miwacho ni e hik omenda ma koro sani ochomo karumo, mano nyalo bedo kanyo, en hik omenda mar 2022, 2023. E kinde ma koro rumo kendo hik omenda manyien mar 2023, 2024 dhi bedo kacha kachakore. Nitiere medruok mano e omenda miwacho ni macha mag recurrent manya bedo kacha ni timore e sikunde kata migawo ni mar somo, kaachiel kod mago bende miwacho ni mag development. Wadhi neno ka dhi bedo kaluwore kod mago ma bende owal ni mae ma koro de waher ni mondo wachom koni. Mag recurrent omedore. To ka ineno nomedore kowuok kanye, owuok kacha iwacho ni en omenda maduong', iwacho ni kacha ka maromo kacha bilion 100 gi wiye, bilion 106, odhi ka nyaka bilion 115. Kaeto bang'e yudo mar development ni wuok kacha e bilion 23, odok piny nyaka bilion 19. En ang'o ma ponono nyalo bedo ni magi timore? Nitiere onge dongruoge ma idwaro e sikunde, koso ma nyalo bedo achiel kuom yore mag ng'ado kit omenda ma itiyo godo. To recurrent gi, ginyalo bedo ni gin mage ponono, manyalo bedo ni kore gin ema omedgie e budget ma godhi bedo ni ponono ka ichoro kacha e nyim od bura mar dwe manyien. Ing'e ni recurrent nyaka medre e yore mang'eny, lakini we ang'isi yo achiel ma omiyo medore. Kamano. Nyoche onge junior secondary. To jo junior secondary gi ka nyocha odonjo higani, onge pesa mane oketnegi tenge ni ka gidonjo to wachako miyogi pesani. Omiyo nyithindo te mantiere junior secondary onge pesa mosetere e skul ni magi pesa ma mar capitation maru. To capitation cha nogole kata kinde mane igolo duoko mago mag KCPE, KCSE higa mokalo. Nowacho ni siling 15,000 mar jo junior secondary cha en omenda moro mantie ewi nyathi ka nyathi. Pok ochopo e sikunde moro amora? Pok omigi nyaka sani. Koro apani magi ema giketo e wiye ka koro nyiso ni recurrent expenditure koro medore. Ting'e ni nyithindo gi gin nyithindo mang'eny. Kodhi korka infrastructure, gima ginyalo nyalo bedo ni omiyo ni gini dok piny. Ing'e ni ndalo cha ne gigero junior secondary school classes ei secondary schools. Lakini nyithindo gi kane chako somo to gichako e primary schools. To koro grade mar 7, grade mar 8 gi samoro grade mar 9, nikech nyocha wawacho ni kochopo higa mar 2025 to idhi ng'i kapod ginyalo dong' e primary kanyo koso gidhi dhi e secondary. To wang'eyo ni gibiro dhi e secondary. Koro samoro gineno ni onge tiende gero gik moko kendo e secondary school kucho, nikech ka jo klas 8 tieko, sani nyoche ka jo grade 7 donjo, classes go nyoche nitiere kanyo. To ka jo klas 8 ma sani wuok, jo grade 7 dhi 8, to jo grade mar mantiere grade mar 6 dhi 7. Ineno ka onge gima dhi dwarore ni mondo eger ei primary kae, kuma gintiere. Koro apani mano ema nyalo bedo ni omiyo gi paro ni mondo giduok pesa mar gedo no, infrastructure piny. To kata kamano ok en yo maber nikech nyithindo mantiere e junior secondary e primary kagi, nyithindo gi onge laboratory. Kamano, niwacho ni gin chenro mopogore opogore. Mokwongo, mana ka ng'idhi nyime, ka ing'ado wechegi mag development kata mag dongruok, omenda madhi e weche mag dongruok, gin tiende nang'o? Klese ka koro kapo nono osetiekgi, otiekgi koso podi? Nitiere mago wacho mag laboratory, nitiere maka bende mag computer lab. Iwacho ni e somo mar JSS kata mar junior secondary ni bende ema nitie moko mawacho ni timo gigi kod lwedo. Timogi kod lwedo. Mano nyiso ni nitie klese mathoth monego bed ni igero mondo mi gidhi oko kendo gitim tijegi mag somo e yo moro madwarore. En gedo kende koso development ni bende oting'o gimoro? Development ni otimo oting'o gero classes, ogero laboratory. Wanyalo wacho ni infrastructure nikech laboratory bende koseger, dhi dwarore ni nitiere gik ma onego bed ni itiyogo e iye kanyo ero. Koro apani kanyo to ok gitimo yo makare, samoro ne gimiyo amiya wang'gi ni jogi ka waseketogi e junior secondary e primary kae, grade 7 to grade mar 7 to gi mar 8, kapod warito ni jo secondary gi bende ochore, wabiro tero gi secondary. Koro giparo ni samoro ok gine ni nitiere dwaro ahinya mar gero gigi. To kaka aseng'isi e kinde mokalo no, nyithindo gi hinyore. Nitiere gik mang'eny magi e sombgi ka madwarore ni mondo gitim, madwarore ni laboratory nyaka bed kanyo. Gik mantiere e laboratory ka onego bed ni gimbe ging'eyo kaka itiyogo. Koro ka gisomo e klas manitiere e primary ka maonge gigo, to dhi hinyogi. Group mokwongo gi mar 2, samoro kata gi mar 3, ka jogi pod ywak pesa kamae, dhi hinyore ahinya e ginene e CBC kae. Iwacho ni ka pod en ywak nikech ywak ma kama bende pod nitiere mana juma ma wantie ni wasewinjo kata ka nitiere e ute mag fwambo mopogore opogore jopuonje kata jotend jopuonje kata e gazet osebed kata ka okete nitiere chochni e weche mag chudo mag omenda machalo kama. Ywak mag jopuonje madongo ponono ywak ma kamae dhi bedo kanyo ka iwinjo e kinde mabiro. Ywak to pod dhi bedo. Tek ni jotelo mag piny oketo wigi ni nyoche gidonjo to ginwang'o ka dero ni nono. Kata samoro dero notuch gi yo kabuoye ma gik moko manie iye te nolal, koro pod gidino buo dero, pok gichako kata keto gimoro. Mano dhi bedo wach matek. Din mar aywagra ma gidonje ni ok ber. Kidhi donje telo, telo miyiere ji, ming'eyo ni ng'ama nyocha nitiere telo dhi wuok to kendo dhi wuok gi joge, onego bed ni iikori kaka idhi bedo jatelo. Omiyo ywak no ok ber. Koro kaduogo kuom jotelo mag skul, nikech mano gima onego bed ni wawuoye e yo malong'o. Pesa mineno oket ka ni capitation gi, sirikal ok gol gi agola. Seche mang'eny samoro dwarore ni kata jo union diro gi kore ka gigol pesa gi. Jotend KEPSHA kata KESHA nyaka ywagi kore ka pesa gi wuogi. Pesa gi ok gol ga agola. To sama gigolo pesa gi, nitiere gik moko ma gitimo ma bende ok ber. Ka in gi skul, anyalo kawo kata ranyisi mag gik matimore, kendo magi to gik matimore ma kata koluonga kanyo to pod abiro wacho ahinya. Inwang'o ni record mantiere ka jo Ministry of Education ni in skundi nitiere gi nyithindo kata 2000. Jo form 1 en kama, form 2, form 3, form 4. Sama koro wang' imiyi pesa mar capitation, inyalo miyi kata mag nyithindo 1500 e wi 2000 kating'isi ni nyithindi moko go mago ne ok waneno record. To records gi nitiere ga pile pile. Sama gidwa wuoye gazet, records go nitiere kendo ging'isi kodimbore kabisa. To sama gidwa miyi pesa, ging'iso ga principals ni samoro gioro ne gi wach kata saa 12 saa 11 odhiambo ni miwauru record kiny wadwa golo pesa gokinyi. Wadwa tero pesa bank, nyiswa uru nyithindo mantiere e skundu. Ting'e ni saa 11 jatelo nosewuok e skul odhi kamoro, samoro ng'ama konyo kata jatelo e weche mag IT records mag skul, japuonj no bende nosedhi. Koro ka ng'ato ong'isi ni kae waneno mana nyithindo 1500 to iwacho ni in gi nyithindo 2000 miwa records moko. Record no idhi golo kanye? Idhi luongo ng'ato mondo oduog e ot gotieno mondo e skul gotieno mondo ochak timo gigo. Koro magi gik ma sirikal timoga intentionally mondo gigol pesa matin. Mar ariyo, sirikal ok terga pesa te mag activities e skunde. Gimiyoga mana skul pesa kende, pesa nyathi ka nyathi, mana ma pesa madhiga e skul cha kende. To pesa moko onego bed ni dhi e sub county, pesa moko dhi e gine, e county, moko dhi e regions mar nyathi ka nyathi. Sama nyithindo dhiga e tugo, kata wawach ni ndalo music, ndalo drama, pesa gi inwang'o ka jo school, regional directors kata county directors nyiso jotelo ni soluru pesa manyocha omiu matin mag nyithindo ka mondo watim go gigi, ka chime pesa obiro to waduokonu. Pesa go ok duokga. Ok migiga, lakini mag nyithindo matin manyocha oter ka, maka ema itiyogo. Anyalo miyi mfano achiel. Ka nyocha itimo, nyocha otim drama, term mokalo ni, Term mokalo. to gini notim Mombasa, national activities, event mar drama. Jok manowuok Nyanza nisolo negi pesa nikech nyithindo nomoko, onge kaka gichak kata wuoth mondo gidhi Mombasa. Nikech ang'o? Nikech jotelo nosetiyo gi pesa matin mar nyathi ka nyathi mikelo e skul cha kende. Pesa mar sub county ne onge, pesa mar county ne onge, pesa mar region makoro iwacho ni Nyanza region tero ji Mombasa ne onge, makoro ji iluongo ni mondo osol negi pesa. Koro pesa gi en capitations gi gin pesa ma sirikal nyaka chun gi union kata gi kesha kata gi kepsha mondo mondo otere e skul. To ka gitero, seche moko gitero pesa matin. To ma miyo weche mag somo ok dhi maber Kenya ka. Koro magi gik ma osebed kinyisogi, to bende kwa nwang'o nafas machal kamae, to pod wanyisogi. Ok gitim timbe mabeyo. Wacha, e kinde ma koro magi bende timore, nitiere jatend sikul kata odiochieng' ma kawuono ne gintiere kacha e gazet ma mano mar The Standard odiochieng' ma kawuono. Gino ma giwacho kanyo ni nitiere kwan monego bed ni donjo manyien kata nomi jotend sikunde. Mano are tarik 2 e circular mano ooro kowuok e migawo mano moro kanyo kod Belio Kipsang ka jagoro mongirore e migawo no mar somo ne jotend sikunde gi. To ahinya gidhi nyaka e county directors mag education mag weche gi mag somo. Gino ma gidwaro, sikul ka sikul nitiere macha miwacho ni nitiere National Education Management Information System mano mohere kaka NEMIS. Bende itiyo kode e yo makare nikech koro sani gima ikonogi ka nitiere jopuonjre ma manyawawa Kenya wacho kamano kata ghost learners. Ghost learners gibiro kama chalo nade nikech iwacho kanyo koro capitation ka donjo omenda biro ewi nyathi ka nyathi. E kinde ma mano timore ni nitie jotend sikunde ma po nono iliekore mana kaka iwacho kar ka ni nitiere mago ma gin jopuonjre manyawawa e sikunde. Inyalo tiekgi e yo machalo nade mondo mi nyathi ka nyathi oyud ratiro mare mar somo ka sikul moro ok chiw namba mohewo kwan mag jopuonjre mantiere e sikul mare mana kuom ka gin gi riyo kod kech mana mar yudo pesa ma po nono ok margi. Ma wach mamit winjo kabisa. Nikech nyithindo ma jogi wacho ni nyithindo ma nyawawa samoro nyalo bedo ni timore kaka nasenyisi. Ni imiyo gi ga records gi. Agolo ranyisi mar skul manyalo bedo gi nyithindo 2000. To sama koro gidwa golo pesa mar capitation, to ging'iso jotend skul ni record moko ok wane. Koro miwauru records moko. Koro kimiyo gi record makare, to giwacho ni to donge ne wan gi mar 1500, ang'o omiyo imiyowa 1000, 2000. Mano mokwongo. Mar ariyo, ka dipo ni mano nyalo bedo adieri, to skunde gi ministry mar education kae Nitiere auditors. Koro auditors gi gitimo ga ang'o higa ka higa? Koso nyithindo gi gin nyithindo ma nyawawa e higa moro to higa moro gionge. Jogi gitimo ga financial audit to audit bende gitimo mar nyithindo mantiere. Kendo samoro county director nyalo dwaro record ma nyithindo ni, mag nyithindo e skul e juma ka juma. Sana sana ndalo ma koro oyaw skul, gipenjo ni to nyithindo adi mosechopo? Juma mar ariyo nyithindo adi mosechopo? Koro ka chime wach ochako lokore ni nitiere nyithindo ma nyawawa, records momiyegi bende gin records ma oluwore, be gin consistent kwanyalo wacho kamano gi kizungu. Mago records mane NEMIS ka koso mantie kar kae? To donge miye records mane NEMIS? Donge oneno gigo to principal be neno gigo, jo Jogoo House be neno gigo. Kato auditors timo ang'o? Ang'o momiyo wadwa wuoyo ewi principal to auditors bende nitiere kae? Kato kadipo ni mano be nitiere koro adwa wuoyo mar adek. Investigative authorities timo ang'o? Ka medo nyithindo, namba mar nyithindo e skul, to uneno ka mae ok en gima nyalo bedo ni en adieri. Dak useoro jok ma nyalo timo investigations e skundego mondo obi omak japuonj ma kata jatelo matimo mano. Koro wapim ane weche adek gi to wang'i ane ni to ere ng'ama wacho adieri. Ka awuoyo kuom gima ang'eyo ni timorega, jok mantiere Ministry of Education Jogoo House ok gin jok maketo records e yo mar adieri. Kendo records go gin gik ma ichacho samoro amora mondo sama imiyo ji capitation to namba onego bed ni namba nyithindo obet piny mondo koro ter pesa matin. Iwacho ni e kinde ma ipango chenro mag sikul, ipango kaka idwa pog omenda kaluwore gi kwan nyithindo mantiere e sikul kar kacha mondo mi dongruok ma kamagi bende ochopi. Nitiere kama chielo bende report mane ochiw odiochieng' manyoro kod jatend iwacho ni e lo jatend migawo mano kane gintiere kacha kod jagoro mongirore mano mochung' ne wechego mag somo. Iwasewacho kacha wechego mag free day secondary school ma bende ne oyudo omenda ma kore lach ma bende nitiere kar kacha maromo milion 964. Omenda maromo kama ng'ato penjore ni free secondary school tiende nang'o e kinde ma gintiere sani. Free day secondary school, jogo manie day school masani tikonogi ni aya gichul omenda mar somo, ok onyal donjo e skul ka ok ochulo omenda. En ang'o mantie wiye kacha? Kipenjo ni en free day secondary school, how free is free day secondary school? Onge gima free. Mago siasa. Onge free secondary education Kenya ka. Nitiere ka nitiere gik madwarore ni mondo tim ma pesa mar capitation cha ok nyal timo, to board mar school oyiene mondo gibed piny ma gichiw pachgi ni to kama rem nitiere ni en ang'o ma wanyalo timo, to gima wanyalo timo no onyalo bedo pesa adi, to pesa ma onego bed ni dwarore no nyithindo mantiere kagi kwapogo pesa no e higa kata e term adek, wapogo gi nyithindo mokwongo, nyathi ka nyathi dhi golo pesa adi, kata japuonjre ka japuonjre dhi golo pesa adi, to pesa ni term mokwongo gidhi chulo adi, term mar ariyo, term mar adek dhi chulo dhi romo nade. Gima ok oyiene board timo en keto project madhi kalo siling 10,000 e higa, lakini oyienegi mondo gi revise, gimed pesa no mondo gisol pesa kuom jonyuol mondo okonygi mondo gidhi mbele gi miyo jopuonjre services e skul kanyo. Koro onge gima ni nono. Onge gima ni nono. Mano e paro mantiere kar kacha. Chiemo sama gidwaro chiemo nyaka gichul. Chiemo jomage machulo? Jopuonjre koso Jonyuol koso jonyuol? Jonyuol ema chulo, mano sirikal. Omenda mantiere ka ma koro oket e budget kata mantiere ka budget ma iwacho ni gin budget estimates kata gino ma ponono inyalo dwar ni mondo mi skunde obedgo. Nitie gik omenda machon gi gik omenda masani. Kiwacho ni jonyuol ere ma koro nitiere kar kacha mondo mi orangi tiwacho ni program ma kamae entiere ga ahinya e kinde modiochieng', chiemo modiochieng' ma ichiwo ne nyithindo to ahinya mantiere e gwengego ma otuo kata gwengo mag Asal. Wacho ni kama gintiere Asal counties kata moko bende mantiere urban slum areas. Wang'e ni moko bende nitiere e gwengewa. Omenda maromo kanyo en kata bilion 3 kata ka en bilion 3 sani en bilion 3.9. Omenda ma kama ka iyude mondo mi mae mokaw to ter kama chalo nade? Oter nyaka e sikunde mopogore opogore. Kiwacho ni magi ema sirkal chiwo, bende osechiwe moromo? To medruok mantiere e wiye kacha cha manya bedo ni en mana medruok maromo ok chop kata 10, ok chop kata milion 10 momed e wiye kanyo. Kwan ma kamagi ka wayude kiwacho kanyo ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed kata kuom ndalo 195 siling 10 e wi nyathi ka nyathi. En ang'o matimore e kindegi? Bende en medruok moro ma oromo mar nyalo wacho ni oyo japuonjre nyalo bedo e sikul nikech sani kuom wacho adier Moses gima oganda kale mathoth en kaka inyalo ket nyathi e sikul. Donjo e sikul nyalo bedo ni ok en tabu to koro keto nyathini e sikul kanyo mondo mi obed e sikul osom oyud chiemo gi puonj makare. Bende okenge oseket makare kirango wach mar school feeding program? Kowadhi kor school feeding program monego bed ni timore e slums, akia kaka iwacho iluongo slums gi dholuo. Mago kuonde ma yuto ji ni piny. Yuto ji ni Kuonde dak ma yuto ji thoth ji yuto gi ni piny. Okay. Kato nitiere kuonde ma piny motuo ma bende yuto nitiere piny, jok ma ok nyal puro, pi bende onge. Nitiere pesa mimiyogi mar loso negi chiemo e skul. Kendo mano en tim maber ma sirikal no, ting' maber ma sirikal nokawo. Nikech inwang'o ka samoro chiemo ma nyathi chamo e skul, mano e chiemo kende modhi nwang'o e ngimane e odiochieng' machieng'no. To nyithindo manie skul osebedo ka medore higa ka higa. Omiyo pesano onego bed ni imedo kadhi mbele mondo obed mang'eny. Mar ariyo, bech gik moko bende omedore. Bech gik moko kaka ne nitiere higni 2 kata higa mokalo opogore gi bech gik moko masani. Mano bende onego bed ni en gimoro achiel ma ichaki ng'iyo sama itimo budget mar pesano. Omiyo pesano onego bed ni en pesa madhi kimedo nikech nyithindo medore, bech gik moko bende medore. To en gima ber nikech omiyo nyithindo dhi e skul kendo dong' e skul mondo gisom. Nikech chiemo ma gichamo e skul e kuonde machal kamago nyalo bedo ni mano e chiemo kende ma nyathi oromogo e odiochieng'no. Asedhi e skul, skunde moko kata e Nairobi ka mantiere gi feeding program, lakini nadhi e mar primary. Inwang'o ka sa chiemo nyithindo moa area ma gik ma kamano, wach ma kamano timore dhi e tie achiel ma ka dipo ni nitiere nyawadgi moro machiemo e skul kanyo to dhi pogo ne nyamin gi moro mantiere manodong' dala ma ok odhi somo kata owadgi moro ma ok odhi somo. Koro en wach malit ahinya nikech pesano onego bed ni kimedo mondo okony nyithindo go omed bedo e skul. E kinde ma gigi te timore nyaka rang ni kit somo ma oganda yudo chopo e yo moro makare. Mano wechego mag quality. E budget estimates kata chal mar omenda ma onego bed ni bede budget ma higa manyien. Iko omenda manyien onego bed ni romo nade. Nyaka sani iko omenda maromo ni weche mag quality assurance kaachiel koda mago bende mag standard ni rang'iny mar somo to chopo kanye. Lony mag jogo manie sekta mar somo ni kama chalo nade. Ne nitiere kacha gi milion 35. Omede kod milion 300 makoro sani kete milion 335. E kinde ma medruok ma kama neno, medruok mar milion 300 tiende nang'o? Nyalo bedo ni sekta mar somo en achiel kuom sectors madhi yudo sir malach ahinya kadipo ni budget ma kamae bende opuodhi kendo dhi nyime. Kama e dwaro mar jogo manie sekta mar Sekta ni mar somo to ahinya gigo mawacho en mar bero chenro mag tiegruok ne jopuonje mantiere mbalariany kaachiel koda ute tiegruok mopogore opogore, bero chenro mag nono penj gi duto mago mag CBC mag mantiere sani, KCP mag primary, mag secondary kaachiel koda ka mago bende mantiere e tat somo mamoko. Gigi duto mantiere kar kacha, omenda machalo kama en medruok kendo ma wacho ni gin achiel kuom wins mantiere kar kae. Sekta mar somo to ahinya kar tiegruok kod bero chenro mag somo oyudo omenda moro malach. To bende wanyalo wacho nade kotenore kode? Kuom iwacho ni bero ang'o mar somo? Bero sekta ni mar somo. Bero sekta mar somo. Ka wadhi e wach quality kanyo to nitiere gik mang'eny. Nitiere infrastructure ma no osekaw ting'ne kamoro. To nitiere materials ma nyithindo madwarore e puonj ka. Nitiere in-service programs. Jopuonj inyalo ter to ichaki medo tiegruok gi ka gin e iye, osendikgi tich. Nitiere penj mimiyo nyithindogi monego bed ni sirikal ochung'ne. To nitiere bende jopuonj madwarore ni mondo medi ndiki e tich. Omiyo gin gik mopogore opogore. To kwadhi mbele waneno ni jopuonj dhi dwarore. Kendo sirikal nyocha otemo matek ondiko jopuonj chiegni 35,000 dwe mar achiel ka. Moko dhi e junior secondary, moko bende gimedo e secondary ka, to moko bende gikete contract. Koro bedo mar japuonj e klas to gi puonjo timo tije, mano en achiel kuom gik mamiyo quality mar education obed defined. Ni nyithindo gi nwang'o quality education. Japuonj nitiere kacha mamiyogi, matiegogi. Mar ariyo, japuonj ni bende onego bed ni imiyo nafas mondo otim in-service programs manyalo medo obed japuonj maber. Koro nyocha naneno ka ne giketo TPD, Teacher Professional Development ma ne ochakore 2021, higa mar 2021, manyoche en gima nwagorego ahinya nikech sirikal ne dwaro ni mondo japuonj ema odhi ochul pesano. To ang'o matimore e kindego? En mar tiegruok mar medo lony koso ang'o matimore e TPD? Idwaro ni mondo ji omed somo kaluwore gi kaka piny dhi sani. To koro kane owach ni japuonj ema onego bed ni chulo gino, to japuonj be pesa ne tin, to mshahara be ok mede, promotion be ok miye. Nowacho niya, ka un ema uwacho ni uonge pesa, kwadwaro promotion, kwadwaro jopuonj moko mondo omedi nikech jopuonj nitiere gi ting' matek, ama kata mshahara mar japuonj bende medi, uwacho ni pesa onge. To ang'o miyo uparo ni japuonj nyalo golo pesa ne dhi somogo to biro tiyo tich ma in ema konyi? Koro mano ema nomiyo watamore. Koro gigi, teacher professional development, wach ma gin exams, National Examination Council, ineno ka koro sani penj odhi adek. Nitiere mar grade 6, nitiere biro bedo grade 6, nitiere mar standard 8, to nitiere mar form 4. Do ineno ka koro ma dhi dwaro ni pesa medre, onego bed ni omedore. Koro mago e gik mamiyo pesa medore. Jopuonj onego bed ni medo. Mano bende miyo pesa medore. Wadwani wamake gi kanyo. Ng'eni ka TPD bende dhi timore. E kinde ma weche mag tiegruok mag jopuonj gi bende nitiere chenro mopogore opogore mago mag dongruok kata bende mar jopuonjre mantiere e skul kar kacha. Weche mag lony manyasani wadwaro mondo warangane. E budget masani nitie wechego mago mag ICT. ICT integration e secondary schools. Gisego okenge machalo nade. Sani komiye budget estimate masani iwacho kanyo ni en milion 300 kowuok milion 200 mane omiye iko omenda masani. Pogruok bende wageto yudo kuom jopuonjre mawuok e sikunde mago mag sekondar, kata ka giwuok oko ka gidhi nyime kod somo, gin kod tiegruok e lony masani ahinya kaka itiyo kod computers. Wakawo yueyo masani ka waduogo wadhi nyime wadarango ni omenda mar somo ni ochomo kama chalo nade, okelo resruok mane, kanyo mantiere rem, kanyo monego obugi, paro bende nitie machielo minyalo golo. SMS wa oyawe na 3 6 0 0. Ka waduogo wadhi nyime kod twak, kik idhi mabor. Asemana chake nyakoromoga jwang' moto kama pasi iluongo ni moto e bele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidwa winjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa apar odhiambo nyaka saa apar gariyo. Riwri kodwa kawuono ka wadhialo wig muomruok mar remo e piny. Dr. Lavenda Otom mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele biro riwre kodwa e chenro mar penj laktar ka okonyowa e ng'eyo matut kuom tuo mar muomruok mar remo mana e penj laktar saa 12 odhiambo kik bayi. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakaji nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kar ka kendo wadhi nyime mana gi twak kama ne wachope kar kacha mondo mi wakelnie chenro mopogore opogore e sekta mar somo. Nwawacho kanyo ka wadhi yweyo ni ere kaka inyalo ber sekta mar somo. Omenda moko ka omedi, moko ka ogol, tiende nang'o? En dwaro mar sirikal mondo mi ober sekta momede omenda Koso pek ok mi sekta machielo makoro omenda bende nyalo bedo ni ong'adi e wiye kacha. Nyaka sani nitiere tudruok kaachiel koda ka lony e sikunde ma opogore opogore. Ne waloso kanyo kaka kapok wadhi e yueyo nitiere chenro mopogore opogore mag bero chenro mag tudruok kod lony manyasani mago e sikunde. Nyaka sani ne omiye omenda kacha maromo milion 200. Kuom mago en mar neno ni nyithindo oyudo adieri ng'eyo kaka inyalo ti kod lony manyasani e chenro mag somo. Mokwongo nitie wechego mag e-learning. Moses Mbora ma wantie godo e studio okinyi ma kawuono en jagoro mano e riwruok mag jopuonj mano mar KUPPET bade ma Nairobi ka. Odwa ni mondo olernwa ne chenro mopogore opogore mantie e sikunde mantiere e pacho ka. Nitie wechego mag management, school management, nitiere mago mag digital curriculum kaachiel koda ka promotion mag e-learning kata tiyo kod lony manyasani e mbui ka irango ni adier somo ochopo e yo makare. To ahinya girango public secondary school. En ang'o manyalo bedo ni medruok ma kama nyalo bedo ni omede pek kendo mar neno ni chenro mag somo gi ochopo e yo makare? Koso inyalo nene e yo machalo nade in kaka japuonj, in kaka sani jatelo e riwruok mag jopuonj, in ka omed siling milion 100 ewi budget makoro bende igeno kanyo dhi bedo mar iko omenda mabiro. En tiende nang'o kirango ni tudruok kod lony masani ma jopuonjre mathoth bende dwaro tok ka gisetieko skul? Onego be, mokwongo sirikal otimo maber kuom medo pesa e sekta no. Gimomiyo pesa ni nyalo bedo nomedore en mokwongo dhi dwarore ni penj mar grade mar 6, klas 8 gi jo form 4. Magi gik ma sami idwaro report to onego bed ni itimo gi through ICT service. Ok gin gik ma ikawo tas ti itero kamoro. Koro ji onego bed ni imiyo gi somo ma nyalo miyo gi teko mar timo gini. Obed japuonj manie skul, obed jatelo manie skul. Koro nikech gigi koro omedore, jok ma timo penj koro nitiere tieng' 3. Dwarore ni jogi mi tiegruok moromo. Mar ariyo, kwadhi e wach mar telo mar skul, waneno ka koro weche ma wawacho ni nitiere nyithindo moko ma nyawawa. Ka gimiyo skul mijing'o jotend skul kendo gin gi tiegruok maber kaka ginyalo tiyo gi weche mag ICT gi, weche mbui go. Ka dipo ni nitiere gik moko maricho mosebedo katimore, ma dhi miyo gi koro gi correct the situation. Nikech in gi lony e tiyo gi ICT. Koro onge makosa moko minyalo bedo ni inyalo timo. Kato nitiere gima giluongo ni digital curriculum kae. Ma nitiere sirikal chano ni samoro inyalo ng'ato nyalo puonjo ka nitiere Kenya High to jogi otud kuonde mopogore opogore ma kaka japuonj cha puonjo Kenya High kacha cha, jomoko bende mantiere e skunde moko nyalo bedo e class iluongo ni virtual class to dhi adhiya mbele gi somo. Sirikal osebedo ka pango mano. Aneno ka giketo nyaka weche mag promotion mag e-learning e public secondary schools ka. Ne giparo ni ka gitimo kamano to nyalo duoko namba dwaro mar namba mar jopuonj chien. Ta gima wang'eyo ni japuonj to ok inyal gini, ok inyal keto kompyuta koro Inyal kawo kompyuta okaw kar japuonj. Ok okaw kar japuonj, mano to ok nyal timore. Omiyo pesa momedi ni mano yo makare kendo dhi timo gima ber nikech odhi medo infrastructure mar ICT, odhi konyo, odhi medo gine, odhi medo tiegruok mag jopuonj madwarore. Kochopo weche kata weche penj, kochopo weche records mag nyithindo manie skul, ka nitiere weche mag somo madwarore ni mondo ICT ni o support, to gini dhi timore, dhi timore e yo makare. Gima nyaka wang'e kendo ni namba mag nyithindo e skul osebedo ka medore medore. Koro ma en yo, en gima ber ni ma sirikal otimo. En mana ni wan gi geno ni pesa gi ka gise osemigi to wang' ne chop kuma dwarore. Nikech mano ema nadwaro margi ni mae ka omiyowa to wanyalo timo Wanyalo kare timo ma. Gino ma onego bed ni watimo kaka migawo mar somo. Nitie kama chielo bende ang' anywak gi kamoro achiel mano koting'o wechego mag dino fuok mantiere e kind sikunde ma opogore opogore. Mano manya bedo kacha ni nitiere mano mowacho ni Kenya Primary Education Equity in Learning Program, kamano e kaka oketi kar kanyo. To omenda ma intiere godo e ik omenda masani nimar nitie nyithindo mawuok kuonde mopogore opogore, chal mar somo opogore. Nitie jogo man gi klese, nitie jogo masomo e tie yien, nitie jogo masomo e klas ma koth goyo, ka koth chwe to mabati onge kata tado onge. Kamachielo moko bende ni mana gi lwasi makare mar somo. Chenro mag bero lwasi mag somo mano kwarango kacha e sikunde mag primary, kaeto kwaduogo e sikunde mag sekondar, magi bende nitie mano moting'o nyaka chwalo sir mag somo mong'ere kaka scholarships gi, kaachiel koda ka konyo nyithindo moko ma jochan ma nyalo gi ni piny mag weche mag somo ponono ok de giyud omenda madwarore e sikunde magintiere mago mag sekondar. Ka nitiere pogruok, Moses, ik omenda masani, omenda gi e primar en bilion 4.3. Sani ka irango omenda ma omiye kata ma migawo mar somo der ni mondo omigi, mano romo kata bilion 7.9. Kinde ma iyudo mano medruok mar omenda maromo bilion 3 mondo mi ochop kacha. Mano omenda bilion 3. Kaeto mar sekondar wuok e bilion 10 dok piny nyaka bilion 2.7. En ang'o manyalo bedo ni kelo lokruok machalo kama? Komachielo omedre gi bilion 3, kamachielo ogore piny gi maromo bilion 8. Kuom adieri, skunde mang'eny mag primary ema ok oger maber. Skunde mag secondary oger maber. Mar ariyo, nyithindo sani ne wuok e grade mar 6 to dhi e grade mar 7 to gin ei primary ka. To koro ka magi e primary manyocha ok oger maber, dwarore ni pesa medi mondo koro sama gedo ni dwarore to igero gi ei primary school kae. En mana ni ng'ech to wang'eyo ni junior secondary program, mano program mar secondary, ok en primary. Omiyo obiro dhi e secondary ultimately. Koro mano emone omiyo nyaka bed ni pesa omedi kanyo ero. To kuom wach secondary ma odok piny ni, sama igero primary infrastructure kacha cha, mondo olos kanyo obed kar kama ber mar somo. Ei secondary kae gigi nyocha osebet. Koro sama nyithindo gi dong' e primary kacha cha, onge ting' moro mapek mantiere e secondary kae. Omiyo koro dwaro mang'eny onge. Mano ema aparo ni omiyo sirikal obedo gi paro ni. Mar dwoko piny omenda monego Mar bed ni secondary. itiyogo mag somo e secondary kod mano medruok mar primary. Ka, mano en adieri ni mar kata mar secondary school infrastructure bende omenda mare olwar piny kowuok bilion 5 nyaka bilion 1.5. Mano mantiere kar kacha mar en adieri gik mathoth nitiere kar ka. To mondo mi lwasi ni ochop e yo makare, nitiere macha miwacho ni lokruok e colleges kata kuonde tiegruok mag jopuonje. Mano wacho kata ni Primary Teacher Training College kata PTTC kama nitiere kar kacha. Omenda ni bende ogore piny kod maromo milion 30. Sani owuok milion 260, 260 nyaka 230. Gino manyamiyo mano bende obedo kar kacha, bende wabedo kanyo ka wanone achiel kachiel. Nitie rehabilitation kaachiel koda ka bero moko 6. Mamalo cha en mar gero manyien 21. Mano bende paro mochiw kar kacha, kaachiel koda ka gedo nyakwar Ramogi Ajwang' mago mag apise mopogore opogore mag county. monego bed ni dhi nyime. To gigi duto nyakwar Ramogi Ajwang' gin mag neno ni adieri giluwore kod lai manochan kod migawono mano mar somo ka entiere kacha e bwo sirkal mar Kenya Kwanza ni agenda margi gin mage. Wantiere kae gi ote mathoth bende mamedo mana donjo. Koro sani ang' wayudo thuolo bende mondo mi warangie okinyi ma kawuono ni gin mage sama gintiere kae achiel kachiel kodi ka warango gi kacha e mbui mar Facebook kaachiel koda ka SMS ni kacha cha giwacho nade. Mano kama wantiere kodi ka okinyi ma kawuono. Aya, sani wanyalo yudo ane ote mantiere kacha e Facebook marwa mar Ramogi TV, kaeto bende ang' wadhi mana nyime gi mathoth ma ponono nitiere kar kanyo. Peter Tosh wacho nyis jatelo ni Garido, Garido nengo somo sani apiko apeyo nyithindogo an Lucky Sama. Ero, nengo mar somo ridre, nyithindo donjo e apiko. Nitie chenro mantiere kar kanyo, achiel kachiel. Bar Peter Tosh kanyo Ochibo Silasi wacho kanyo ni nyithindo koro dhi weyo sikul te nikech pesa onge. Mano e gima nitiere kar kanyo ka paro pod medo mana nyuolore, paro mopogore opogore, mano kabiro gi chenro mopogore opogore. Mark Omolo e Facebook kacha wacho niya, awinjo makare kan wagusu Bondo Siaya County. Weche mag somo adieri onego ber e piny Kenya. Erokamano ahinya Mark Omolo. Kamachielo Vincent Ogola owacho ni omenda ma ka omiu to ukethogo. Mano e penjo mantie. Ketho kaachiel kod tiyo marach kod omenda. Ponono kata ka oseketgi e budget, gichopo to gidhiga kama chalo nade. Nyakwa Ramogi Ajwang' imedo mana oro ote ma kamago e mbui marwa mar Facebook mar Ramogi TV. Nitie ng'ama iluongo kata ni Tell Us, kamano e kaka oluongore e Facebook. Owacho ni en nyinge en Tell Us. En be owacho mana ni en ei twak kendo erokamano ahinya. Agani Junior wacho ni nitiere chenro kendo mor ahinya gi chenro. Julius S Otieno bende nitiere kodwa ka achiel kachiel. Lucas Oduor wacho ni success ne jogo duto mantiere e migawono mar somo. Wagonu erokamano ahinya kuom kete ka. Jackson Mbuya wacho ni en yo makare. A network mar Rupiny okinyi ma kawuono kantiere kanyo kod Moses Mbora koda Cleophas. Erokamano ahinya kuom ote mari. SMS line be wapenjo koro mondo gijwang' ni ero yaw. Entiere thuolo en 2 3 6 0 0. Miwa pachi koten kod wechego mag somo sani nyaka ang' wachop e giko. Nyaka sani ote modonjo kar kanyo. Nyithindo weyo sikul donjo apiko. Nyithindo dhi weyo sikul te. Iwinjo kanyo nengo mar somo dhi bedo matek gi paro mamoko mantiere kar kane omenda kochiw to lal mana e lwedo mag jogo ma jomibadhi mantiere e sikunde. Yude thuolo mondo ilose kod joneno ma ooro ote machalo kama. Mokwongo kar nengo somo ma oridore ma koro nyithindo donjo e apiko, mano ok en wach makare kendo ok ber nikech sirikal dwaro ni nyathi mapok ochopo higni 18 onego bed ni nitiere e nursery kata primary kata e secondary school. Omiyo nyathi kawe somo ni dhi e apiko bende osenwang'o kata ID. To apiko donge beche tek moloyo somo nikech apiko ok en ndiga mar minyalo ng'iew pesa matin to idhi igine, koso gin gikawo apiko to e chiro to gidhi gigo ngware to giduoko. Omiyo kaluwore gi chik mar sirikal, nyithindo onego bed ni nitiere skul. To ayie en adieri ni nengo somo to oridore. To gima daher mondo ajiw jo thurwa ni nyithindo to onego som. Kaka sani abedo kae to gi seche ma wan e ofis mar union to gi jotelo mag somo, obed japuonj heads mag primary kata mag secondary, wate chunywa dwaro ni nyithindo som. Emomiyo wawacho wechegi. Koro nengo oridore, mano adieri. To wan be wantiere ka wadwaro ni mondo sirikal ogol pesa manyalo miyo somo odhi mbele. To janyuol imbe ka in dala kanyo, kik iwe ni nyathi dhi e tich mar apiko nikech somo oridore. Nyathi madhi e apiko ni ka dipo ni en nyathi mapok ochopo higni 18, mano en makosa. Omiyo nyathi onego som, jonyuol onego jiw chunygi mondo ging'is nyithindo, gibed gi nyithindo, gitagi mondo gisom. Ngima ok yot kuonde te. Mar ariyo, kar wach kama ng'ato be owacho kae ni nengo somo oridore, nyithindo dhi weyo skul. Apani mano anyalo riwo gi mokwongo mano wachno. Koro amedo jiwo jonyuol, beduru gi chuny, ouru nyithindo, wuouru kodgi maber, nyisgi ni ngima ok yot mondo gisom. To ka ide loso kod mano ma oloso weche mag mibadhi mantiere kata kosechiwo omenda ma kamagi e sikunde. Mano ema koro adhiye mar adek. Kar mibadhi ni to ing'e ni nitiere gima iwacho gi Kiswahili ni mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Koro achung' ne jopuonj. Koro ka adwa wuoyo e wach mibadhi kae, samoro ok adhi wuoyo e yo manyalo moro jowinjo. Nikech en tichna en tichna kutetea inaitwaje? Mar dok ne jopuonj. Mar dok ne jopuonj. Nikech mokwongo ng'ama wacho ni itiyo gi pesa e yo mar mibadhi ni, nitiere auditors mag sirikal manono buge kaka pesa itiyogo. To ka dipo ni pesa ni lal, auditors mag sirikal gi gin be gin jokuoge? Mano penjo mokwongo. Mar ariyo, pesa gi ka dipo ni gilal, gilal e yo mane? Ere gine, ere investigations ma upelelezi mosetimo nwang' ni pesa gi kamae kaka gilal? Mago onge jok moseng'isowa. Kuom adieri, fees ma ineno sani nitiere kata Belio Kipsang' aneno ka jatelo ma Belio Kipsang' owacho kae ni nyaka ne primary school, free primary school chakre. Pesa mimiyo nyathi manie primary pok noloki. To ka free primary nochakore higa mar 2003 sama Kibaki odonjo e telo. To pesa cha en mana pesa cha. Mogo kane ing'iewo, mogo bei pod en bei mar 2003. Opogore. Opogore. Omiyo sama jotelo nitiere e skul to nyisou ni pesa oremnwa ka gi ka gi ka. Ji bende onego bed kaparo ni to pesa ni korem. Gik manyocha wang'iyo higa mokalo gi bei masani bende en bei ma en kaka ne ing'iewe higa mokalo koso gipogore, omedore koso odok piny. Koro samoro jonyuol wacho ni omenda imiyo jotelo gi to gitigo maber, to aneno ni samoro ok ging'eyo gik matimore ei telo mar madwaro nono kaka itiyo gi pesa, dynamics ma oluoro tiyo gi pesa. Koro nyalo bedo ni atetea jotelo mag skul, to jonyuol bende nyalo nyisowa ni ging'eyo ni kamae kaka pesa gi ikwaloga. To ka giwacho, apani mano ka ng'ato onyisa to anyalo duoko. Nyabedo dok ne jopuonje nyaka mago bende ma ponono mibadhi ma kamagi chilo ma kamagi bende mieno, unya bedo gi thuolo mane mar wacho un kaka riwruok. Udok negi te koso ka uyudo mantiere kod ketho to bende unyalo chung' malo mwach ni oyo. Sikul ni to ok odok ni japuonj, japuonj odhi marach. Ing'e ni nitiere disciplinary procedure ma ka dipo ni onwang' jatelo ka tiyo gi pesa marach kata okwalo pesa, to nitiere procedure ma itere okale ma nyaka riembi e tich. Samoro itero gi kata e court. Nitiere ma oseriembi e tich kata Nairobi kae ma pesa ne mar pension olal alala kamano. Koro ok ni watetea gi mana kamano. Ka onwang' ni ng'ato tiyo gi pesa marach e yo ma ok inyal teteane, to mano samoro bura loye. Ok ni samoro, e ng'eny weche machal kamano bura loyogi. To ka en gima iwacho awacha ni mondo ji owuo to ji ok ong'eyo gima timore, to wabiro to wanono, wang'iso ji ni mae kaka gik moko timore to mae adieri. Haya, iwacho kanyo ni wechego bende mag somo ka mibadhi odonjo to koro tiende nang'o ne jopuonjre, josomo, jogo mantie e skunde mopogore opogore. Ang'e ni wachopo e kidieny moro ma bende wadwa tieko, wadong' mana dakika 5 kanyo to watieko twak okinyi ma kawuono. Nitie weche mathoth mantiere kar kae, to ahinya mano bende ka wantiere kar kae. Moses, nitie chenro mag puonj, nitie bang' puonj nitiere penj ma iseto. Penj ni ka oseseti motime, idhi none. Wasedong'ur e sekta mar somo e thuolo moro malach ahinya. Sani, omenda makoro oket tenge ne migawo mar somo to ahinya en nono penj kaachiel koda mago mag rito penj. Mano examination kod mano mar invigilation. Giduto romo bilion 5. Mano .024. Mano ka nitiere kar kanyo. To requirement kata omenda monego bed ni nitiere e wiye kanyo. Kata omenda monego bed ni ichiwo kaluwore kod migawo mar somo. Report mane gichiwo ne komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo en bilion 6.847. Gap kata fuok mantiere ka romo kacha bilion 1.8. En ang'o manyalo bedo ni nitiere kar kae? Iwacho ni kacha nitie chenro mopogore opogore. Ijapuonj, ponono isenono penj ma kamagi, iseneno kaka jopuonje kalo achiedh nade. Higa mokalo kane gintiere kod ng'ur, chudo molewo, to omenda ma kamagi kosegolgi, gidhi ga kanye? Iwacho ni sani ero, kowach ni ero milion 5 ni ema obedo allocated. Requirement en bilion 6.8. Deficit mantie kata gap ero bilion 1.8. Kama gintiere kar ka, omenda gi kosegolgi, en ang'o momiyo kata lewo ka pod nitiere? Omenda mag chulo jok morito penj, jok monono penj, gi gik ma kamago. To fuok mantie kani, en moro minyalo wach ni wadhi go mbele? Kata ka po nono ni mae masani ni pod nitie. Aneno ni excuse. Rem mantiere kani ok en wach maber ahinya nikech pesa ni nonego medre kendo onego omedre e yo ma mamalo ahinya. Gima ok ang'eyo ni ok imiya pesa mane otigo higa mokalo. Aonge gi kwan no e wiya. Mondo ang'e ni to pesa ma idhi migi mar bilion 5 ni otin koso ng'eny. Nikech higa mokalo nyocha wan gi nyithindo e grade 6. Nyocha wan gi nyithindo klas 8. Nyocha wan gi nyithind jopuonjre form 4. Omiyo kane ang'eyo pesa mano owach ni idwa tigo higa mokalo to tigo, to gi makoro giwacho ni idhi migi to gi budget man gi giwacho ni mae mwadwaro, kanyo da wuoyo maber. To ng'ur osebet. Ng'ur osebet nikech pesa gi kata oketgi e budget kama. Ka budget osekal ni pesa gi to koro wadhi miyou, pesa ni ok miga jo ministry kata wach ni kaka PS jatelo Dr. Belio Kipsang ni koro kana kana ni ka chieng' penj ochopo to koro wamiyo jogi pesa mag loso penj e grades mopogore opogore gi classes go, class grade 6, class 8 to gi 12, kato jok mano dhi chung' ne penj, jok mano nono penj, koro pesa no nitie ichulo gi achula. Pesa no ok migiga. Pesa no sama tich osetimore koro ka sirikal manyo pesa to ichiwo. Koro deko mar pesa ni emomiyo ji ng'ur. To jopuonj osebedo kanyo ng'ur, to ng'ur no ok en gima ber. Nikech idhi itiyo, in invigilator kata supervisor kata center manager kaka jatelo mar school, itimo tijni dwe mar 11 nyaka dwe mar 12 ka, to chopo dwe mar 4 kapok ochuli pesani. Jok manyocha odhi onono penj, odhi onono penj dwe mar 12 ma jomoko kata chieng' Christmas odwang'o nwang'o gi kata ka gintiere e kar nono penj, to pesa ni chopo dwe mar 4, dwe mar 5, sani koro dhi chopo dwe mar 6, I mean, nyalo chopo kata dwe mar 6 kapok ochulgi, ma ok en yo maber. Koro mano emomiyo giywak ga, mano emomiyo ging'ur ni pesa ni ka osetim budget to owach ni dhi migi pesa ni. Pesa ni onego bedi ma nikech sirikal ong'eyo ni tijni dhi timore. Ma kaka gichulo ga jok ma loso penj, jok ma ochung' ne penj, invigilators, center managers, supervisors ka gitieko tich bang' juma achiel onego bed ni ichulogi pesa gi nikech sirikal nong'eyo ni tijno dhi timore. Jok manono penj ka penj ni gisenono ma gitieko bang' juma achiel wawach kata ni juma achiel no omigi ging'iyo records gi ni ng'ama ne nitiere ka ng'ama ne otich mar, otimo tich maromo nade ka pesa mar transport be imiyogi pesa maromre koso jok moa mabor imiyo pesa mang'eny moloyo jowetegi ging'iyo records go to ging'iyo ni ah mae pesa ma dwarore kuom jok manobiro tichulogi bang' juma achiel kata bang' jumbe ariyo deko pesa no emomiyo jopuonj ng'ur ga. Iwacho ni mano mana kochiko ne duogo yudo wach mari mogik. Omenda manotigo e wechego mag penj, nono penj, chulo rito penj, nono penj, gik ma kamagi duto, bilion 5 mano ik omenda ma koro dhi karumo ni. Ma bilion 5 mano koda milion 24 e wiye mano ma koro okete kar kacha ni en medruok maromo mana milion 24 e wi omenda maromo kamano. Koro en mana medruok matin mantiere kar ka. Wacho ni obed medruok machalo nade, ochop bilion 6 mana kaka jogi dware e sekta mar somo bilion 6.8 koso bed kama chalo nade. Kane nitiere 5 billion sani koro entiere kacha 5.24. Mano masani osewach ni aya mae mobedo allocated koro mane monego bed ni chopo e requirement mar bilion 6.8 mana kimedo gi wach mari mogik. Ang'e ni iselere e yo makare, kata kamano medruok mantiere e wiye kanyo ok en medruok machopo kata bilion 1 kata fuok mantiere e wiye no. Otin. To pod ok odhi romo dhi tiyo gi budget no dhi chandogi nikech nyithindo medore gidhi bedo dwaro examiners kato penj bende omedore penj mar grade mar 6 grade class 8 to gi class 12. Omiyo pesa momedore kaluwore gi mano migi higa mokalo to gi higa ma kawuono ni milion 24 no en pesa ma en milion 24 yes milion 24 koso en milion en bilion en bilion 5.024 makoro kete kanyo milion 24 mano mantiere wiye kanyo komedre. Mano milion 24 mano pesa matin. Kamano. Kamano wach mari mogik kata ote mari ne jotend sikunde jogo ma ichung' negi e wacho ni riwruok un kaka riwruok mar Kuppet mag jopuonj sani untiere e kinde moro ma jopuonj onego bed ni chako jopuonj mapok oyudo tich onego bed ni chak ndiki gi itero gi e sikunde mopogore opogore tiegruok medruok kaachiel koda ka yudo lemo mopogore opogore e sekta mar somo gi budget ne duto kinde ma gintiere. Wach mari mogik nyalo bedo mane kuom gi kaachiel koda jogo duto mane sekta mar somo? Sirikal onego bed ni ikore higa ka higa mondo olos budget kendo ochiw pesa ma masiro budget manyalo miyo somo obed maber ei Kenya ka. To kapok watieko nadwaro ni mondo abed gi kwayo matin imiya nafas mondo awuoye wach pesa ma dwarore mondo oger ute kamano mag jopuonj gi. Akia ni anyalo wuoye matin. Inyalo lose mana matin dakika achiel seconds 30 mag koro eka nodong' koro mondo mi watiek dakika achiel. Erokamano. An kaka jatelo mar Nairobi to gi jotelo te mag Kuppet Kenya wawacho ni pesa midwa ng'ad jopuonj no jopuonj ok oyiego kendo ok en yo makare. Wadwa jiwo sirikal mondo oti gi obed gi budget maluwore gi nyalo ma gin go. Omiyo gima dhi hinyo jopuonj ok dhi bedo yo makare. Nang'o? Nikech wan gi jopuonj manyoche omi CBA mane onge pesa. Jopuonj gi osebedo higni mang'eny kapok obedo promoted. Jopuonj gi osebedo higni mang'eny bende ka gichamo pesa matin to familia gi be dongo. Jomoko bende nitiere gi nyithindo mosesomo to kata tich ema pok ondiki, sirikal pok oloso kata kama ginyalo dhi e somo. Omiyo gima ne sirikal nyalo timo en ni sirikal ong'i ane ere kama pesa sirikal lale mondo gidin corruption manitiere mondo gidin. Kato ka gisedino kuonde ma pesa lalie te, To gineno ni pesago inyalo tigo, gineno ni pesano go gin adi, ginyalo kawo pesago to gidhi gedo godo mondo giwe jotich sirikal mondo oywe mondi, nikech gin giwuon giwacho ni mondo migi kinde, giwacho ni give us time kore ka ne wadonjo. Ang'o momiyo jopuonj to gidwa ng'isa ang'isa ni kata jotij sirikal ni wadwaro pesa to gidwaro gidwaro chieng'no to ginwang'o chieng'no. Gin be gibed gi paro ni gin e shida. Nga jomoko bende kong'isogi ni gin e shida, gin be onego bed ni ginono ni to shida mane ma un go, ginon kato giyiego. Kamano. Agoni erokamano Moses kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakoro Ramogi Jwang' in bende wagoni erokamano ibedo kodwa e thuolo duto ka wan kodi. Achiel kachiel wageno ni bedo kod ng'eyo ni nyaka sani gik mathoth monego bed ni timore e budget mar weche mag somo osewuok. Kwan mari bende po nono donjo e yo makare. Koso oyo, yienwa mondo mi walore gi kanyo. Aduogo kod twak mar mbaka oromo. Kwachako kod chal mar fwambo koromo kanyo saa 3. Kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar ma Okew nyaka Sango. Walore gi kanyo. Ka waduogo, twak pod dhi nyime Ramogi TV. Iduogo kae kod tedo gi chiemo kod nyawadwa Jaelieta Elo Joyce Oduor. Mchele nigi value addition mang'eny. Ochele ni golo gimoro ma iluongo ni husk. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kende? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Jatelo mane obiro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko. Ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa. Penja ni penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Ng'olino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. josakwa Nyaberine mageni engimana Nyajaduong' nyathi josakwa Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech, itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Minja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Winam Cinema biro bedo ka yango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is what being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kodi. tuke mag hera, Jaber ineno kaka hera ma kodi ni mit maratari. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend Oh, she's here. becomes your worst nightmare. You can't want me. All the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viusasa.com or dial star 487 star 3 hash. Oyawre, erokamano maduong' kuom tudri kodwa e chenro machielo kendo mar tedo kod chiemo. E chenro ni mar tedo gi chiemo, wantiere koda chiemo ma bende nyaluo kata jaluo ohero kendo geno kabisa. Mano kanyero rech no mar mbota, iwacho ni thuon chiemo. Ka bende wantiere kendo kod jatedo marwa modiochieng' ma kawuono madwa tang'onwa yo machielo ma wanyalo loso godo chiemb mbuta, to ang'o kendo ma bende wanyalo chame godo. Machiegni kabisa e chenro mar tedo gi chiemo. Oyawre Consolata. Oyawre ahinya. Ka nyinga iluongo ni Consolata Achieng' Adera ama Mrs. Adera. Nyinga mong'ere en Conso. Atiyo mana 540. Koro ka emwalose rech moro ni mbuta. Erokamano ahinya Conso. Koro sama wadhi nyime, koro idwaro mondo ilosne. To kapok ichako loso, nikech aneno ka nitiere kod mbuta ma bende duong' moromo kanyo, to gi gik mopogore opogore ma idwaro ni mondo olose godo. Inyalo mana terowa to inyiswa ni to mbuta ni gik ma iiko midwa lose godo gin ang'o gini? Koro mbuta ni kwa Ramogi kilose, en rech ma kigole e pi tiluoke maler ming'e ni luoko nyaka olahane te. Ing'e olaha en maduond rech. Kiseluoko rejno maler, mbuta no maler, tikete kamoro to ogolo pi matin. Kosegolo pi matin kaka unene ka, koro inyalo ng'ade mondo oyud kaka oyudo mach maber. Kisetimo mano, to koro wan kod gik ma wawire kata iluongo ni marination. Wantie ga kod gik machal leek mwanyalo kete. Wan kae mokwongo, wan kod chumbi, wan kod cube moro ka mabe en to wayude oko. Wan kod mano marabuor no. Maeni. Nikech ng'ato bo penjo ni tang'o miyo chumbi wani en rabuor kamano. Rabuor nikech wakike kod cube moro mwagolo oko mabe miyo rewa ni bedo rech moro makare. Then wan kod kae white pepper, wakike kod black matin. Mana pilo marachar gi marateng'. Marateng' wakike matin. Then kwasewiro magi to wakete mach. Ma ne wacho ni wakiko gik mopogore opogore. Maeni wakiko, en iluonge ni greens nikech wakiko gik mopogore opogore. Wan kod moko kanyo ma dholuo be inyalo ng'eyo gik moko kanyo matindo tindo kata kitungu ma Maralum. Maralum cha tirege tikike kod gik matindo tindo kanyo. Koro en to wakete bang'e. Aneno ka mo bende wantiere godo. To mo wani ng'ato bo penjo ni tang'o miyo waketo mo to entiere gi brush, wadwa wire ang'o? Wawire mo koso? Koro morni ok wahero ahinya kwatede mtawani, kwatede ok wakete mo mang'eny. To kaka ineno wabule ka, watemo morno mondo okonywa kik omak omak waya no, omok e waya. To en to ok en gimoro bed ni waketo ahinya. Wadwa mana yo mwayudogo kik omak waya mondo sama wagole to wayudo kowuok e yo makare. Obulore maber. Obulore maber. Bathe kocha bende aneno ka wantiere gi rabolo. Tinyisa ni mano ok rabolo. En ang'o? Koro wan ka gi rabolo ma kinene tinyalo wene en rabolo ma kawaida. To iluonge ni plantain. Kata dholuo luonge ni ngoja. To kidhi dware e duka kaka unene ni, sama idhi e chiro. Sama idhi e chiro midwa ni inyiewe, kidwa ni mondo ipoge ahinya tibiro neno ka dhoge kae bor. Ema miyo opogore. Mano sama koro idhi e chiro to wacho ni miya ngoja. Nitie jomoko ma koro kia, king'iyo ka dhoge bor ting'e ni mano Ng'e ni en. mae ni en ngoja. Kata mae en plantain. Mano e kaka inyalo ng'eye mayot. Alafu gibiro wuoro ni to rabolo ni Mochiekni to motek ateka ni. Mano be gimachielo minyalo ng'eye go. Ma kisenene kama to koro ikawe. Koro Iyudo in inene ka gima ochiek to kimule to pod otek. Eh, iwinjo kotek. To mano osemana chiek. Rabolo ni. Aya, koro wantiere gi rabolo to gi mbutawa ma bende wadwaro ni mondo obul. Mbuta ni ibulo, plantain no walose nade? Koro plantain ni nitiere inyalo tede gi yore adek. Inyalo chwake achwaka. Gikete mana pi matin tichwake gi chumbi moro matin. Inyalo bule kaka en ni, ikawe, ijake ajaka kama, ok iseluoke maler, ibule. Kisebule, igole, tobet mosechiek. Mabe ubo bile, neno mobulno kaka chal. Inyalo ng'ade ti iwang'e kaka chips gi mo. Iwang'e mo. Ichiele. Iwang'e mo. Ichiele e mo. Be owuok gima ber ahinya. Koro odhi gi rechwa ni maber. Aya, koro sama koro waike, rech waseiko entiere kende, wanyalo chako ane ike mondo walose obule. Koro nikech kaka asewacho mokwongo cha, inyalo kata mule inene, inyalo mule inene, iluonge ga ni mbuta yom. Ok ng'ade ahinya. Koro koni be wang'ado. Koro koni be wang'ado. Koro kwang'ade, Ing'ade nyaka ochop e chogo koso mana matin? Ing'ade ochop e chogo mondo mach oyud kaka donjo e iye maber. En rech mane kendo minya tiyogo ne jok moko, nitie jomoko ma bende ok cham mbuta, jomoko ohero ngege, jomoko bende yudo mumi, jokano sani ing'e ni mumi gi kamongo ng'eny kabisa. Ginya tiyo gi mano mar loso rech mobul. Inyalo kata ngege inyalo bulo, kata kamongo inyalo bulo. To mbuta ni gimomiyo ober. Kata ka ng'ato ok chame, ing'e ni inyalo anyala koso chame nikech iwinjo ni ng'ane ok cham mbuta. Lakini mbuta ni ber, number one ok inyal pidhe. Ok inyal pidhe kata miye gik mopogre kata importe kata I mean rwake ni igole kamoro. Ni chiemb rech moko mimiyo moko gi. En rech madongo e nam. Koro en gi ber mare mwabo wuoye bang'e. Koro waendelea gi marination. Koro dong wasetime kama. Ka waseng'ado koni, waseng'ado kocha, iye be oseluok maber. Yes. Koro mana wasetieko. Koro wachako gi ma. Chumbi miwacho no. En chumbi gi cube ma koro mano to an maber ang'eyo. Siri ma ja. Iwacho ni siri no ok ichiw. Siri mana kiting'ri maber. Kokigole. Koro wakawe kama. Ikawe kama. Ineno kuonde miseng'ado ka. Iole iwire maber mo orom maber morome. Iwe kamoro imiyo ok odonji. Kisetimo mano iloke. Iloke wiro komachielo. Miwiro ni koro en mar chumbi no koro donjo e iye mar medo ne ndhadhu. Donje mondo mede ndhadhu. Nyaka e wiye. Nyaka. Koro kwasetieko mano idonjo e iye. Iwire. Mano chumbi odonjo kamoro amora. Odonjo kamoro amora. Ma koro Ere kaka ing'eyo ni keto chumbi moromo, mok dhi bedo mang'eny ahinya, ahinya ne jok mok owinjo bed ni chamo chumbi mang'eny. Koro kaluwore kaka be wasebetie aming'a. Ing'e pimo lweti? Anyalo pimo apima gi lweta. Nikech kata ma anyalo nyisi ni oromo rech adi ma. Koro ipimo apima gi lweti. Kisetieko ma, koro dong wasetieko ma. Koro waduoke. Koro wakawo ma. Mano koro apilo. Anya konyi koro kete. An koro nikech lweta ok ong'iyo go ibo nyisa. Koro kik ikwany mang'eny nikech idonjo iro ka ro. Koro ikwanyo matin. Nikech ing'e ni en gi pepper gi Apilo. Koro nyaka ikete moderate. To nitie customer manyalo dwaro mang'eny. Mang'eny, jok machamo apilo mang'eny. Koro gibo medo gi pilo. Te nitie. Mano kare nyanjaluo. Aya loke are. Gima achako awiro awira matin tin kamano. Irono. Mok mok med gi apilo moro mar kachumbari cha. Apilo ni koro ibona mede mesa ka in ng'ama dware. Achako aketo e kamoro amora. Mana apilo osedhi. Koro kwasetieko ma, warange koromo kaka iketo Kuonde moko odhiye mang'eny. Ng'ama bo chamo kanyo bed ng'ama ohero apilo. Koro kwasetimo kama kaka koro ineno ni, koro rewa ni wanyalo kawo mae. Mano koro mo. Omokie waya no. Koro ma be adwaro ni awiro konchiel. Tawiro komachielo. Komachielo. Koro ma awiro awira. Ne ng'ama onge brush ni, ang'o monyalo tiyo godo? Intiere dala kacha, moto intiere godo ma salad. Inya wire gang'o? Koro ka intie dala, inyalo tiyo, wanyalo tiyo gi lwetwa. Kata kondo Nikech gweno. be en mari. Inyalo kawo akawa mo, tiwirego mag lweti, ikwanyo akwanya kama, tiwirogo. Koro dong'. Koro en be iwiro kuonde ma oseketo apilo gi chumbi ka te. Iwiri dende ka mondo kik omak. Koro awiro konchiel. Ineno ma. Koro adwa ni ibiro medo kiasi. Komachielo kocha. Wacho ni lwet jatedo gi jaoko. En iyudo ayuda ka idhogo gik moko te. Koro iwacho ni mit ber rech ni mobul. Ing'e ni ng'enyne ji ong'eyo ni rech iwang'o rech, kata ichiele. Ber mar rech mobul en mane? Koro rech mobul en kwasetieke kama koro wadwa Koro kete donjo ka. chuma ni, wanyalo kete ka wawacho Koro. Koro dware gino. Mana kaka odhi kode ni. Kaka ochal rech ni, kaka inyalo kete. Oromo kamano, Oromo, oduong'. oromo, oromo. Sama dibed ni itede kendo, ibo chwako yien ma yien wang' te orumo, koka iketo sing'enge no, koro ibule wi sing'enge. Ok ikete gi mach mabebni. Ma iketo gi mach misechwako, iluongo ga ni ginene. Moto ma yien isegolo. Koro dong' iseowe mang'eny ma yien omako mach. Koro ikete ka oonge iro. Koro wakawo ma. Koro wadwa bule. Iwacho ni wabule kaka en no. Wadwa bule, but wadwa bulo mana matin. Aeto moko ka wadwa ng'ado, mamano be idhi kete mo mondo pim gi ariyo. Okay. Koro mibulo to wagolo agola kamano. Mibulo. En bi kete aketa bath rech no, ma gidonjo go. Ikete bath rech ka. Kata ihero to ikete aketa kanyo. Kitambo ang' rejno, apani watim gi ang'wen kata Ang'wen, abich. Tim gi ang'wen. Mondo kik wang' wahadh rech. Nono. Ng'eni johetho be nitie. Johetho be nitie. Magi orome. Mana kaka iwacho, king'iye gi oko to olokore ratong', inyalo paro ni osechiek, to kimule to To otek. pod otek. Aya, koro mano bulore ma iwacho ni koro wang'ado mondo wachiel. Anyalo ng'ado mana sample. Be koro ipile apila ka rabolo. Koro ipile apila ka rabolo, ng'ade apile. Konso konso. Koro aneno ka chiemb oseikore. Wadwa ni mondo waik mesa mondo watoki. To mesa wa ni wawuoye gimoro amora, gima ok wawuoye en aneno ka msuma moko omoko ka. Walemo koso watimo ang'o? Ang'o madhi nyime? Koro msumbwa ni nyikwa Ramogi ing'e gima tiende en ni seche ma watiye mesa ka to kaka sani be waneno ka lwang'ni nyalo bet mang'eny koro Ahinya gi rech ma wan go gi manumno. rech ma wan go manumni nyalo mi gibi machiegni. Koro waketo candle otegni ni iloso gi adi inyalo keto candle 3 kata 2. Koro waketo ma mondo mi kama Oganda watiye lwang'ni. kae kik bed ni wan kod lwang'ni mafuyo. Erokamano ahinya. Rech oikore, rabolo redi, michielo ka bende osechielni ka. An koro udeka. Koro rewa ni wagole e mach nikech osechiek. Aneno koikore. Liet bende oliet. Koro kwasegole kama to Sawa bende wakete. koro waik. Koro kwasegole mwakete e san, sande ni koro wanyalo chwale ka. Nyabiro To kapok wakete obed tayari, koro en wakawo ne brush green wani to wagine wawire kama. Ma green ok bul sama ibule. Green en ok ibule, donge iwinjo nyinge ni green. Koro wadwa ni wachame kamano. Iloko koni. En gi tik moro ma jaber. Bas, koro dong waloko kocha. Koro koni be wamiene. Te nyaka e wiye. Koro mano ema osewacho ni ober ka koro ikete kama koro waketo kitungu acha. Koro rumo, koro en complete. En complete Orito mana koro maonge madong' kata achiel. Orito mana koro chamo. Koro chiemo osebedo tayari. Mano oikore. Bula nyaluo kaka inyalo time dala. Mwaneno nyaka mosebarore maber. Koro Duto koro wang'. Koro chiembwa ni osebet tayari. Ikawe kama koro kawe are. Koro wadwa chame. Iwinjo kaka oradore. Iwinjo kaka oradore. Iwacho ni Iwinjo sukari neno nade? En gi sukari moro. Jomoko wacho ni radore buskut. Oradore buskut. Koro wan gi Mano abula ni ka. wasewinjo. Koro wan gi ma. Wanyalo bilo ma. Ma to koro waendelea chamo bang'e. Nikech en to en nyaluo ma ng'ato ang'ata ong'eyo kata ng'ama nene sani ong'eyo kaka ibule. Ang'eye ga nikech kowuok e mach to pod oliet. Oliet Wanyamiye kabisa. thuolo mondo amiye fork. Koro mae onyalo nyalo kawe are mondo ibile are. Bas. Embo liet. Be oliet. Oliet kabisa. Kino onge pogruok ahinya. Awinjo ka be En aena gi sukari. En aena gi sukari. Koro mana kaka pogruok moro. en ing'e ni ma koro onge gima miluongo ni mo. En ibule abula kaka en. Ma nigi mo. Ma nigi mo, mano e pogruok. Koro ing'e ni ma to be nyithindo ohero ahinya. Nikech oradore. Oradore. Kineno bende rangi ne rabuor rabuor mamit. Mano. Kae ma koro irito. Koro kae mirito. Koro kichame maber, jolweto to waseluoko koro en kuchiemo to unyalo chame kata ji 5 kata ji 10 dichiel. Koro wachiemo achiema kidala cha. Nikech aneno kata jo kocha chiemo mana kamano. Koro ng'wenyi, ng'wenye ang'wenya kama. Oliet, wang'i? Oliet. Oi, oi. Pilore ma? Pilore yom. Konso. Iwinjo chumbi cha? Iwinjo apilo? Iwinjo apilo. To maralum ni ema kia aneno ang'o lakini gite Gin kaka greens, gichopo. gin greens be chwe, chal kaka kitungu mar lum. Omit, omit nyaka Omit ichogo. kabisa. Mit ahinya. Mano kanyere tetwa modiechieng' ma kawuono, mana kaka ne wawacho, en rech mobul kanyakla kod plantain ma bende waloso odiechieng' ma kawuono. Kaka wawacho, en ni plantain inyalo loso yore mopogore opogore, inyalo chiele kata inyalo bule. En tedo ma bende wabedo godo e odiechieng' ma kawuono. Ka bende wago erokamano maduong' ne Konso ma bende jatetwa kawuono kanyakla kod Mana 540 momiyowa thuolo mar tedo e jikondgi. An nyinga Jaelieta. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Riwri kodwa kawuono ka wadhialo wig muomruok mar remo e piny. Dr. Lavenda Otom mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele biro riwre kodwa e chenro mar penj laktar ka okonyowa e ng'eyo matut kuom tuo mar muomruok mar remo mana e penj laktar sa 12 odhiambo kik bayi. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle no pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dhi ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Nyakwaramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo mipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding' Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, Budho mar Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo kod Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Jishindie Smart TV kwa Shabiki.com kila wiki. 100 bob kwa games za leo, 2 Smart TVs to give out this week. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro Mokejwang' oyawore kendo machiegni wantiere kar kae iseyudo mago matimore e chenro mag tedo gi chiemo mokel kanyo kod nyawadwa Jailieta ka okeloni kacha kaka itedo iwacho ni rech mobul kaachiel koda karabolo en mit machalo nade. E mit machalo kamano nitie jok moko ma ok nyier kendo gin gi lit e chunygi nimar gipenjore penjo mathoth ni en ang'o madhi bedo kacha katimore po nono ni sirkal mano mar Kenya Kwanza ochako juogo gi mano omenda maromo kata atamalo 3 ewi osachgi. Tiende nang'o mano ni jotich. Odiochieng' manyoro riwruok mag jondik jotich e pacho kae mano Federation of Kenya Employers bende nogolo pachgi kotenore kod wach ma kamano motenore kod atamalo 3 mano ma ing'ade wi osara mag jotich mago mopogore opogore. Mponono ka ibro kale e pend kata kibro kale paro mar chik mano mar Finance Bill 2023. Tiende nang'o nyakwara Mokejwang'. Kamachielo riwruoge mag jopuonj bende mago mag Kupet kaachiel koda mano mar NAT bende osechwalo ng'ur margi kotenore koda wach mar osuru no. Mano en osuru kose mana ng'eto mantiere ewi osara mari. Nowinjo kata ka jatend piny Kenya ne oloso. Mago duto wadarango yudo chieng' ma kawuono ni atamalo 3 ni tiende nang'o. Antiere kae kod jalony e wechego mag uchumi ma bende en jafwambo matene ma bende e tije mar fwambo bende osebedo kacha kodhi nyime nyaka ndiko nyaka kinde ma walose sani e wechego mago mag uchumi kaachiel koda ka bero sekta ni mar uchumi ma pacho kae. Ka openjo penjo bende e weche mag osuru wadhi bedo kode ka mondo mi odwokwa achiel kachiel. Mano okinyi ma kawuono adhi bedo kae kod welo mano mawuok Kupet kaachiel koda mawuok e NAT. To akoni mana welo mosedonjo e studio kinyi ma kawuono mondo mi wago mbaka. Antiere kae kod Jaindi Kisero ma en jafwambo matuklu kendo jafwambo matene wacho ni bende en gi lony e wechego mag uchumi ka osebedo kondiko gi kuom higni malach bende ka ochungo wechego mag uchumi e kinde mokalo nyaka sani pod odhi nyime nyaka gi tijno mar ndiko e wechego mag uchumi. Arwaki ni machiegni Jaindi Kisero e twak okinyi ma kawuono ka wadagoyo mbaka kod jokanyanam machiegni. Erokamano Cleopas. Ndalo mang'eny kaoni ichiewo yo machalo nade michopo e studio kawuono? Achiewo kare ondiek. Machiegni ahinya kendo wadhi loso kendo wadhi twak kotenore kod atamalo 3 monego bed ni nitiere kar kanyo kotenore kod chenro ma sirkal mar Kenya Kwanza bende nitiere godo. Mano wacho ni housing levy tiende nang'o omenda machalo kama? En osuru koso ok en osuru? To ka ok en osuru en omenda machalo nade? To jomage monego bed ni ing'ade? To jopuonj mano ka gintiere riwruok mag jopuonj e pacho kae mano jopuonjego mag primary bende wabedo kata kwarango gi jopuonje mamoko bende wacho ka po ni ijapuonj thothgi waneno gi kacha ka giloso kendo odiochieng' manyoro ne giloso gi jofwambo ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono wantiere kae kod jagoro mano mar NAT bade ma Nairobi mano Assistant Executive Secretary mano mar NAT bade ma Nairobi antiere kod Alvance Odhiambo. Arwaki ni machiegni Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Erokamano Cleophas. Ichiewo nade? Achiewo maber manin. Achiewo makare. Yes. Weche mag atamalo 3 ming'ado osara ni ema miyi wich bar. Sechando ok wanindi. Osechandi. Kaachiel koda jogi duto ma utiere go kar kacha. Jote. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang', wang'e maber ni chenro iye lach, wantiere gi welo kendo chenro ni bende wayawo ni nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi imiwa pachi kochako sani nyaka giko mare. Sa osekalo dakika 21 tok sa 3 mar okinyi, nimar twak ma kama bende wendo manantiere godo gokinyi e chenro mar Rupiny bende wadhi bedo kode kar ka mondo mi wawinje pache. Mano kokalo e chenro mag sirkal nitiere godo mar ng'ado 3% mano e osara mari ma iyudo, tiende nang'o? Mano bende odakonwa pache kotenore kod en bedo ja kupet. Mano bende ang' wabedo kode ka Moses Owiti mondo mi okonwa ni nyaka sani chal mar wach en mane. Mondo mi twak ma kama ochaki e yo makare, ang' wawinj ane paro ma bende riwruoge mag jopuonj gi nitiere godo kaachiel koda gima jatend piny Kenya nowacho kotenore kod 3% ni. Mokwongo, wadwa winjo jatend piny Kenya e kidienje 2. Kane oloso ka entiere e od alam machielo, kane owacho wach ma kama, kaachiel koda ka twak manobedo godo gi ute fwambo chieng' Jumapil. Aneno wawinjgi awinja ka giluwore, kaeto bang'e an gi welo e studio ka, ang' wakawgi achiel kachiel. Wawinj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso. If you are paying a mortgage, nothing stops you as somebody who is employed. Yeah? Number one, contributing to this fund. Because it is not a tax. It is your money. What you are doing, you are playing your patriotic duty. Because out there, we have millions of young people who get out of school every year. It is our responsibility, me and you. Why is it our responsibility? Because they are the taxpayers that end up paying our salaries, right? And it is our duty also to see how we can help them in a small way. And you have said correctly that their problem is employment. Precisely. That's why I'm saying these 5 million characters, our children, you know, getting out of school. Don't you think it is a decent thing? Don't you think it is the right thing to participate in an exercise that helps our country, our young people? Kuna housing fund ambayo tunataka kila Mkenya a contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele utakuwa tutakusaidia vile utanunua nyumba. Tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 700,000. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake, so that we can create a fund that will assist the people of Kenya to acquire home. Iwacho ni lek mag gigi duto en man jopiny Kenya oyude kod obede kod udi. Wach mag udi gi nochako karang'o nyakwar Ramogi Ajwang'? En paro mosebedo kacha nokete nyaka e gigo 4 madongo ma sirkal mar Jubilee ne oketo kaka mise mage. Wacho ni wechego mag Big Four agenda mago mag sirkal mar Jubilee kanotel kacha kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, William Ruto jatend piny Kenya masani ne en jalupne. Gitieko kanyo kod ne gidhi kode nyime, sirkal mar Kenya Kwanza bende koro kawe ringo kode kaka dwarore. Osebedo kata ka iyawe kuonde mopogore opogore mag nengo mag udi ma ofuong're. Tinende wach mar 3% ma ing'ado e yo sach jatich ka jatich tiende nang'o? Wadani wawinje mondi kuom jalony weche gi mag uchumi. Isendike weche ma kamagi bende Jaindi Kisero. Nitiere mano ma osebed kanyo ka iseyo gi jok mopogore, mano kotenore gi kaka ochake. Bende en paro makare ma sani osechopo mondo mi twak ma kama jo Kenya bende obed godo. Weche mag 3% gi inyalo mana leronwa in kaka in bende ijandiko, ijafwambo, ilonyo weche mag uchumi, iseneno kaka chenro gi bende ringo. Jatend piny Kenya temo kono jo Kenya ni iwinjo kan kaka nene ni rieko mar gero udi ne jopiny En gima ber ahinya. Kendo wan gi tabu maduong' kineno kaka Kenya osedhi. Yeah? Wach gero udi ne wabolo piny. Chon kane neno kembe mag sirkal madongo dongo, Kenya Posta, Kenya Railways, ne nitie ineno ka every year gi develop gima iluongo ni staff quarters. Kata ma private companies. Kane idhi Kenya Breweries, kini dak Nairobi ka ting'e kamoro buta gine ka Maringo kucho. Ineno Gillian Roberts, East African Industries, ne nigi staff quarters. Yeah? Kata ma Imara, mi iluongo ni Imara ni, nochakore kaka staff quarters mag BAT. To ideas go nodhi obol piny. Momiyo koro udi watin go. To gima gitimo ni to kare nikech kama kaka itime. Ma ok e model maber mwaseneno e piny ka kaka iketo udi. Gima wasungu luongo ni best practice ni itimo nang'o kidwa timo housing development. Yeah? E America kucho nitiere institutions moko ariyo. Achiel iluongo ni Freddie to achiel iluongo ni Freddie Mac, Freddie Mae. Ma which is the mane joma osetimo. Kendo gima ne jo Japan okopo e gima jo Singapore okopo. Ok ng'ad msach ji ni dwa timo go, ni dwa gero go udi. Ok ng'adi, emomiyo ok en gima otim sani, nikech sani be ji ni mapek. Piny ni mapek, msara king'iyo to ng'ado gik midwa ng'ado. Ing'e ni sani jo NHIF, jo NSSF be dwa medo margi. Jo NHIF be dwa medo makanyo. Koro gima ng'ato dhi kawo dhi go ot. Gima timore sani ni sirikal paro rumo. Gin lazy. Koro payslip ni ema gidwa thungo. Sirikal oti gi yore mage? Mano ka giweyo osara nikech chalo osara ni makoro gibire osuru imedo ka NHIF ni ka NSSF ni ka chak da mede ma atamalo 3. Mabende jatend piny Kenya ka iwinje kata wacho ni ma ok en osuru. Ema wacho ni niya, ni gima gidwa timo to gima ber. To most successful plans mag timo gima gitimo no ok tim gi yorni. Yeah? Sani nyicha giloso gimoro ka ni Kenya Mortgage Finance Company mamiyo ji pesa, ok dhano, to gimiyo institutions pesa. Yeah? Gi ger institutions ma dwa konyo ji. Ok idhi e msach ng'ato, sani piny rach. An mane kaka nene. This is not the time, kendo model ma giketo no, ok e model mar ok e rieko mar timo ang'o? Mar medo udi. Erokamano. Gero udi en a public job. It's like echalo gero yo. An mane kaka nene. Erokamano ahinya. Ng'e ni ang' waduogo mondo mi wanone matut ni sirikal koro oti gi yo mane. Wacho ni gin gi yo ma mopogore opogore ma ginyalo bedo kata ni girango ni jopiny oyudo ot. Gibi osach ji. En wawinjo kata Seth Panyako, achiel kuom jogo ma bende osebedo kanyo ka nie riwruoge mag jotije mopogore opogore, ahinya jogo manie sekta mar thieth. Nowacho ni kane igoyo kampen mar Kenya Kwanza, ma ok en gino mane jatend piny Kenya William Ruto ne osingo. Kata kane oloso ni dager udi, ne ok wang'e ni dhi gole osach ji. Nyaka sani paro osechopo kama chalo nade. Nyakwar Ramogi Ojwang' nakoni adhi bedo ka kod jagoro bende mano mar Kupet ma bende osechopo kar kae. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kae kod Moses Owiti ka wantiere kode achiel kachiel. Mano jagoro mar Kupet bade ma Nairobi bende watwak kode achiel kachiel. Machiegni Moses e twak. Erokamano. Erokamano ahinya kuom chopo kendo riwri kodwa achiel kachiel. Wadhi mana nyime gi kama wachope kar ka. Antiere kod Alvance Odhiambo. Alvance Odhiambo. Un kaka NAT, un bende un gi dwaro magu. Wang'eyo maber ni nyoro ne uloso, ang' wawinj gino mane uwacho. To nyaka sani, chung' maru en mane? Atamalo 3 ni, un ukawe yo machalo nade? Kinde mane olande mokwongo, mana kaka wawinjo kanyo. Un kaka joriwruok mag jopuonj. Erokamano, Cleophas. Mokwongo aor mos mar jatenda ma Kenya mzima Collins Ayu, ni jopuonj duto manenowa kod jatenda ma Nairobi Mugwe Macharia. Wan kaka NAT ne wasewinjo wach mar atamalo 3. To ne wan gi maling'ling' mane pok wayudo adiera mare. Kwalamo Nyasaye ni kwadhi e Labor Day to ninyalo medwa gimoro koka kuom gimomedwa cha gole matin mar timang'owa mar gedo. To ka nwadhi e Labour Day ma ker noloso, wach mar medo osara ne ok owuoye. Mano mako dho jotich gi um nono. Seche moko jomoko nyalo kelo propaganda ni yo nyocha aneno ka jotend jo, jotich migosi Francis Atwoli wacho ni wan kaka KNUT kod KUPPET kod riwruok mamoko ne wan e bura mane ker owuoye momiyo ng'ato ng'ato thuolo mondo oduok wach. Onge bura mwang'eyo wan kaka KNUT manoluongwa ma agenda ne en wach mar udi. Inyalo dhi kamoro ni idhi wach mar lamo to agenda moro machielo wuok ma ok ichano. Kaka ng'ama olony ok diwuog e bura ni idhi kuma idhiye. Nyaka iwinj gima iwacho. To be ok inyal ng'anyo nikech KNUT nigi tiende mwanyalo wacho ni structures. To en gima i consult widely. Koro ka jagoro ne ni kacha moyudo wach, wachno nyaka ne dok kuom jomamoko ma giriw paro koka wakawo position e wachni. To ka nineno kata gazet manyocha kaka nyocha owuoye Standard, nowacho maber ni wach mar ng'ado msara mar jopuonj to wadagi. To ok wadagi ni gedo rach, gedo rach, ok wadagi. Wadak Nairobi kanyo waneno ka MCA ma Kileleshwa owadwa Lai kanyo odhi limo joma pi okalogo e slums, ute mag vibanda. Manyiso ni jowa dwaro ute maber manyalo sustain even the weather, kama oger maber. To ok en ni koro kidwa ger ot to koro idwa hiny jopuonj. Adwa nyisi owadwa ni ka nitie ng'ama ocha e Kenya ka maloyo japuonj takia. Ken in be ing'eyo. Mano e ng'ama ocha mogik. Jopuonj ocha achaya, wan ok wach ni ng'ado kaka jalony wacho. Wan wacho ni mawa. Those are two different things. Mago gik opogore. Nitie ng'ado, wan imawa, it's oppressive. Yes? Nikech imawa nang'o? Ka sama jopuonj dwaro pesa, wuod ma, to wako waywak ni wan jopuonj, wagombo ni msachwa ochal gi joma tiyo, jotije mamoko e sirikal, miluongo ni civil servant. Sirikal ema nokwerowa ni wan ok wan civil servants. Koro wan wakia ni watiyo ne ng'a. Sirikal nokwer ni wan ok wan civil servant. So salary wa, msachwa ne ok nyal bedo harmonized. Kata sani ondik e gazet ni civil servant ibiro med pesa. We japuonj ong'ame e dhoge ni miye pesa. Ibiro kwere ne kanyo onge. Koro gimimiyo imayo jopuonj en wach ni jopuonj ng'eny. Jopuonj ng'eny, koro ng'eny gi nokomagi matin matin. Jopuonj madhi golo moloyo ji te. En mecho. Aya, mano Alvance Odhiambo, jagoro mar KNUT, bade ma Nairobi. Wacho kanyo ni gino ma sirkal timo en mecho. In inene e yo machalo nade? In kaka intiere kanyo iluwo chenro kinyi ma kawuono, paro wayawoni thuolo mondo mi ichak oro ote, igo simu ka in gi penjo moro amora, ka in gi dwaro moro mida ng'eyo. 3% ni, ponono ka ochopo iri, idhi ng'adi ge kinde mage, ka ochak ng'ade. Riekni mage ma ponono gidhi tiyo godo. Okinyi ma kawuono, antie ka kod bende asekoni jagoro mar KUPPET bade ma Nairobi, mano Moses Owiti. Moses Owiti, twak ma kama pod en twak madhi nyime. 3%. Ang'e bang' kosewinjo ang' winj gima jotendu kaachiel kod jokanyo bende mag riwruok mar KUPPET kod KNUT bende lose. Kata kamano, pachi e wi 3% ma kama. KUPPET bende osegolo duonde korka kori chung' maru en mane? Erokamano Cleophas. Adwa medo wach ewi gima Alvance osewacho. Ka amba wacho ni tarik 30 dwe mar 4 National Governing Council mar KUPPET noromo kendo nwabede bura mwawinjore wate. National Governing Council en kama oting'o secretaries te ma Kenya to gi man e okang' National Executive Board. Ne watamo iluongo ni 3%. Mane waoro jatendwa nikech chieng'no odiochieng' maluwe tarik 1 ne en Labor Day mondo odhi onyis jatelo mar KOTU matayo bura chieng' Labor Day, jatelo Atwoli, onyise ni wachni wan ok adwar To kuodhne jatelo mar piny, ker mar piny kapok ochako wuoyo ni wachni to ong'i ane kaka golo jopuonj ni mondo ng'adgi pesa mana kaka Alvance bende owacho ni magi pesa. To ka dipo ni ne nitiere bura moro nikech jatendwa bende osewacho ni onge bura manoluonge mane ji dhi wacho wach 3% housing levy. Ka dipo ni ne nitiere bura machal kamano, onge bura man oseluong gie man gi agenda no. To koluonge bura, embe ok onyal ng'ado bura kende ni gimong'ise no odhi timo kende. Nyaka ochak oduoge jotelo mag union bende osir gino kata tamre. Omiyo wachno to ok wayiego. To kaka owadwa Jaindi Kisero nowacho kae, ute to ber bedogo. To yo midwa losgo pesa ma idhi gergo utegi to watamore. Ute ber bedogo kaka Nairobi anyalo wacho ni jopuonj dwaro ute. Jopuonj dwaro ute nikech ka gitiyo Nairobi ka to bede ot ma ichulo rent to rent no bende inyalo chulo e ot manyalo bedo odi. De gigombo ni ka ginyalo nwang'o nafas kaka affordable houses manyocha nitiere Ngara ka to migi nafas moromo gimbe gibede gi ute. Nikech ng'iewo lowo tek, gedo ok yot, to pesa no bende onge kama inyalo nwang'e dichiel. Koro jopuonj to kaka an jopuonj ma telonegi Nairobi, giwacho ni ute to wadwaro. To yo midwa gergo utegi to watamore nikech 3% midang'adu ni utamo. mano to watamore. Aya. Watamore wate. Jopuonje bende nigi paro mopogore opogore. Koro wawinj ane kaka jolony kata jogo jotelo mag jopuonje bende ne oloso kod Ramogi TV motelo ne twak ma kamae mondo mi bang' mano ang' wayude yore mage ma koro sirkal bende nya tiyo godo. Wawinj ane kaka ne giloso. When we talk of housing levy, this one has really saddened the teachers. They are very saddened. They are shocked about that thinking and pushing it down their throats. There needs to be a sober roundtable sitting to consider ways of cushioning teachers from this endless rate on their payslip. Nitie mine moko madongo makoro ni Nairobi ka to gidwa dhi dala. Gisegedo ute gi dala kucha. To koro gimomiyo ichako ichunogi gi ot maka onge. Omiyo giwacho ni ok gidwar 3%. Jopuonje ool. Gichalo punde ting' mama tine ot be dhako kucha. To kendo ng'ato nyako mayi matin momise micha kaka jopuonje ma mine. Wakwayo mine mane i parliament. Gin mine kaka wan. Ne waterogi kacha mondo gikonywa, gichung'nwa. Bill machalo kamano kokele i parliament. Nyaka gigo piny. Gigo bill piny. Ok wadwar gin onge yes, it is a no. A very big no. Iwacho ni en no, to en a very big no. Jaindi Kisero, iyudo paro ma kamagi onego bed ni odhi e od bura. Jo Kenya nigi nyaka tarik 20 dweni mondo mi mano chieng' tich abich kanyo mondo mi gigol paro mogik e wi weche machalo kamagi. Ponono riwruoge kaachiel koda ka jolony e weche mag jolony e weche mag uchumi kaachiel koda mago bende mag osuru ka osechwalo pachgi, ponono ka gidhi chwalo pachgi. Iwacho ni atamalo moket kanyono yono ema nyalo bedo ni ok rach. Yore mage minyalo ti godo mondo mi owach kata ka jood bura ka dhi wacho nono e od bura to gin gi tiende gimomiyo gida wacho kata gida kwede kamano ka gichopo e od bura. Ing'eyo gima timore ni tabu ma wan go. Asewacho ni chon an kane achako tich kata ka ndalo mane wasomo e university ne nitiere housing wach mar udi ni ne en gima duong' ne employers. Yeah? Ing'eyo ni kama koro ineno ni Upper Hill ni maga ne kar jo Kenya Post udi jo posta lilo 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 gi joreru. Yeah? To over the years gik moko noketwa go kia ni privatization kia ang'o ang'o no nomiyo wabolo wach udi piny ma kata mana private companies nobolo wach ang'o staff quarters piny. Omiyo udi to dwarore adieri. Many years ago ndalo machon sirkal nowinjore gi World Bank ni gidwa timo gima iluongo ni site and service scheme. Mano ema kaka Umoja nochakore. Be mano kaka ne Dandora nochakore. Ni gero ni kamoro matin, tigero ni facilities, Tiweyi idhi tieko. Omiyo wach mar gero ot en gima important ma nyaka tim. To kaka jaduong' piny owacho cha, jaduong' piny owacho ni ok en osuru. En owacho ni en saving. Ok en saving. En osuru. Kwa dwaro tabu ma wan go ni ochakore. The problem ma wan go mar ot ochakore. No, we are not, ok waken. Ok waken for dhi e udi. Saving system, saving rate mar Kenya ka ni piny. Yeah? To kik iwacho ni mondo ung'ad msara. Kudwa loso, sani ng'eny ji te kipenjo ka ji Kenya ka ni ng'ama osekawo loan, obiro koni nokawo loan e sacco. Kendo wan ga sacco system ma many people admire in the rest of the world. Ta adwa ni saccos gi wa develop gi, walok gi housing unions, housing credit unions. Mana kaka onego bed ni waparo. Chon ne nitie gimoro ni post bank, an bank account nokwongo abedo go, ne card moro matin makwar, miluongo, card midhi go adhiya bank to gigo tick. Post bank no giwe ogore piny. The biggest financial institution in Japan is the post office. The biggest financial institution, even in the US, in the mortgage sector. Yeah? Gin institutions moger mondo otim gigi. Ok tim ni dhi e msach ji. Ineno gima iluongo ni NSSF ni en pension. Sani ng'ade 200 200. Employer 200, jatich 200, koro lokore 400. Ka gi chieng' miwe tich, in gi pesa moro matin. Jo Uganda ng'ade 15% of salary. Jo Tanzania ng'ade 20% of salary. Ko ja Tanzania kutieko tich, nwang'o NSSF kibumba. To mano pension, mano savings. To maru ni, ibiro kete 3% kaka idwa kete ni, ting'ade, tiketo go fund. Iseneno, itu wan wang'eyo kaka gitiyo gi fund. Fund maduong' moloyo te Kenya ka iluongo ni NSSF. Kikwano the number of CEOs ma mosedhi jela kata mosebedo gi tabu. Yeah. Omiyo gibiro loso pesa maduong' to giketo kanyachiel. Yeah? To imedo mana mibadhi. Ka gidwa timo gini, gitime kaka other countries osetimo, kaka iketo housing programs for the poor. Gitim kaka pinje moko osetimo. Ok nodonje msach ng'ato. Yeah? Ni dhi ng'ado. Mar ariyo, gima important moloyo, ni ka gidwa keti, to bed voluntary. Voluntary. Kik uchun ng'ato ni bed mandatory. Ng'ama ohero, donje. Ng'ama ok ohero, ok donje. If kochuno ni nyaka gitime nade? Nyaka Nyaka ng'adi. gitime. To an point ma adwa na drive properly ni ka gidwa loso ne ji yore mar udi. To nitie solutions e shelf kama mikawo akawa titimo ang'o? Implement. Ok en going back kaka mama ma wuoyo cha wacho ni idhi raid, idhi raid, Sani en jopuonj every area midhiye gi kan kama ae gin miluongo ni Sonyako gin gi cooperatives mag gi. Why don't we think about kaka wanyalo gero gigo, wadhi wa capitalize gi, wa modernize gi kaka kaka jo Spain otimo. Sa, olos o strengthen gi ma, imedo gi pesa mondo gidonje gike chalo ginego instead of biro gi riekni moko manono ni idwa ng'ad msara. Mano en kaka nene. Iwacho ni en paro mopogore opogore. Pinje mamoko bende osetemo timo gigi duto. Alvans, ka irango iwinjo kanyo kaka odiochieng' manyoro ne untiere kacha, un ema nuchiwo twak ma kamano. En gino ma iwinjo lit e duol e kinde ma ng'ato loso to wacho ni jood bura mondo okwede. E kinde mokalo wawinjo kanyo ka jood bura mamoko bende kata mana e senate giwacho ni gini onge kata koma achiel midhi gol kuome. Gini dhi kalo kaka entiere kanyo. Iwacho ni bende ok en osuru, en omenda midhi gol mana ei osachu. Ponono ni koro gini ero kalo, ma koro chako. En ang'o madhi bedo ni timore ne jotije mamoko? Ginya bedo jopuonj, ginya bedo jogo ma itelo negi, nyalo bedo jogo man e sectors mopogore opogore. Ng'ato penjore ni ponono ka pod sirkal nigi chenro kata mar yawo thuolo rangach mar kawo paro mamoko kata e kinde mantie sani. Sirkal oti gi yo machalo nade? Ka koro osewacho ni kik gibi gimau jopuonj madwaro ot nikech ok gitemo ok gidwa mana kaka wasewinjo bende gero ot en gima kare. Japuonj madwaro ot to paro ni 3% ni nyalo bedo maber kode to en e riwruok mari kacha mar jonat to dware to koro wacho ni ooyo samoro jatenda wacho mana gik moko no nikech opingo mana gima sirkal wacho to an kuom wacho adier adwaro odno ta Nairobi ka kata adwaro odni to an Homa Bay adwaro to an Kisumo ng'ama dware udil kodgi e yo machalo nade? Erokamano. Adwa chako kawacho ni wan kaka KNUT mokwongo chikwa ni watiyo gi sirkal matiyo. Wan once ni jopiny oseyiero jatelo manyien, mano e ng'at ma koro watiyogo. Kit mano e jatedo mane jikon kacha manyalo tokonwa. Wan waonge siasa ni wan koni kata wan kocha. Siasa ma intie in go ang'owa e chunyi. Omiyo wan wadwaro kwe makende gi sirkal moro amora manyalo bedo ni tiyo. To kadok e wach miwacho ni inyalo kale e bunge kata ginyalo weyo thuolo mar loso. Gima dwakwa wabunge mwapargi ni japuonj e ng'ama nie gweng' ka gweng'. Japuonj e japuonj chalo pi man ni kamoro amora. En ma en e gweng' ka gweng'. Ng'ato ang'ata mochung' nitie japuonj manogone kura. Wakwagi ni gipar jopuonj manopuonjogi. To kendo jopuonj magolo fuwo. Nikech kama fuwo nitie e kama insecurity nitie. Kama fuwo nitie e kama ng'ado paro marach timore nade? Nitie. Mondo gidhi kacha ok ni en wach mar siasa ni chama ni gi chama cha. Gichung' ne adieri. Gichung' ne adieri nikech jopuonj ema chulo ushuru next kaluwore gi Safaricom. Gin namba ariyo bang' Safaricom. Akia ni bung'e data no. Namba ariyo bang' Safaricom Kenya mzima en japuonj. Omiyo sama iwuoyo e punda, punda en wan. Miwinjo ka ji wacho ni punda imechoka. Wan e punda no moting'o ni ji mzigo te. E gweng' obed kanyo. Jopuonj nigi udi. To gite ok gin gi udi. Mana kaka iwacho moro nyalo dwaro. To wachni ka gi jalony ni nitie sako sani. Nairobi ka kaka KNUT wan gi sako wa, weri kata gi maoko mokwongo. Kaka KNUT wan gi sako wa mar education fund. Japuonj madwa medore somo kata nyathine somo, wamiye pesa man gi interest matin. Japuonj kapo nonindo, wan gi BBF. Japuonj kadwa ng'iewo lo, wan gi lo mok wacharge interest. That's a fact. Nairobi ka, Joska, Nduvuini, kidhi Kayole, Kagundo Road. Wan kacha gi jopuonj magedo sani. Mong'iewo lo, kata mama ma loso ma women rep wano. Nche kotieko kodwa ma koro wadhi donjo. Koro paro mwanyalo miyo sirkal, wanyalo kwalo negi paro moko maber. Nikech sirkal ok nyal bedo ni gima sirkal owacho ni mane en. Ni koro sirkal tiyowa ni mane en nikech koro ji oling', ok en paro maber. Ber kwa bedo e public participation. Ma sirkal be wacho ni to un gi paro mane. Kato pach sirkal wako ni ma ber to ji lore e paro. Ji lore mana gi wach. To wayiere. Mano e gima ber. To ok ni gima owachi ni mane en. There's no monopoly of knowledge. Ok diwuondwa kata in ni gima iwachono ni in ming'e gino te. Sani oseyawni thuolo rumo Koro ka giyawonwa thuolo. Be usedhi kaka KNUT? Gima uwacho nyoro cha. Yes. Be nitie kata memorandum moro mwacho ni mae ka dwachwa kaka jo KNUT. Mae Yes. mwadwa ni mondo mi wachiw ni paro ma kama ok wadware to ok wadware nikech magi ma to mae mwadwa ni mondo odonji kar atamalo 3 miwacho. Adieri ma Nyasaye makende kaka KNUT kata king'iyo social media wasewuoyo with kata mana tero petition e parliament osedhi. Kata mbunge mane Naivasha oseyudo mare koa Nakuru branch. Madam manchi wuoyo last week mokalo chon ne Kericho branch mano Ann Cheruiyot. Nyo ineno ka joma baby wuoyo. Jowago osewuoyo te. Koro wan dwang'i sirkal ne kaka inyalo yudo kata lowo moro mar sirkal tiwacho niya ng'ama nigi pesa mar gedo wamiyi lowo nono. Akia ni be iwinja maber. To sirkal nyalo kata keto niya ni sako mag gero udi moyie gero udi tiwenegi thuolo timigi pesa to gigero udi to giuso go bei mayot bei mayot. Nikech ma okwongo gero udi Cleophas. Ute no osegero kadwa luongo nying ji nikech ok odwa wuoyo ng'ama onge ka. Kata ot mwacho mar Ngara unyalo paro assistant minister manogol e tich kane okawo ute ma Ngara. Jopuonj pok nomiyo ot kata adi kata achiel kata moger Pangani sani kata migero kanyo onge mimiyo jopuonj nyiso ni ok gin civil servant. Mar ariyo inyalo penj sirkal owuon wacho Cleophas ni sani koro kech kayo ji. Ber ka ji donjo e pur. Koro kikawo jopuonj madwa romo gi jatelo man kani, ato pod atin. Ikawe, inywande, owe jamni, owe diek, owe puothe. Ibiro ikele apartment Nairobi ka noidhi stairs gorofa mar 12. Ka stima olal to nyaka olor gi stairs, nyaka odhi malo. Moko tuo, moko nigi depression. Japuonj owe, in gi paro mane? Idwa ma, to lowo madala midwa nowecha, idwa ma lowo koso en wach mane? Ang'o madhi mbele? Umbo dwa ni unonwa wachni to ang'o madhi mbele ma sirikal dwa mano odhi onywandwa e town ka. To lowo modong' cha ng'ama dhi pure? To joma nigi rieko manyalo puro be gin mana jopuonj gi jopuonj ne mosomo agriculture, to ema osomo business, to ema nyalo kawo rieko ni mondo omi jomamoko mondo obed gi pur molony masani. Koro wan wakwa sirikal omiwa thuolo kendo. To ka thuolo no onge, to wayie ni ah, ot ok wadage, kare medwa mshahara. Be ok wadwa mang'eny, wadwa ma 50%. Kosemiwa 50%, sirikal kik okaw 3%, okaw 10. Winjo kanyo kaka Alvance Odhiambo kete. Owacho ni jopuonj ero pok onywande e chenro gi duto. To koro penjo ma bende aduokni Moses Owiti. E chenro gi te, jopuonj nigi ting' mane? Riwruok mag jopuonj nigi ting' mane mag chwalo paro ma kamagi? Akia ka ponono Kuppet umbu osechwalo pachu kotenore kod wach ma kama kata e od bura. Owacho ni oyawe thuolo mondo mi otere kacha e clerk e od bura mondo mi pachu bende onywaki kobedo kanyo ni koro idhi kale kata ka koro jo od bura dhi e twak e wiye mano e wi paro mar chik mar omenda Finance Bill 2023 ni. Kaka naseng'isi mokwongo, ne wabet gi bura chieng' tarik 30 ma wang'ado bura ni wachni ok wadwar. Kendo ok wadwar ni pesa japuonj mondo emul. Gima wadwaro en winjo ni jopuonj omed pesa. Nikech nitiere gima ne gima wan go e sekta mar jopuonj ka TSC ka, e riwruok mar winjruok mar jopuonj to gi representatives gi to gi TSC iluongo ni CBA. CBA mar 2017 2021 nohinyo jopuonj manie klas kabisa. To CBA manyocha ochako okete lwedo kendo mar higa mar 2021 gi 20 gi 2021 to gi 2025 bende nyocha ok omiyowa gimoro. Omiyo jopuonj nyocha osebedo KNUT gi Kuppet to gi nitiere union moro iluongo ni KUSNET. Jotendwa nyocha osebet ka tayo bura gi Teacher Service Commission mondo med jopuonj pesa, obed bed gi review mar non-monetary CBA mane obedo signed higa 2 mokalo mondo koro obed gi pesa. To waneno ka wach mar housing levy ni dhi chachowa. Koro aduogo e bura ma aduoge aduogo e penjo mi ipenjo. Branches te mag Kuppet osendiko petition, osendiko memos, osendiko memorandum ma ooro ne clerk through email. Wan marwa ting'e ni wang'ado mana yo e dier town kacha to watero e ofise. Ogonwa rubber stamp ka to ichak itere email mondo koro kik wang' giwach ni mano wamiyogi gi lwedo cha okalo. Kato mano mokwongo. Mar ariyo, National Chairman, jakomwa maduong', Honorable Omboko Milemba en MP ma Emuhaya. To kendo en Secretary General mar ANC. To ANC nitiere Kenya Kwanza. Waseng'ise ni oywa jowetege machiegni manyalo bedo ni nyalo winjore kode to gi wabunge mamoko mondo wago gini piny sama wang' ochopo e gine, sama wang' ochopo e od bura. Mar ariyo bende wan gi Catherine Wambilianga. Catherine Wambilianga en women representative mar Bungoma. To en National Secretary mar Gender e National Office. En be wang'ise kendo nyocha osewuoyo ka ne gin gi jonat kamoro chieng' apani chieng' Jumapil kata wuok tich. Mowacho ni ma gima ok nyal timore. Jopuonj nwang'o pesa matin. Koro kane gibedo gi CBA mane ohinyo jopuonj 2016-2021 kendo 2021-2025 bende ne wabedo gi CBA maonge kata nduru. To ngima oidho kendo ngima hinyo ji. Mae wach ma dhi hinyo jopuonj kabisa. To yiena mondo amede paro ka matin. KNUT nitiere gik ma timo maber kabisa. Nitiere kama giuse ne jopuonj lo kendo jopuonj gedo. Jopuonj ma nitiere Kuppet ma awuoyogo kendo gin jopuonj matindo. Giwacho ni Wadonje tich to wanwang'o ka ngima oridore. Nitiere gima iluongo ni Public Service Superannuation Scheme. Mong'ado pesa wachako gi 2.5% odhi 5% odhi 7%, gino ong'ado pesawa kabisa. NHIF bende ochako medi ong'ado pesawa. Koro ka 3% ni bende ochako biro dhi hinyowa. Ok wadwar gini. Lakini wanwang'o ka ute Nairobi ka bende tek. Koro kuno pesa dhi ng'iewo lo, kati kuno muya mondo ichak inwang' loan mondo ichak iger go. Gi sirikal nyalo gero kigin giwuon. To sama gisegero utegi to ginyalo miyowa moko to wadake to wachulo makoro utegi wang'iewo mos mos. Wan to wayie. To winj gima wacho ni mago jopuonj ma pod hikgi tindo kendo madwaro. Mano to giyiego. To wach ng'ado pesa gi to onge. Gimoro katieko, sirikal onego ikre ni koro gimbe giyie ni jopuonj bende dwaro pesa nikech 2016-2021 jopuonj nohinyore. 2021-2025 ka jo NSRC nowacho ni pesa onge to gi Treasury bende advise ni pesa onge, jopuonj noyiego mowacho ni ah, we waket aketa lwete e yamo maonge ni. To wanyalo timo revision ka dipo ni uchumi odhi maber. To koro sama koro ne ji ochako bedo dwe mar ariyo kae ka chako loso wach gini kaka nyalo bedo reviewed, to ema koro ichako ikelonwa wach mar 3% ni. Waneno ka gini ok ber kodwa, to wakwayo sirikal ni mondo owinj jopuonj kaka wuoyo. Giwacho ni mondo migi kinde, migi time, nikech ne gidonjo e ot ma e sirikal maonge pesa. To ang'o miyo japuonj bende kowacho ni wan be waonge pesa, gini ok wanyal to idwa chun gi go achuna. Mano e penjo mantiere kar kanyo en ng'ama ichuno go koso en gima chalo nade nitie gima idwa medo kar kanyo kapok okawo ywero yweyo jaindi kisero Je, gima adwa nawachi en point ma Alvance omake kanyo en wach mar land. Adwaro debate ni oloki mondo kik wawuoye ni 3% ni mondo ng'adi. Debate ni oloki ni ere kaka wadwa loso ni jopuonj ang'o wadwa kono jotich ang'o ute. Walok debate ni to kendo gima koro important ni ing'eyo ni nitiere jok matimo property Nairobi ka valuation kambi maduong' no Knight Frank nowuok gi report moro ni lowo Nairobi nengone tek moloyo New York, lowo Nairobi nengone tek moloyo Cape Town. Koro ka gima sirikal onego tim kaka ginyalo tiyo gi SACCOs gi mag jopuonj gi mag workers gi mondo gi strengthen gi mondo ging'i kaka inyalo migi land mondo gi mano e gima nyalo konyo ji kidwa gero ang'o kidwa to kik gibi abiya ni idwa ng'ad ineno superannuation fund ma jaduong' Owiti wacho no super en pension nikech ing'e ni chon sirikal ne nyicha ne gi system mok ti itiyo atiya higni 50 kata higni 30 kiwuok eka imanyoni pesa miyo chuli go pension. Tiende ni pension ma sirikal system gi ne ok gitim contributions per month. Yeah? Koro sani okete mang'o ma contributory ma ka chieng' moro iwuok to ging'e kama gigoye lwetgi ma ginwang'e pesa ma gichuligo. Fine, nikech mano pesa your own savings, retirement savings. To mar gine ni mar 3% ni to owuok kumoro nono gin gi dho odiero iluongo ni hypothecation. En kaka road maintenance levy, en kaka sugar development levy, en ok en osuru. En gima odhi okete kamoro, en osuru moro momed e wi ang'o? E wi osuru. Emomiyo en to nyaka gole wala oko mondo wachak a debate kaka wadwa loso ne jotich ang'o ute. Erokamano ahinya. Ng'eni ka waduogo bende ang' waranga ne e hik omenda mokalo mano manosom kacha kod mano budget manosom kanyo kod Ukur Yatani jatend migawo machon ma weche mag omenda noketo kacha en omenda maromo bilion 27.7 mano e sekta no kende mar gedo udi ma nengo gi ofuong'ore kata mago mag affordable housing. E budget ma koro sani idhi som geno nitiere kar kanye odhi dok piny mondo mi ochak ng'ado oganda koni koso odhi bedo mana malo kama ne nitiere kar kacha omedne gimoro to oganda pod nitiere gi parono mar mondo mi ochak ng'ade. Kaeto kamachielo duolno bende mano mar KMRC tijene koro ne nang'o mano ka irango wechego mag mortgage oganda ne nyalo tiyo kod giyo machalo nade partnerships kata tiyo kod kembe mamoko mondo mi udi ma kamagi bende obi ne jotije kanyo ma inya bedo ni gintiere. Pod antiere kanyo koro mogo jwang' gi welo duto ma koni ka jalony e weche mag uchumi kaachiel koda ka jafwambo matuklo weche mag ohala mano Jaindi Kisero kaachiel koda ka Moses Owiti jagoro mar Kupet bade ma Nairobi. Alvance Odhiambo bende nitiere kar ka jagoro mano e riwruogno mar NAT bade ma Nairobi. Watwak kotenore kod usuru mano mag gedo mag udi. Kik idhi mabor, ka waduogo wayawo tol magwa mag ong'we yamo kendo koro wayieni mondo mi go simu iornwa SMS kaachiel koda ka e county. Ang'e ni wadhi e county ma Kisii wawinj ane pach jo Kupet man kacha kod NAT kod jopiny man e county ma Kisii, e county ma Siaya, e county ma Kisumo bende ang' wabiro kacha Homa Bay gi Migori ang' wawinju mana e kinde mabiro. Koro sani kik idhi mabor, yweyo ma sani wakawo wayweyo mana matin, ka waduogo twak podhi nyime. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. An abiro kae ka ikora maber ahinya, to bende onge ng'ato ang'ata mabiro fwenyo gima an abiro timo e odni. Mano en mana lwet thapki. Napuonjra bedo gi lwet thapki ding'eny ahinya. Koro, Muna biro dhi mabor ahinya gi Tina, to Samar, gin gibodok bedo gimoro achiel gi Tina. Adwa ngimani. An abiro kae mondo akaw ngimani thapki pande. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other. In the spirit of togetherness, one people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Chir ok ng'ur seche te. Nitie seche moko ma chir biro kuom wuoyo gi duol mamuol. To seche moko, chir en duol mamuol mamiyi bedo gi geno mar temo kendo kinyne. Par niya, onge gima ber mabiro mayot. Kik ibed kod rapim mar tembe mikale kaluwore gi rem ma in go. Dial star 811 star 281 hash to get chir mar geno. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo Nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich sa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre sa 5 otieno mane Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro mag jwang' waseduogo yweyo wacho kanyo koro be koserumo en thuolo moro mar modho pi. Wan be koro wabude e duondwa matin in bende iyude thuolo mar timo gimoro 1 2 3 mano kama gintiere kar kanyo wacho ni sani paro bende biro mathoth ahinya to awasingo kanyo ni ang' wakawe ote 2 kata 3 moko sani kapok oduogo kata gi twak. Ang'e ni sani koro adaduogo rango ni ere kaka inyalo tim winjruok kod kembe mamoko mondo mi oger udigi kata kopogore gi kawo iwacho ni omenda machalo kama bende ok en usuru 3% mano mar omenda miyudo mari kaka osara. Sani wayudo ane ote mantiere kacha e mbui mara Facebook kod SMS ka wanyalo gi kacha 3 kata 2 kantie. Jaote Millicent wacho ni an kaka Millicent wuoyo e tend Ruto ditama gik matimore lich ngima to tek to dak daka wuoyo wach udi to kech negowa. Mano wach mantie kar kanyo. Jaote Millicent erokamano. Jimmy Lash wacho ni wah otek matin yani ngima tek to osuru pod idwa mana medi. Erokamano. Ote mogik mantie kanyo mala mano Omolo Martha Ochieng wach mar gero udino to ok adhi neno ok adhi neno ka gima dhi konyo onge tiende mondo ogergi. Oganda moko ok ne tiendgi, oganda moko bende kia gima dhi nyime sani gima nitiere makoro oganda bende yudo kar kae. Jaindi Kisero Paro mar chik ma kama bende higa mar 2018 notem kele, doho nochunge. Iyudo ka moko dhi nyime wacho ni ka en ataro mar chik mondo mi gigi duto tim. Iwacho ni chenro ma kamae chako chien mano ka gintiere kacha e telo mar Uhuru Kenyatta odonjo sani. Oganda iwinjo kata ka ywak e pek mar ngima. Iwacho ni weche mag partnerships kata tiyo kod kembe mamoko, bede migepe moko mag sirkal mondo mi udigi ogergi. Mano bende inyalo mana medo gi kanyo paro mane wan go mokwongo. Kampen mane itimo ne ok okono oganda ni un e jok madhi chulo udi ma nengogi ofuong'ore ma koro wasingonu kaka sirkal mar Kenya Kwanza. Kodhni chako go jo Kenya gi kanye? To mano wase maber kama wasechope. Jo Kenya ok dwa ni mondo atamalo adek ni ong'ad e osachgi ka wadhi nyime. Udigi gi partnerships mamoko ogergi e yo machalo nade? Inyalo mana dhi nyime koro. Ing'eyo, dang' ok wabed kaendi, an awuon dang' ok abed ka mondo awach ni an man gi duoko, an man gi solutions to problem ni. En mani anyalo ma keto pacha. To kaka gidhi ni to ok ber nikech mokwongo nyaka ing'e niya, kiwacho ni adek mar jatich, 3 ewi 10 mar jatich ing'ado. To kambi bi idhi kone ni in bigo med 3 ewi, tiende ni ichuno kambi mondo omede msara. Ka kambi ne onge gi plan. Emomiyo Federation of Kenya Employer go koko. Ikone mondo omed msara. NSSF sani en siling 400 kama. Sani idhi kone employers kembe itere to 12% of your salary. Winje kuma ochome kode. Right? And then nitiere many other things. Koro ibiro bedo gimitimo niketo ne joma ndiko ji tich gi. Imiyo gibedo matek mondo kik gindik jok moko machielo. To un muwacho ni udwa medo ang'o? Udwa miyo joma yang' moa e skul mondo oyud tich. To idwa miyo joma miyo ji tich gi pek mar ndiko ji. Nikech imedo gimiluongo ni payroll, payroll cost mar timo ang'o? Dhi medore. Koro tiende ni ichalo ng'ama ohinyo ji diriyo. Ihinyo ji, ne ihinyo jatich, ihinyo jatich ma koro msache odok nus. Gimiluongo ni disposable income ne odok nus. Ing'ado gi 3%. To employer bi itamo ni kana wacho dwa ndiko ji e tich, wacho ni ah, koro ok andiki nikech nyaka achul ang'o? Nyaka achul 3 ewi 10 ni. Omiyo an gima wacho ni gini wach ni omiyowa thuolo mar chako mbaka mar gimiluongo ni kungo, gimiluongo ni savings. Nikech Kenya ka wan ma joyetho, akia ni man ba yetho gi kungo, akia ni mano be savings gi gini adier. Wan ma joyetho ok wan jong'o? Ok wan jokungo. Sani monego wawach, ing'e ni institutions mane oger chon, mane wasunge owewago, mane timo kungo, kaka gima awacho ni Post Bank cha. Kinene sani, sani en a shell. Nosegore piny, to kiwinjo gimiluongo ni mane iluongo ni posta, posta cha, en a shell. To magi to pinje mamoko, South Africa sani nigi institution mar kungo maduong' manyicho ng'iewo shares mag Kengen kambiwa en the top one of the top 10 shareholders e Kengen. Tiende gin ging'e systems mang'o mag kungo gik nitie gimoro ni sovereign wealth fund, yeah? Ma ji kano akana pesa, ikana kano pesa mano e gima wang'e to ok kan pesa ok kan e yo midwa ma midwa timgo ni ma en kaka Alvance owacho ni ma mecho kata ka ok en mecho en pecho joluo ni ng'ama Ng'ama peyi. Ng'ama peyi akia ni en ng'ama timo ang'o. Peyi en okawo gi peyi ong'eyo ni o-recover ber ber. O-recover. O-recover. Oh. Mai mai. Mecho to kare ma Gima in go ema okawo. Ok ma ika ima yema no no ng'e ni kani gini kani ichulo dhok mang'eny kikelo kendo nyako moro to ringo weyi eh dongo yieni dhi pe dhok. Koro dok kawogi. Eh, Ka singo. Mano ng'ama dhi kawo gigeni. Omiyo mano e debate in my opinion ni gima nyaka wa discuss kaka wadwa chako is savings for housing, yeah. Mano e kuma debate onego dhiye. Ok ni ng'ato pod dwa biro chunje msach ng'ato motimo ang'o? Chunje msach ng'ato modong' matin. Kaka mokwongo ni sani ok en e sa mar kelo 3% ni. Nikech wan gi gima iluongo ni cost of living crisis ma run deep. King'iyo kuma dola chomo, dola chomo piny nono. Yeah? King'iyo kuma food prices ochomo, gisiko giwacho ni ji niya, ni nengo dok chien, nengo dok chien, ni mogo dok to 120. To kidhi e supermarket ineno gima opogore gi gima giwacho ni. Nyicha gi import kimbo, mo kimbo, mo matedo gi. Ni mondo giduok nengo chien. Kidhi e duka to ok ine gino. Omiyo wach ni to giket piny mondi mondo wachak ane kaka wadwaro ng'iyo kaka wadwa kungo, mwakung pesa, mwakete ang'o? Mwadwa kete housing. Kaka wadwa tiyo gi the biggest big employers machalo jopuonj, government, kaka wadwa discuss kodgi kaka gidwa develop SACCOs gi mondo odonji e kungo ne udi, kaka wadwa support gi. Ineno, iwacho gima iluongo ni Kenya Mortgage refinance. Nobedo created ni mondo mi ji cheaper Mortgage rates. Mortgages. Ing'eyo ni gima timore Nairobi ka, king'iyo piny to inyalo wuoyo ni en construction site, gedo madhi nyime ka en gode mapok ineno gi wang'i. Yeah? Inyalo wuoyo ni en one construction site, to kidhi e banks nidhi kwana ni ji adi man gi mortgage accounts e banks, banking system wa osebedo 25,000 shillings for the last 5 years. 25,000 people mortgage account. Koro iwuoro to pesa mi ji gedo gi kare gitimo ang'o? Gia kanye? Ka isedak Nairobi kaka asedak, Kangundo Road kacha kineno kaka udi ogerore ka gichomo choka. Pesa mag ji ogedo go gin ma gima gigolo e sacco, gima ging'e savings gi. Yeah? Omiyo Kenya Mortgage Finance Company ok bi ok, cannot help. Yeah, nitie aneno ka gi sign deal moro gi sacco moro mar jo electricity mondo gimi ji pesa ma cheaper than what you can get from a bank. Fine, gime gidhi nyime institutions go botim ang'o? Odhi Odhi nyime- kanyo mondo odhi gidonje nyime kamano. rak kodgi. To nyaka wadog back to old posta buk makwar cha. Yeah? Ming'e ang'e ni adhi kano pesa na kama kama. Nyaka wadog e old posta, nyaka wadog e savings. En mana gima wacho ni yetho cha kar thinking about savings, gin gi think about fuliza. Gin gi chelo na. Hustler. Hustler fund. Mabe pod loan. Mimiyo ji gimo pesa siling 500 ming'iewo go mandas. Omiyo gima ber wachakuru debate kaka wadwaro keto kungo, national kungo. Erokamano ahinya. Ng'e ni ang' waduogo mondo awinj pach Alvas kod Moses Owiti. E kidieny mar mbaka romo nyaka romo jong wayawo lendewa mopogore opogore, jofwambo wadhi e pap kacha kendo gitudore kaachiel kod jopiny mantiere e kor gwenge. Sani koro we ateri achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu. Ada tuda achiel kachiel kod jafwambo wadwa e county ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyawre okinyi ma kawuono walose wechego mag usuru mano mar gedo mag udi kata usuru e gedo mag udi. Nyaka sani jodak e county ma Kisumu ma bende gin jotich pachgi gin mage kotenore kod ng'eto mar atamalo 3 e osachgi dwe ka dwe. Mano ma koro ilieko ni nyalo bedo kanyo po ni paro mar chik mar Finance Bill 2023 ni okal e od bura e kinde mabiro motelo ne budget mano ma idhi soma dwe mabiro. Millicent Adhiambo machiegni miwa network e county ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok Kisumu kaendi, alwora mar chiro ma Jubilee, kama bende an gi jopiny kotenore kod wach nduso osach jotich kod atamalo 3 ma bende ne oland dwe mokalo kod jatend piny William Ruto kanowacho ni osara ma kamago biro konyo e medo gedo mag ute ma nengogi ogonyore ne jotije sirikal. Mano bende makelowa e twak kod jopiny mondo gin be ginyiswa ni to kotenore kod wach ma kamano kata paro ma bende okete e chik mar iko omenda ma gana ariyo 2023 2024. Gin giwacho ang'o to pachgi chalo nade? Machiegni abo chako kodi king'iyo na kamera, inyisa ni to wach ma bende ne okete e ik omenda ma 2023 2024 mar ng'ado kata nduso osach jotich gi 3%, iyudo ni jopuonj bende noket kayo ni owinjo nduso osachgi gi 7.5%. Inyalo wacho ang'o? Bende okang' maber to bende odhi konyo koso odhi mana medo kelo midhiero e ngima oganda? O erokamano, gi nyinga en Baba Twins mar Onjinyo. An ajadak Kisumo ka. Kaluwore gi 3% levy fund manyiche sirikal temo mondo mi ong'ad jotije. Adieri an gino kian kipacha taneno ni gino ok onego kadh e chik. Nikech kaluwore gi misa sani ma ngima oidho. Adieri sani king'iyo, sani sukari wanyiewo 220. To 3% levy fund kinya ng'adi kuom japuonj ka jatich mar sirikal ni en weche kia mag gero utegi. Wan gi jok moko samoro Millicent ma samoro ng'ado siti gini mang'eny odong' giga matin to retire. 3% mibi ng'ade ni samoro dhi gik kata kose retire to pesa ne cha dhi konye gang'o ok dhi konye. Koro aneno ni an kaka japiny 3% levy fund ni ok ober nikech ngima oidho to maisha bo oidho. Gi bech mama ni malo to pesa ne ma kobo ni ne weya aweya jopuonj ocham sachgi cha to medgi to ok ng'adgi 3% levy fund ni to mano nyalo konyo kata jotije mag sirikal e ng'iyo e donjo kata ne chulo nyithindo school fee. Koro ato gi kanyo to adagi Millicent nikech ngima oidho. Kogol pesa kuom japuonj kata jatij sirikal 3% ni pesa no nya timo go gimoro lakini ka giket ni koro ni gero go udi ok ane kata gina to paro no karwako. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo. Gi nyinga iluonga ni Tobias Ojwang' Rakwach, ajadak ma Kisumo kae. Wach mar golo 3% tax ni ok en gima ber. Nikech odhi keto uchumi dhi bedo matek ne wan kaka wan joma ok ti mok ondik gi sirikal gi. Ok wadhi neno gima maber. King'iyo sani ngima mar maisha kaka mogo wakawo, sukari wakawo, ok en gimoro maber. Koro kopo ni gidhi chak gimedo ni gigolo osara ni gigero godo ute ji, wan kaka wan gi ok wabi nyalo afford ute gi eki. Ok dhi bedo gima ber kabisa. Kendo ok a support wachno ero kata matin. Erokamano. Erokamano, an iluonga ni Jojabok. Aparo ni wach mar uchumi mar Kenya Kwanza ni ok en gima ber nikech en gima chakre sani e Kenya wa ka. Mae sirikal moyango ng'ado msara mar jatich ming'ado 3% ming'ado kuom jotich. Ok en gima ber ahinya mondo ng'ad msara mar jatich nikech pension margi be noseduok piny. Koro sani iyudo kendo kichake ma iyudo chake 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 doko piny. Kendo gichake wacho kendo sani ni jopuonj bende gidwa ni ging'ad 7.5%. Ma mano en miriambo nikech e sirikal mantie mar Kenya Kwanza ni ok opango gik moko in order manyalo konyo japiny. Wan kaka wan jo ohala ma Kisumo ka, wakwedo gi ngai mamalo kabisa ni gima sirikal sani timo ni ok en gima ber nikech nitie wuonwa moro ma bende sani ang'e ni odong' gi higni 2 to retire. Tidwa ni mondo ong'ade 7.5%. Iparo ni odni biro konye gang'o ka ose retire nikech ose invest en gige moko nitie moseloso ma bang' ka osetieko to obiro dhi to oloso ochamo gige manoseloso wakati manotiyo ka. Sani kochak ng'ade sani machop kuma odhi o retire bang' 2 years, pesa ne mong'adi cha dhi konyo ng'a? Okonyo mana sirikal. Koro mano ema wakwero ngai mamalo ni sirikal omany chenro maler mar tiyo gi jopiny nikech wan jo ohala ma wago ohala gi wabiro hinyore king'ado jopuonje ting'ado jotich mar matiyo ne sirikal, jo ohala ma hinyore nikech jogi wageno kuomgi ni sama giyudo pesgi to gibiro gikonyowa piny ka. Koro kapo ni ong'adgi to wabiro hinyore. Wakwelo gino ni ok nyalre e Kenya Kwanza ka tijni ok ane koromo gi gino oseingo gi. Erokamano. Erokamano. Machiegni wawa ma. An iluonga ni John Omumbo, an ja ohala ma Kisumo ka. Gima sirikal mar Alsalane wacho ni nowacho ni en okelonwa mana ber to ber ma koro okelo ne jopiny to koro onge nikech en ng'ama dwa mana noduon jok maonge gi nyalo. Joma onge gi nyalo emodwa ni mondo oduon mondo mi koro waluw aluwa bang'e maonge gimoro amora mwanyalo wacho. To wan wakwedo kabisa gima timore e Kenya ka sani ni gik matimore Kenya ka ma sirikal mar Ruto kelo ni gin gik mabiro duoko uchumi mar piny piny kabisa nikech ng'ato iye biro wang' to we tich nikech koro gima tijno konyego onge nikech idhi tich ting'adi ma ting'adi ma ting'adi ma koro gima inyalo tiyo inyalo yudo ni kata koro awe tijni mondo adhi aywe ati tich moro machielo ma sirikal ok nyal yuda kama nitie ma ok de ging'ada pesa moro. Mi an akwedo gino kabisa kaka an ok anyal yie madine bed ni an atiyo sirikal nikech an johala to ok da yie kata pesa ne dok ong'adi kata tijno da aweyo mondo adhi adwa tich moro machielo mopogore gi mano. Erokamano. Erokamano. An iluonga ni Jack Nyambega. An achiel kuom jotich ma Kisumu ka. Wach mar 3% ming'ado kuom jotich ni an to aneno kotek. Otek e yo machalo kama. Machalo kaka jopuonj ni kod teachers sacco. Jopuonj oseloso gik mang'eny, jomoko osegedo, jomoko nigi ang'o. through loans magi mane gitimo. Nitie SACCOs mang'eny ma ji nigo. To sirikal mar Ruto ni odhi nego jo Kenya e yo machalo kama. Wasenene, ok ni pok ne wanene. Kane gidonjo e loch 2013, ng'ani no promise wa ni laptops nyithindwa dhi somo go. Till today, onge ng'ata ng'ata nyathi moro amora moseneno laptop. Ka nyo oduogo ka, nyo ochako owachonwa ni gine moro yawo ahero ka. O wifi ahero. Nyo ochako yaw moro Bondo. Be uneno ka gigo tiyo? Gigo onge. Nyo ochako promise wa gas ma nengone yot. To nyoro nyu uchako winjo kowacho ni gino koro onge. Ni koro onge ni en gima onge. Ma sirikand jo miriambo omiyo jotich koyie ni pesa gi ng'ado e yo moro manono to ging'e ni pesa gi no be dhi mabedo maonge. Odhi tieko higa 5 ka gigo onge. Tang'eyo ni kata ute mayot go onge. Kik uketu ni ute mayot nitie onge. Erokamano, erokamano. Ero uru kamano. Erokamano. Wewa magi. Ting' wiyi malo. Ating'o wiya malo. An nyinga iluongo ni Patricia Magdalena Lucy. Anya Janes Odia, nyaka no. To gima Ruto timonwa rachnwa. Onego mon madongo gi kech. Kata kom no inge owe. Erokamano machiegni. Akia dholuo maber. An nyinga iluonga ni Medina Nyakoa Obaga. An loch mar Ruto ni aneno ka tek nikech ka in gi siling 500 idwa nyiewo mogo gi skari kende ni pesa no orumo oteko jowadwa wadhi tho kech kech negowa. Erokamano. Wach 3% levy fund. Okay, gi nyinga iluonga ni Robinson Kisinja. Wan kaka nyithi skul ma Maseno, wan ok wamor gi sirikal mar Ruto. Ruto no promise wa, no promise nyithindwa laptobe, kano odhi e kom, o promise wa gik ma nowacho nodhi timo. Sani pok waneno gimoro amora. Koro wan kaka youths, wan kaka youths. Ati? Wach 3% levy. Well, then tax ma sani oketo ni wan sani ok wadwa tax, wan wadwa employment. Ruto, ok idwa miwa tich, golnwa tax miketo sani ni. Wadwa tich, ok wadwa tax mikete wi jopuonj, ikete wi nyaka wi nyithindo ida kete tax. Wan ok wabi yie gima chalo kamano, erokamano. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang' kaka isewinjo moko kuom paro kowuok kuom jopiny ma bende iwinjo ka gikwedo okang' mamalo paro mar dwaro keto e chik mar iko omenda mar higa 2023-2024 mar nduso wi osach jotich kod nduso wi osach jopuonj, kama bende iwinjo ka bende ywak wuok koni gi koni ni jopuonj kod jotich ok owinjore gima chal kamano ket e osachgi. Ka ok kamano gi e thuolo niendi mago paro ma bende opogore tateri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay kuma nyawadwa Ali Abich bende orito mar kelonu twak kod paro mopogore mawuok kuom jopiny kotenore kod thor wach ma wan go mar osara. Erokamano ahinya Ali Abich. Ali Abich an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wach machopono nyaka sani tudruok bedo e yo ma ok ni kare e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano nitiere tipo moselosno e kaunti ma Homa Bay. Pach jopiny osechok kar kacha kaachiel koda ka jotelo mane sekta mar somo kendo ang' wadhi e kaunti ma Homa Bay kinde mabiro kaachiel koda ka e kaunti mano ma Kisii. Wawinjo ane ni Crispina Otieno ikonwa gima chalo nade. To sani koro waduogo e studio kar ka mondo mi wachok paro mopogore opogore kuom welo mantiere godo kotenore kod gino bende wawinjo kawuok e ground. Iwacho ni ground kanyo bende ka iwinjo, ground ni osemiyo jotelo mathoth bende orem. Ground ni osemiyo jotelo mathoth okalo. Ni nawinjo ground. Aya, iwacho ni koro kata ka sani, kata ka pok awinjo paro, kana adhi e kaunti ma Kisii mondi mondo mi ang' wawinj ane kaunti ma Kisii ni jopiny e kaunti ma Kisii kod jotelo mago mag KNUT, nitie mag riwruok mag nurses kaachiel koda ka jopiny giwacho nade e kaunti ma Kisii kaeto ang' waduogo e studio kar kae. Watu wengi especially nikiwa mwalimu zamani nilikuwa nimejenga nyumba na niko na nyumba yangu nyumbani. Hii ingekuwa voluntary, mtu apende mwenyewe akatwe. Nauliza kwa mfano, mtu ako miaka 55 na anaretire kwa miaka 60, atoe hiyo pesa, tuseme kwa mfano 300, kama analipwa 10,000 kwa mwezi, hii atakuwa ametoa 3,600 kwa mwaka. If you multiply by 5 years, hiyo itakuwa 15,000. Sasa hata ukimrudishia hiyo hiyo pesa itamsaidia na nini? Na rais jana niliona akisema ya kwamba hizi wanajenga nyumba ambayo itakuwa watu wa chini watakuwa wanalipa 2,500. Hawa watu hata hawana kazi, watakuwa wanatoa hizo pesa ya 2,500 kulipa wapi? Wote kote nchini na kutoka Kisii County tumekataa kukatwa 3% iende kwa house levy. Kwa sababu gani? Sisi kama walimu already we have committed our payslips. Unapata payslip ya mwalimu anapata a third. According to Employment Act ni ya kwamba an employee is not supposed to earn less than a third of the basic pay. Already they have committed pesa yao yote na imeenda kwa kulipa maloans, wako kwa sako, and sasa kusema hii pesa tunalipa iende bado kusaidia serikali kufanya miradi yake, na tunapeana ushuru. Already we are paying taxes kwa serikali, itumie hiyo pesa kugharamia masilahi yoyote ya wananchi. Kama sisi katika ugatuzi wa Kisii, kama wauguzi, tunasema ya kwanza, wacha sisi tupewe CPA yetu. Kwa sababu hatuna CPA, na maanisha ya kwamba wauguzi wa Kenya hawajaongezwa mshahara kwa miaka 7 iliyopita. Pili, tunataka kuambia serikali ya kwamba katika tuanze 1963 mpaka sasa hawajajenga mashule ya kutosha, hawajajenga mahospitali ya kutosha, hawana nyumba madaktari na wauguzi katika ugatuzi wa Kisii. Tunafanya katika manyumba duni, mahospitali zetu ni duni. Kwa hivyo serikali itatimisha kwa zile institutions zao. Hii mambo ya 3% housing levy, it should be optional. Hakuna need ya sisi kama vijana tena tunaanza kuwa exposed to unnecessary taxes. Whatever the government is doing on the cost of production, it should be a way that at least inapunguza the cost of production, because what we are currently undergoing as Kenyans, for sure imetulemea. Sasa ukizidi kutuongezea tena tutapata wapi? Paro maker kimago bende wawinjo kacha kowuok e county mano ma Kisii. Nyakoro moge jwang' paro gi thoth. Mana kaka nakoni, welo antie e studio, jolony, jotelo e riwruoge mag jotich piny owacho. Kata giwacho ni ero sirkal ketogi ka gima jopuonj ok gin jotije piny owacho. Nyaka sani gin jotije sirkal, gin kaka jopuonj. Nyaka sani paro chalo nade kama intiere. Mago e paro mowuok e county ma Kisii. Wakaw yweyo masani ka waduogo wadhi nyime kod chenro mar mbaka romo. Kama koro ang' waduogo mondo wachiwe pachwa kotenore kod gima jopiny bende wacho. Oko kacha pod antiere ka kod Jaindi Kisero, antie ka Moses Owiti kod Alvans Odhiambo pod antiere kodi nyaka giko. Aluonga ni Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanya kwar ma okew nyaka Chango. Wakaw yweyo masani. To ne wanyalo loso kata mana kilo 800 urego dichiel. To kane waganda obiro, tinde kwareg mang'eny to nyalo bedo kilo 50, kilo 70. Kokiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, saa 4 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial star 811 star 274 hash to get Toba. Aya, nyakoro mag jwang' waseduogo wantiere kar ka yweyo bende wasemana kawo matin kato waduogo mana wadhi nyime. Moses Owete, iwinjo paro mopogore opogore madonjo kar ka wuok e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Kisii. Miya mana pachi kotenore kod gik ma jopiny wacho sani, giduto gisiro mana lwedo. Wach mar ng'ado atamalo 3 ni jopiny ok rwake, to kok rwake ting' nigi jomage. Aneno ka Kisii kanyo ero, aneno secretary mar Kisii mar Kupet. Aneno kowuoyo kanyo to embe kaka naseng'isi ni jo Kupet te osetero memorandum e parliament ne clerk ka tiyo gi email jok moa pinje ma gine e counties mopogore opogore. Wach en achiel, jopiny kendo jopuonj ok orwako wach mar ng'ado 3% kae pesa mar jopuonj. To chien kachacha bende naseng'isi ni nitie gimomiyo wan kaka jopuonj wadagi gini. Ne nitiere CBA man wan go mano hinyo jopuonj manie klas higa mar 2017 nyaka 2021. Kato 2021 2025 nyoche wan gi CBA mane oket mana lwedo e yamo, onge gima ji nonwang'o nikech SRC nowacho ni pesa onge, Treasury be nowacho ni pesa onge. To kowachak wang'iyo ngima japuonj kama gisebedo ka onge pesa ni, bende nitie gima iluongo ni inflation mosebedo ka kayo ji nikech pesa ndhathe lal. 1000 kane in go higa mar 2017 to 1000 no ipimo gi gik monyalo ng'iewo sani opogore kabisa. Gik minyalo ng'iewo sani otin. Koro ngima tek, to ngima kaka tek ni, gima wanyalo wacho ni wach mwadwa monde wabede bura kwa wuoye en kaka wanyalo medo pesa mar chenro mar gedo, osara mar japuonj. Mar gedo ni to ka ginyalo gedo gimanya manya pesa kuma nyoche jo Jubilee gole pesa. Gimanya manya pesa to gimeda meda gedo. To kaka jo Nairobi, jopuonj matindo wacho ni ka ginyalo nwang'o thuolo mar nwang'o utego nikech sama igero utego tiwacho ni civil servants. Japuonj mano kanyo japuonj onge sama imiyogi ji. Koro ka ginyalo gero utego to ginyalo miyo jopuonj matindo mondo ong'iew. Jopuonj go oikore kabisa. Mondo gichul mos mos kuom higni 20. Jopuonj matindo ginyalo chulo higni 20, higni 25 kata higni 15 ka ginyalo chulo pesa ma ok dhi hinyogi ahinya. Erokamano ahinya Alphonse Odhiambo. Nitie chenro mopogore opogore ni ka en omenda ming'ado kata michulo, ni chenro mopogore opogore kaka inene jo kaunti ma Kisumu oloso, Kisii oloso, to nyaka sani en ywak ni ere kaka idhi time kata idhi chopo kare e yo mane. Mano e penjo maduong' manitiere ni ere opo nono ere idhi kale. Nitie ote machielo mang'eny maneno kar ka. Janeno moro wacho ni kata udagi kata uyie, osuru ni Kata omenda mamalo ni tidhi idhi ng'ade to kong'ade oganda chomo kama chal nade. Japuonj inyalo miyo ane mana kaka chenro nyalo bedo ponono ka koro chak ng'adi. Ka ker ne oloso ne wiwa owil ne ok wadwoko kuom gima nowacho. Ka niwinjo loso ne te, en loso maonge ratiro kama inyalo siemo. En ena kama ibadhruok bodhi. Kinyalo paro nowacho ni hapo mbele mutapata. Ka nwabedo kaka jopuonj nikech japuonj en ng'ama riek, mwago kwan. Wakono ooyo, kik wawuo e gima pok wago kwan mwaneno ka nyalo timore kod ok nyal timore. Ka wanyalo kawo mondo ariw dho janeno mane wuoyo Kisumo, ka wanyalo wacho ni an japuonj, ka an sani an jahigni 35, to awach ni japuonj ma jahigni 38, kata anyalo kete 35 nyaka 38, machamo mshahara mar siling 39,000 kod 80. Japuonj ni kong'ade 3% miwacho, manyiso ni 3 e wi 100 kwago gi 39,000 gi 80, nyiso ni mano dhi biro siling 1,172.40. Koro kwakawo pesa ni kwariwo gi ma ng'ama ondiki dhi chiw, be biro marom 1,172.40. Koro te kwa jumulisha biro 2,344.80. Nikech utegi onyiswa ni ot ma beche yot mogik kaka ker nyowacho en milion 3. Koro kwakawo milion 3 wakete wi wakete bwo 2,344.80, kaeto wapogo odhi wuok dweche 1,279. Dweche 1,279 kwago gi 12 mar higa, Mago dweche 12. Dweche 12 dhi biro higni 107. Higni 107 ker Ruto be biro bedo, to kata an gi in bwadhi bedo kwang'iyo life expectancy mar dhano kata mar youth bwadhi bedo, manyiso ni utegi gin gik maonge, gin gik maonge. To janeno moro be ochako wacho ka ni ka ng'ato odong' koro romo higni 55, odong' kata gi higni 5 mondo retire, to kete nochul pesa cha koretire, pesa ne cha dhi dhi kanye? Mogo kwan Kisii kacha ma giwacho ni en 15,000, 15,000. Koro 15,000 ni ne en mar ot koso ne en mar kungo? To aduogo penjo ni kare NSSF tije en ang'o? Mano mwadwa penjo, NSSF tije en ang'o? Kwaduoge wan kaka jopuonj, wan ng'e ni ng'ama ondikowa en Teacher Service Commission, which is an independent commission. Kani independent, wanyalo wacho ni nang'o gi dholuo? Mano mochung'. Mochung' kien, manyalo chiwo paro mare, manyalo wuoyo gi jotich kaka gin. Mana kaka wadwa wacho, owete wacho ka ni ne wan gi CBA lalruok kendo wuoyo kaka wanyalo yudo oshara gi kaka wanyalo tiyo gi TSC kaka jopuonj. Diriyo wasea nono kwakono ooyo onyiswa ni pesa onge mwaweyo. Koro wan gima watiyogo nyaka rum dweche higni 4 rum en CBA. E CBA ema madhi mbele sani ma it is still active. Waonge kama nowinjore ni ibiro ng'adwa, unless owiti parna, onge kama nowinjore e CBA ni ibiro ng'adwa 3% ni gero go udi. Onge, waonge mano. Manyiso ni gima dhi timore sani, gini dhi chomo doho. Mana kaka niwacho ni kane ochake mokwongo, doho nochunge. Nikech mokwongo, wan waonge CBA mowacho ni ng'adwa 3%. To king'iyo kata Nairobi ka, nikech jopuonj, kaka nanyisi mokwongo ni jopuonj ma mine gin 60%. 60% kuom jopuonj te. Mine mang'eny e puonj moloyo joma chuo. Moloyo Nairobi ka chuo tin. Awach ni kata kama nya puonje mogik, ne an dichuo kenda e skul mzima. Ma koro imanyo amanya japuonj achiel ma dichuo ma ka nyathi moro ma dichuo doyud shida moro to nyalo konyo. Mine ma Nairobi ka gin mine mokend gi joma dongo dongo e sirikal mobiro ka nikech chuogi tiyo kuondegi ng'enygi. To kendo nitie mine mamoko be ma koro gin mond kiye. Widowers man kacha. Koro ji osegedo kata an owito ng'e maber ok ne riambo ka an gi ot Nyakach. Kama iwacho cha be an be an gi ot. Koro awinjo kiwacho ni jopuonj matindo. Ok gin jopuonj matindo te nikech an be atindo. Gino bede bede ni ng'ama dwaro ot to sirikal timo nade? Ousne ot. To ok ni chunowa gi ot nikech jopuonj ok cham ot. To be onge chieng' mane waseneno maandamano e Kenya ka ni ji dwaro udi, ji dwaro mogo, ji dwaro gimichamo. Mano e gima ji dwaro. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Jaindi Kisero, iwinjo paro ma jopiny e counties ariyo mowadhi Kisumu kod mano ma Kisii nyalo bedo mane ka otenore kod ywak margi? Ang'e ni mano bende ne isemulo kar kacha, to kiwinjo japiny ka gin kacha, kata gigo ma moko kuom gi ywago opogore kata gi mag udi, moko ywago kech, rawere ywago tich. Kinde bende ni kare adier ni koro oyo 3% ni odonji, to nitiere gik mamoko bende mang'e ni ponono dhi bedo kata e budget chenro mag loso tije ne oganda jo Kenya mondo mi gin bende giyud omenda gigede udigi. Kato bang' kiseluoko mano wadhi e county ma Homa Bay, wawinjo mapiyo ka waduogo wakawo wach mogik. Ing'eyo, iwacho ni wabed e subject. Wasike, kik iwinjo kaka jowa wuoyo. Jomoko nitie ma koro wuoyo wach mar 3%. To mano ok kik buogi, kik surprise. Nikech en mana environment ma ji odake. Ji odak e environment ma ngima modhi man malo ahinya. Emomiyo ji wuoyo kamano nikech osuru be jogo dwa muomorego. Finance bill mokele wach 3% ni nigi wechene. Gimuomore gi proposals ma pok nwaneno. Pok nwaneno an attack of living standards ma the people the way ma they are doing it right. Ma gidwa time sani. To gima nyaka wapar bende jothurwa ni usuru ok en gima rach be. Osuru emigerogo services. King'eyo piny, king'iyo piny mangima, piny michulo osuru mang'eny moloyo ji te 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 te. Gin pinje ma miluongo ni Scandinavian gi. Sweden, Finland, Norway. Rate gi en 45% of GDP. Wan pod wawacho ni wan 13%. To ok ibi yudo ka ji go maandamano kanyo ni timo gi ni ichulo gi osuru mang'eny. Ni gichulo osuru mang'eny. Ang'o momiyo? Nikech nyathi chako school class 1 nyaka university to ok chul school fees. Onge gimoro ni ng'ato dhi gine. Dhi e osiptal to onge gine. Tiende ni taxes work. Tabu ma wan go ka en ariyo. Mokwongo en rem rieko. Jogo biro gi rieko morem. Wach mar 3.10 ni no gipare malong'o. Gibiro gi rieko morem. Gima onego giwach ni gidwa chako savings fund. Wadwa loso savings for ang'o? For gedo to ok ni ng'ade msaji. Mane kaka nene. Erokamano ahinya. Ang'e ni wadaranga ne gino matimore e county ma Homa Bay. Kaeto bende ka wasewinjo ma Homa Bay, waduogo mana mondo mi watieke atieka kanyo koro. Ka wadhi achiel kachiel, dhi bedo kanyo koro ka watieko. Wach mogik e bwo dakika achiel ng'ato ka ng'ato e wenda mantie e godo e studio okinyi ma kawuono. Sani wawinjo ane matimore e county ma Homa Bay. Wawacho maber kaka jopuonj ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ni ok wamor gi sirikal masando jopuonj kendo masando jopiny. Kendo ok wabi yie nikech jopuonj mang'eny oseng'ad pesa kuomgi machopo percent maromo 56. Ok wabi yie ni chak ing'ado pesa moro amora kuom japuonj. Jopuonj gi bende nigi udi, gin gi loans mang'eny ma gi service. Dipo ni sirikal otimo gino gabachgi, to wabiro dhi e ndara kaka jopuonj ma Homa Bay te. Pok omedwa msara moro amora. Nomiwa CBA maonge pesa iye. Miluongo ni maternity scheme kata nyuol otamowa. Mar ariyo, wawacho niya, payslip marwa nong'ad medical allowance nodhi to nwaling'. Gichako giduogo gi pesa moro mar retirement ma koro wachulo 7.5%. Sani giduogo gidwa kawo 3%. Wan ok wadwa ute. Gima wadwaro sani e utewa kaka jopuonj, wadwaro chiemo e mesa. Wasebedo ka waling' kaka jotend jopuonj, ka wachiko itwa mondo wawinj gima jopuonj wacho. Gisekwerowa kendo gikonowa ni gidagi. Ok gidwa ni mondo ng'ad pesa gi moro amora Omiyo ng'ama koka dwa geronwa ot mokia ni to specifications mar odni dhi chalo nade. Ok inyal apoya gi ot makia kuma bedroom nitie. Jopuonj ma Kenya kawuono ng'ato ka ng'ato chamo atamalo 1/3 nikech loan oolo agog jopuonj ma kapo nono nochako ng'ad pesa machielo to anyisou ni jopuonj madhi e osiptal dhi osiptal madhi tho dhi tho nikech kata pesa modhi ng'iewonego kata joode chiemo dhi bet maonge. Wachno rach ahinya, odhi hinyowa kendo ji biro dok mier ka sani ema ok wanyal nyaka it is now 7 years kapok omedwa msara tichak ikaw msara matin ma wan go no ichak induso 3% mare. Donge uneno ka jotich ok bi biro tich nikech pesa ma ginyalo idhogo kata piko kata pesa ma ginyalo chulo house rent. Aya, winjo kanyo jotelo mag jopuonje maloso kacha e county. Jopuonj ma Homa Bay bende osewacho ka koro okang' modhi nyime podhone ka jopuonj nie ndara ka ging'anyo ewi weche machalo kamagi. Akaw ote mag SMS gi Facebook aduogo to watieko. Wanywando gigi duto gi paro mantiere kar ka. Ang' achako kodi Moses Owiti kaachiel koda ka Alvans Odhiambo kaachiel koda Jaindi Kisero mantiere e studio kae. Facebook gi SMS wacho nade? Ayudi kanyo e ote moko 2 3 kaeto kwaduogo dakika achiel ma wan go mondo mi watieki. Ote mago mag Facebook kanyo ka gintiere kar ka achiel kachiel. Mano o Agumba wacho ni let the government go the way National Housing Corporation did. Wacho ni kik idonje e weche mag osara mag jopiny. Janeno machielo, yo makare mar loso tije ne rowere ma Kenya en duoko chudo mar osuru chien, bang'e kembe mang'eny biro to loso tije ne vijana. Machielo bende janeno moro Mbaka Oroma wacho ni an gima neno jogo we chayo jopuonj. Japuonj ema tiyo tich matek, onego migi pesa maber moloyo tije te. Mama Ruth Nyakwar Kiche, chenro ber kendo kaka nene en ni gima koro jatend piny kor tiyo en mana gi pache owuon. Ng'eto mar pesa jopuonj pok omora. Apare ni en bende opare ni en bende nokalo mana e lwet jopuonj eka ogik kama entiere no. Adidi bende nitie kar kanyo. Ora owacho ni Rosella Rosi owacho ni hello, owacho ni Ruto liwe liwalo biro tax Kenyans mana kata wiye, owacho ni kata wayie kata wadagi nyaka nuwinjo kaka noloso kaka notuomore gi wach chieng' interview. Erokamano. Janeno machielo Mr. Oluoch, udi ma Ruto gerogo odhi oger agera, owacho odhi oger godo ute jopuonj modak e sikunde. Janeno machielo wacho ni yo makare mano ne waseyudo kar kanyo. Ote ma kamano ne waseyudo mano yo makare mar loso tije ne vijana. Ma Morris owacho kanyo ni tije rowere kanyakla nyaka duok chudo mar osuru chien. Morris Nyangi mawuok Homa Bay. Erokamano ahinya. Sam Jakom, kuom pacha Cleophas, sirkal ne ok oikore makare mar tiyo ne jopiny. Ne gitiyo koda pesa mathoth emomiyo kura emanyo kura kendo koro wuotho ka giwuondo jopiny. Awacho ni gima nyaka jopiny koro ng'e sani en ni kama jokenya ochope. Owacho ni Ruto temo koda ka yore te mondo oduok pesa mane otiyo godo e campaigns. Aya, pache thoth kar kanyo. Aneno ka kinde bende wakawo mang'eny kwakalo e ote. To mana kamano, wach mogik mana e bwo nyiriri 30 achak gi japuonj. Japuonj ang'e ni weche nyalo bedo mang'eny. Kata kamano ka ng'achopo ir Alvas ang'e ni odhi mapiyo. Kaachiel koda Jaindi Kisero. Moses, achak kodi. Erokamano. Wach mogik en ni jopuonj otamore ni ata malo 3. 3 e wi 100 midwa ng'ad jopuonj ni. Mano gima gitamore nikech jopuonj osebedo ma nigi CBA ma pok omiyogi pesa manyalo dong' maber ka osuru ming'ado ong'adi to gi gik ma sirikal osebedo ka kawo e payslip mar japuonj. Mar ariyo, jopuonj nigi CBA. To CBA en gima inwang'o bang' winjruok kind jotich to gi ng'ama ondiko jotich, employer and employee. Gini kaluwore gi sheria mar CBA, inyalo mana loki ka employer gi employee, jatich gi ng'ama ondike owinjore to ok ng'at moro moa oko. Erokamano ahinya Alvans, mana mapiyo nyiriri 10 kodhi mang'eny ahinya to ilor alora kata wadhi ir Jaidi Kisero. Erokamano. Wan kaka jopuonj wawacho ni ng'adowa pesa ok nyalre. Kata dine waher sani, ok nyalre payslip ok nyalo. Nikech kata sani 2/3 rule man go gi employer kodwa kalo kanyo mwadonjo kocha. Ok dhi nyalore be ok dhi timo nade? Ok dhi donjo. Gima wacho ni jopuonjwa ni wabiro temo wuoyo gi sirikal. But kotamowa ni wuoyo otamore, to wabiro tiyo gi yore mamoko. Erokamano ahinya. Mondo sirikal owinjwa. Aya, Jaindi Kisero wach mari mogik. Quick, a quick one an to ka support jopuonj. Ang'e ni gima gitimo to right. To an gima giwacho to make sense. To an gima awuoyo gima ber ne ochumi. Gin giwuoyo kaka joma defend ang'o. Ratiro margi. Wan an ang'iyo gima piny dwaro. Ma piny dwaro, piny dwaro udi. Koro giwuo gi jopuonj, SACCOs mag jopuonj, SACCOs mag jotich, mondo ging'i kaka SACCOs nyalo donje gine, donje gine. Ging'i kaka ginyalo miyo gi land ma free. Mondo watiek wach ang'o? Wach odni. Ka ok wadhi e ang'o? E msach jopiny, ok jopuonj kende. Msach jopiny duto te. Erokamano ahinya. Jaindi Kisero Moses Owiti, Alvans Odhiambo, wagono erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wabo loso chenro machielo, ponono kosekal budget, waduogo ka mondo mi watwag gi oganda Luo. Nyakwa Ramogi Ajwang', we walore gi kanyo. E lo jogo duto manokelo chenro biro ne yo makare, jogo mantiere wacho ni upande wa pili wa studio, jogo mantiere kacha e gallery, jogo mantiere kar kanyo uduto wagono erokamano, jomak duol, nyaka jogo mane digital. Wacho ni mondo tipo ma kama yude, wagono erokamano kuom tich makare ma utimo. Waromo odiochieng' ma kiny, ang'e ni Sharon Ong'awo biro bedo kar kae. An agoni oriti masani. Kiny ne watim gima watimo kawuono e yo mopogore, welo mopogore, twak mopogore, ka an kodi kae, an Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar ma okew nyaka Sango. Tim gima ihero ka en chieng' tich adek. Nyasaye mondo oriti.